intiere odiochieng' ma kawuono miso dwe mano mar dweni mar ariyo osebedo kod yo machalo nade Januar ne watieko dwe mar ariyo bende koro watieko sani bende koro wareto chako dweno mar adek odhi bedo nade Nyasaye mondo mi otawa kindegi duto kendo wagone erokamano kuom miyowa mich mar ngima e thuolo mokalo kendo wakwaye mondo mi otawa e kinde mabiro arwakni machiegni chenro mar opiny kendo wagone erokamano kuom bedo kodwa e thuolo mag dweche ariyo mokwongo mar higa mar 2023 nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas Oluoch amosi. Ber ahinya Sharon. Pok iyudo kalam? Kalam awacho ni owena kumoro ka akia ka owena mar antie moro mar jel donge. Oseyowa ni waonge kalam to kata kamano aneno ka wan be watiyo matek ok wadwa kuodo wiwa. Kila ng'ato kawuono biro gi kalam. Koro Sharon iwacho ni an emirita gokinyi ma kawuono. Kata eh, chiwo Donge nade? wacho ni onge kalam? Ah, dong' an awacho ni owena mara ka to koro pok anene. Joyce ichiew nade? Achiew makare, wago ne Nyasaye erokamano, wachopo e miso dwe. Kawuono odiochieng' mogik mar dwe mar ariyo. The month of love oserumo. Koro akia ni dwe mar adek tiluonga ni month mar ang'o. Kata kamano ang'e ni jokopere to pod tweyo. Cleophas akia ni notweyo ang'o. Ngima te maduong'. In to Cleophas ichiew pod nade? ichamo ring'o? Ah, ring'o to achamo. Ring'o achamo. ndalo duto mo mopogore gi chieng' tich abich kaka kanisa dwaro chieng' tich abich ka tich abich ok Onge onego chamo onge chamo ring'o Mano mano ma- kaka kanisa bende chike kanisa bende nitie to moloyo mano nitiere gino monego dhano bed ni tweyo inyalo tweyo gino miero malich ahinya ka en mpira ne miero malich ahinya to iwacho ni ooyo mpira ni ok ane ndalo prang'wen gi duto kane ok minene mpira to nawuok kanya onge ka en wuotho midhi kumoro mintiere kumoro mopogore kanya ming'ado wuotho itweyo mano ka en wuoyo marach ne ng'ato kata yanyo ng'ato twe ayany ma kamago Ma koro kopogore gi chamo ring'o in itweyo ang'o? Nikech ang'e ni ihero adhula Ah, to mano- ihero Kose mano si. Eh, kindegi iwacho ni mano koro dong' Kindegi Jehova. kindegi Jehova Itichiew nade? An achiew maber Joyce, amor mar chopo ka kawuono ka en chieng' tich ariyo. Wachopo e miso dwe. En mana geno marwa ni koro warito koth. Nairobi ka nyoro na piny odudo matin kata kamano koth nolal. Nenore ni koth nachwe kumoro koro wan e side moro ma uka kata mana yamo bire ga mang'ich to koth ka chwe kumoro. Iluonge ni Iluonge ni leeward leeward side koso koso- windward. Eh, kata Leeward. jogo bende wacho ni kacha iluongo ni rain shadow Eh, gino ma iyudo gin mana gino machalo koth kata ng'ich moro ema biro nu kuondegi duto lokruok mar kor lwasi en gimoro ma en adier nyoro aneno pichni moko manitiere e mbui ka irango kar rito lee mano ma Nairobi ka Nairobi National Park lee bende hinyore lee odak kuonde motuo kendo ineno- ineno kaka gigo bende chiegni kodgi ahinya nyakwara Ramogi Ajwang' mano e chal mar wach kamoro amora ma intiere in bende kacha iwacho ni Nyasaye ka wachako dwe mar adek kelnwa koth moro amora kuma intiere kacha uh, ibi konowa ni koth bende ochwe kama intiere koso e gwenge moko to nogoyo jo Kirembe jo Kisumo jo Migori yude matin tin jogo mantiere Fort Tenan akia ka en adier koso Ing'e ni miriambo kocho ginyalo Kisumo, mana Kisumo kono. nitiere gwenge moko ma bende ok ochwe. Naloso gi mama na nitiere yo Kibos kocha. Wacho ni koth nochwe mana juma mokalo cha. Then nochwe to next day kata mana odiochieng' machielo kendo chieng' gi bur ing'e kaka Kisumo chal. Koro nokochal kata nenre nitiere gwenge moko ma Kisumo ma samoro bende nochwe. Aya. Koko mano chenro chalo nade Cleophas? Nyakwar Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono adhi keloni weche manyien. Bang' weche manyien Nyakwar Ramogi Ojwang' adhi yudo thuolo bende mar twak. Twakwa ma wacho ni nonro mar gazet ma bende dhi bedo, dhi bedo kanyo ka ikelo kod Sharon Ong'awo. Kaeto twakwa mokwongo wadhi bedo kacha kod Joyce Oduor Katae. Ka odiochieng' ma kawuono bende warango gik mopogore opogore. Mano e duolno mochung' ne kedo kod mibadhi kaachiel koda ka rango bidhruok mar oganda. Mano EACC. Jokombe mosekalo gisetiyo e yo machalo nade? Jogo madwaro bedo jokom sani tich mane mantiere mbele gi? Joyce Oduor kidhi bago twak ma kamano gi jolony e weche mag chike kod jogo bende mantiere kata ko medo kedo ne ratiro mag oganda kaachiel koda karango ni nitiere uh, iwacho dok piny e mibadhi pacho ka. Mano en twak makare ahinya, twak ma bende de wagomba ni in kaka janeno magwa ichwalnwa pachi kiwacho ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae osebedo ka tiyo e yo machalo nade. Bende gisegoyo ndamo neno piny ni neno ni piny Kenya opogore kod wechego mag mibadhi. Kaluwore ni waseneno mibadhi e sectors mopogore opogore e pacho ka kochakore e counties nyaka e sirikal mamalo. Nyaka sani EACC osebedo ka timo nade? Ichwalonwa pachi kata penjo moro amora ma bende inyalo bedo godo ne jolony ma bende abiro bedo godo e studio okinyi ma kawuono. Tok mano chieng' tich ariyo ka chieng' tich ariyo wantiere kanyo kod chenro mar orako kama bende ibedo kod thuolo mar timo orako. Kit orako ma bende mori ibiro neno achiel kachiel mar mondo mi in bende ine kaka inyalo keto ngimani obed kama kare. Tok mano kaka pile ka ng'omolo kanyo saa adek mar okinyi to koro wadonjo e chenro mar mbako romo kama ibiro yudo chal mar fwambo mibiro kelni kanyo kod Sharon Ong'awo. Tok mano to wabiro donjo e twak kod Cleophas Oluoch. Twak ma bende odiochieng' ma kawuono watwak otudore kod lwenje le kod dhano. Mago midendo kanyo kod dho ngere ni human wildlife conflict. Kaluwore ni nyaka sani nitiere le moko mag bungu ma sani monjo jopiny. Ang'o monego bed ni itimo? Cleophas bende biro bedo kod jolony mar lero kaka inyalo ked kod lwenje ma kamagi e yo makare. En gimoro madhi rango to bende en mana penjo bende manya penji Sharon biseneno ng'ama momonj gi raha? An pok anene, ing'e ni kuonde ma onyuola kata mana kuma nadonge, noka pok aneno. Tinde bed ni nok wadak machiegni gi pi kose nyalo bedo. Joyce, pona iseneno ng'ama rawo olawo mokier ma rawo oringo kuome kata ponono gik machalo kama. Neno to pok aneno, winjo to asewinjo, to ok en rawo kende, wantie nyaka gi nyang'. Nitiere jogo modak, wanyalo wacho machiegni kod Nam Lolwe, ahinya ahinya to e gwenge go, wanyalo wacho ni gwenge mag Kisumu, wantiere kod gwenge mag Homa Bay, gwenge mag Migori. Iyudo kata ka nyang' omako nyathi, rawo moko ketho nyaka puothe. Mage, wanyalo wacho ni mage moko kuom buche ma bende wasebedo kwawinjo. Gima lit ahinya, kendo jopiny e gwengego, to ok gin mago kende. Wang'eyo nyaka iluongo gi nang'o, monkeys, kata Ong'eche. ong'eche. An ang'eyo Ong'eche ondiegi. Kata joka mosebedo bim. ka ketho nyaka cham e puothe. Mago bende gin mana lwenje e kind le kaachiel kod dhano. Mago wadhi bedo kwarango odiochieng' ma kawuono. Wadhi bedo kod jolony mantiere e mbalariany kacha, wacho ni jogo mosebedo katimo nonro mopogore opogore, jaked ne ratiro mag le mag bungu, kaachiel koda ka rango ni gidak e yo moro makare kod oganda bende, kaachiel koda ka. Kamachielo wadhi rango ni ere kaka inyalo tiekgi. E kindegi duto, an awacho ni kadongo e gwenge ma Kisumu aneno gi te. Aseneno ng'ano ma nyang' omako, ma olalgo. Aseneno ng'ama nyang' nomako ma oresi. Ng'ama rawo ne oturo chongege ma kochopo e od thieth to nowito ngimane. Koro en gino ma chiegni kod oganda mathoth. To toyo, nikech an Karachuonyo kocha nawinjo ga ni nitiere otoche mana wuoth. Ahinya ahinya kuonde mantiere liel, iwinjo ka gibiro chamo guogi kanyo kata mana dhano. Akia ni weche ma kamano bende pod timore. Gik ma kamagi pod nitiere. Gwenge ma Awasi ka nitie gwenge ma Ahero kacha bende ichiewo gokinyi iyudo ka ikone ni kwach okalo e kul. To kwach ogolo i diek. Iyudo ok ocham gi samoro. Ogolo mana i diek to oketo kanyo i rombe. Ema obolo piny kanyo to wuok kendo. Iwacho ni okalo akala kanyo koringo. Koro en gik moko monego bed ni warango. Gwenge ma Seme bende pod nyoro nwaneno ote mathoth. Jokano bende okora wach moro mag rawo mathagogi ei ochele kacha. Mago bende ang' warango odiochieng' ma kawuono. Chak oronwa ote. SMS line wa en 236 00 ka ikonwa nenwa kanyo e yo machalo to pachi e twak. Ariyo madhi bedo godo gin mage. Chak oro gi sani. Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere live kata bende Ramogi TV, TikTok wantiere ramogi.tv, ka Instagram wantie kacha Ramogi TV Kenya. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kaachiel koda Instagram maga te. Wacha wacha Joyce. Nyaka Ramogi Ajwang', an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Itudri koda mbui maga mag Facebook, Twitter, iyuda @Sharon Ong'awo machiegni nikech ma En piny. Mokwongo wayud thuond weche. And in a further move to further strengthen the party, my position as a Secretary General will be taken over by Honorable Cleopas Malala. Ndalo machon pi ne nitie aora ka kendo nopong' ne wawinjo maber to sani wawinjo molil pi oduono to alot be onge kaka go pi be onge. Oyawore nyakoromo gi jwang' kendo machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Oluoch. Komishona mar duol mar IEBC Irene Masit koro chalo ma ochomo wuok e duolno mano bang' aput manyocha timone nonro puodho ni ogole oko e apis. Apudno ne ondiko ne jatend piny Kenya William Ruto mano bang' timo nonro margi kendo yango ni neno onyiso kanyo maler ni Masit kod Lange ne oketho chik e kaka ne gitayo yiero mokalo. George Bati nigi ler mathoth. Kaluwore kod pogruok manobedo e duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC manomiyo commissioners ang'wen othir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Aput manochuogi gi jatend piny William Ruto mondo onon Commissioner Irene Masit kaluwore kod seyo ni ne giketho chike. kendo keto piny Kenya e andaki kotenore kod chike mag yiero koro ogolo duoko mare. E lipot margi ne jatend piny, apudno manotelnegi kod jayal bucha Agri Muchelule onyiso jatend piny ni neno mane giyudo oyango malong'o seyo ma oket kuom Masit ni gin adier kendo ni Masit ne oketho marach chike mag yiero. Apudno koni bang' yango ketho mar Masit nyaka koro thiche oko kaluwore kod kidieny mar 25 kare mar 1 kod mar 6 mag chike mathurka. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Apudno bende owacho ni Masit kod commissioners mamoko adek moting'o Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi ne oketho chike ma pacho ka motenore kod weche mag yiero ahinya e kinde mane gidhi gichiwo twak e magawa mar Serena ka githir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Apudno wacho ni ma ne nyalo miyo jopiny bedo kod to gi duol mar IEBC kendo tungo pach oganda jo-Kenya. Lipot mogol kod aput motelne kod Mchelule owacho ni Masit ne oyie gi dwaro mar jochung' mag Azimio mondo olok duoko mar ombulu mar jatend piny ma kaluwore kod apudno ne owinjo bed ni yango Raila Odinga kaka jaloch kata duoko jopiny e ombulu machielo. Ma giwacho ni nyiso ni Masit noyie mar rocho duoko mar ombulu kendo noyiengore nyakonchiel. Kichiwo ne ripodno e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto opako apudno kuom timo tich mong'ith e wi bura mar Masit ka owacho ni ma en ranyisi ni onge ng'at moro amora manigo teku moloyo chike ma pacho ka. Congratulations for discharging that responsibility. And it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution and that none of us is above or above the law in whatever manner. Jatend piny bende owacho ni en gi geno ni e kinde mabiro bede migepe mag piny owacho biro tiyo tich mong'ith ma onge dok chien moro amora kata obedo ni gikalo e bwok mawuok kuom moko kuom jotelo ma pacho ka. I am hopeful that in future processes and institutions will be built that have sufficient competence and build on the firm foundation of the law and the Constitution so that they can withstand any influence or threats or all manner of blackmail that sometimes accompanies public office. Bura mar Masit e nyim apudno nochakore dwe mar 12 higa mokalo kendo rumo ayanga tarik 21 dwe mar 1 higani kama ne en jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners Abdi Gulie gi Boya Molu ne ochiwo nendgi ka Irene Masit to ne ochung'ne kod okil mare Donald Kipkorir. George Bati, Ramogi TV. Kuok ripot mar George Bati nyakona Ramogi Jwang' kuku mar duond bura mar UDA mano National Executive Council oyiero gavana ma Embu Cecily Mbarire kaka jakom mar duond burano ka koro biro kawo kar Johnston Muthama. Seneta machon ma Kakamega Cleophas Malala oyier kaka jagoro mar duond burano mar UDA ka koro biro kawo kar Veronica Maina. Omar Hassan ma bende en jaod bura ma Yala bende koro oyier kaka jalup jakom mar duond burano koro dhi kawo kar mano Kipruto Arap Kirwa kaka ka jaod bura ma Kitutu Chache North mano Jafeth Nyakundi koro biro kawo kar Omingo Magara kaka jakeno mar duond bura mano mar UDA. E kind lokruoge mamoko ma bende oneno lokruoge gi otim bang' romo mano bagi gi tend UDA kaka achiel kuom yore mag jiwo chenro mag duond burano. Jotelo dhi kawo apise e yor kojolo ka girito yiero maduong' mar duond burano ma ibiro bagi higani. The governor of Embu as the party chairperson, and in a further move to further strengthen the party, my position as a Secretary General will be taken over by Honorable Cleopas Malala. He has now the challenge as the new Secretary General to push the party to the next level. I take over the position of Secretary General. I am alive of the fact that I am taking over a party that has a very strong foundation, a party that is seen as the youngest party, yet the biggest party in the Republic of Kenya. As I take this role, I want to say that we are just beginning a journey to have UDA being a bigger family in this country. Kanyo koro Mogijwang' kamachielo wayudo kanyo ni piny owacho nyaka sani koro pok ochwalo omenda maromo bilion 9.6 mane owinjo okony jopuonjre mag junior secondary e sikunde ma pacho ka. Ka bende jonyuol moko koro ywak ne nyithindgi pok opuonji nyaka ne chak chenro mag junior secondary. Mago bende madhi dwe achiel koro are ne chake. Judith Omondi koro leronwa mathoth ewi midhiero ma koro okwako somo mag junior secondary. Karo Nyango. Wadonjo e dala mar Peter Mulwa manok nyinge mar opande ma en janyuol ma koro nyaka sani ogone nyathine marufuku mar dhi skul. Japuonjre ni en achiel kuom jo grade mar 7 ma bende ne odonji e skul tarik 6 dweni e kar dak ma Njoro, kaunti ma Nakuru. Kata kamano, wuon mare koni nyaka sani puonj moro amora pok omi nyathine. Olero ni ne oriko gin kod japuonj mane yach to okonyore. Sasa huyu mtoto tangu afungue shule hawajaisoma, wanaenda huko kila asubuhi, jioni. Nikikuja kuangalia kitabu ya mtoto hawajaandika chochote. Namuuliza kijana, mmesoma nini? Aniambia hatujasoma chochote. Sasa sababu hasa ya kumwambia akose shule siku ya leo ni venye amekuwa walikuwa amehudhuria shule kila siku. Mtoto anaamka asubuhi, anavaa nguo zake uniform, anachukua vitabu, anapakiwa chakula, wakienda huko hasomi. Sasa mwalimu aliniambia ati alikuja shule, aliniambia huyo mwalimu alikuja kesho yake akajifungua. Chenro mar loso kod jopuonj mamoko mondo mi okony jopuonjre mag junior secondary school no osenimo. Sasa walimu wengine tulipoenda huko tukauliza kama wanaweza shikilia kidogo hao watoto hata kama ni kuwapee homework kidogo. Walisema hao hawawezi, hao wameajiriwa kufunza kutoka darasa la 6 kwenda chini. Sasa ndio watoto wetu sasa tukaonelea, tukakusanya wazazi, tukaitwa mkutano huko. Sasa huyu mwalimu mkuu akatuambia sasa itabidi tuajiri mwalimu. Huyu mwalimu tunaajiri hatujamuona, na ni mwalimu mwenye hatujui kama amehitimu kusomesha junior secondary. Nelson Sifuna ma en director mar weche somo e gwenge ma Nyanza kata kamano okwedo mokalo wach machal kod mano ka okoni onge skul ma somo ok dhiye nyime. Sifuna ne lose skund primar mar Ria e kaunti ma Kisumu kuma ne otimie limbe mar rango kaka chenro mag somo dhi nyime. Learning has taken off. We never informed this school that we are coming. It was just a random monitoring. And you have seen we have been in their classrooms. We even came at a time when there was a changeover, moving from one subject to another, and the teachers were there teaching. So it is a lie, a very big lie, for one to move around and say learning has not started. Migawo mar somo bende nyaka sani pok ochwalo omenda mar somo maromo bilion 9.6 ma owinjo kony jopuonjrego mag junior secondary. Sifuna okoni gin kod geno ni omenda go ibiro chwal juma manyien. Gradually from next week, when the government starts dispersing funds for infrastructure development, we will ask the school management to acquire some of the needy things like desks for our children. Lipot mane ogol kod migawo mar somo jumbe 2 mokalo ne lero ni maromo jopuonjre 200,000 pok ne oriwore kod junior secondary. Gino maduong' ma omiyo pok ne gioro omenda go ne tend skunde kaluwore ni gikia kwan mar jopuonjre hie hie ma owinjo ornegi omenda. Japuonjre ka japuonjre owinjo mi siling 15,000 ka ewi omenda no 4,000 ibiro ti godo e gedo mag klese kod laboratories e kinde mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom oganda jo Kenya pod dhi nyime kod kwedo ng'eto mar doho mamalo mogik pacho kae ewi puodho riwruog jogo matimo hera e kind chwech machal. Moko kuom jood bura okinde kod riwruoge mag kanise bende ogolo paro mopogore opogore ka paro mar chik bende ichano chwale od bura mar geng'o okang' ma kamano. Jafwambo marwa Walter Nyambaga leronwa. E ng'eto mar doho maduong' motim thurka juma mokalo e wi ratiro mar ji matimo hera e kind chwech achiel midendo ni LGBTQ. Ng'eto mosenyuolo paro mopogore opogore e kind oganda ka riwruoge mag kanise mokelo kanyakla oganda jo-Salam e kod Jokristo ogolo chung' motegno ni ngang' en tim kwero. If the people who have associated are with the plan of doing something that is criminal and evil, then we must call out the criminal association. Sio maadili yetu Waafrika, hata usiokuwa Mwafrika, mtu aina gani, sio maadili kuweza kufanya mambo kama hayo. Nikech dhano winjo ne ok chal kendo ok romre, wamanyo kinde mondo oyarnwa matut e kind ng'eto mar doho mamalo mogik motenore kod ratiro mag oganda e kod dwaro mag katiba e wi ratich oganda. Supreme Court ok owacho ni koro joma identify themselves as gays and lesbians koro oriwre e keny. No. Court ok owacho kamano endo. Katiba marwa ma Kenya ka king'iyo Article 45 sub Article 2 be otamre keny mar chuo ama mar mine. Katiba wacho ni keny en mar nyako gi wuoyi, opposite sex. We had a campaign in 2010 at the time when the new constitution was coming in, and some people who are in the no group warned Kenyans that this constitution may introduce gay agenda. And those in the yes campaign said no, no chance in heaven, hell or on earth that this will be introduced in our constitution. This was in 2010. Jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma okoni osegoro paro mar chik modhi pedhe od bura maketo kum kowuok higni 14 e kuom jok matimo ere kind chwech achiel nyaka twech mochwere e jela. To kata na kuondewa kaka Homa Bay, Kisumu gini, aina go iyudo ka ng'ano odonje gino ok nohero, but odonje, nyako no odonje kata wuoyi no odonje mondo oyud kaka o survive. Dichuo materore gi dichuo ne waonge go gi nying, dhako materore gi dhako wadgi iluongo nang'o gi dholuo onge. Matiende ni gigi ne gin kido ma ok kitwa. Gimosetimore ni wan gi chike Kenya ka matemo wacho ni timbe aina go chik ok oyie, kendo koyudi kitimogi to in jamakosa ma twech mare en higa 14. Thuolo oyie ni ng'ato ang'ata mok mor gi chik ma bunge oloso mondo odhi e doho maduong' High Court mondo oler ni High Court shida ma en godo gi chike go endo. Ka o convince High Court, the High Court they declare that law as unconstitutional and there's nothing Opondo Kaluma can do about it. Attorney General Justin Muturi chano dok e doho maduong' mogik mondo okwa doho mondo ochak orang ng'eto mare. E penjo maduong' en ni to bende en gima nyalore tok ka doho maduong' mogik osegolo ng'eto mare. Wach mokinde wacho ni nyalore korang kwan mar jok manowinjo burano. To ka watimo application ma wadok e doho kendo, to wadhi timo application ok luong ni appeal, nikech appeal koro onge machane doho mamalo ok inyal appeal kamoro, iluonge ni review, matiende ni kwa doho no mondo ng'i bura manong'ado ni be nong'ade maber. Na seche midhi koro gidhi bedo ji 7 te, to seche midhi bende ichiwo points manyalo paro ne kata na jok moko manodagi ka ni ne ging'ado bura marach. Mondo koro walok chike ma Kenya ka ma koro wayie ni ji same gender oriwre e keny nyaka koro wachop e referendum. To ka jo Kenya otamre ni pod ok wayie to Article 1, Article 45 sub Article 2 of the Constitution will not be amended. En chiko it kod rito ka bende kwayo mar winjo bura ma oseng'adi kod doho maduong' mogik inyal chak ng'adi mopogore kod kaka ne oseng'ade. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoromo gi jwang', riwruoge mopogore opogore mag lakteche obwogo dhi e ng'anyo. Mano bang' ndalo 14 mabiro, po ni ng'ur margi ma gichwalo e nyim od bura ma pacho ka kod migawo mar thieth ok owinji. Ng'ur margi oriwo koda kamago ndiko e yo ma ongirore lakteche mane okete orak mar chiwo thieth. Ndiko lakteche bende mane otiyo e reso jotuo mag korona kaachiel koda ka ndiko jopuonjre mane otieko somo e yor puonjruok kata internship. Jofwambo marwa Judith Omondi nigi lerno. Mae kaka ne chal e chuny boma ma Nairobi. Magi gin lakteche ma opogore opogore e pacho ka mane owuok oko mar chwalo ng'ur margi e weche matalo chenro mag thieth e pacho kae. Ng'urgi oriwo ndiko e yo mongirore lakteche mane ondik mar chwalo lek mar thieth makare e yo moyweyo, mano mong'ere kaka Universal Health Coverage, chiwo tich mar puonj kata internship ne lakteche ma osetieko tiegruok, kaachiel kod ndiko lakteche mane okonyo e rakruok kod midhusi mar korona. We are here because we have been doing letters since December. Yes. And we have been requesting for audience. We were requesting for immediate posting of internship. It never happened. We requested, we did a public petition, if you remember, and requested that these people who have actually offered services under COVID-19, that is the UHC interns, the COVID-19 response group, and the UHC under the contract of 3 years, that they be absorbed under the permanent and pensionable terms. But we all heard what came out of the summit, that they decided to extend the contract under the same terms and conditions. Riwruoge mane ochwalo wuoth nyaka e migawo mar thieth kaeto gikone ochopo e od bura mar chwalo ng'ur okoni piny owacho choko osuru mathoth ma ok owinjo ywak bed kinde ka kinde ni pesa onge pacho kae. Jaod bura ma Seme James Nyikal ma bende jakomiti mar od bura marango weche thieth okawo lipot mar ng'urno kendo osingo mar chwale nyime. Ka bende osingo ni giikore mar kwedo weche moko maliekore ni migawo mar thieth ogolo chik matamo lakteche moko tiyo oko mar piny Kenya. The worst bit of it is a policy that is coming that again will reject in parliament and will again take it to the committee. That when health workers go to seek work outside, there seems to be a plan to restrict where they are going. How can you have people, you are not employing them, and you are refusing them to go where they can get employment? That is inhuman. So I support your petition. We'll take it to the committee and we'll call upon the government to act on it. Find a way of resolving the unending issue of health work. Ma biro e kinde ma bende riwruok mar lakteche KMPDU osebedo kod ywaruok kod migawo mar thieth ewi osara mar lakteche kaachiel kod ngima margi e kinde thieth. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi Jwang', mane makelo giko mag weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, kendo koro e thuoloni aneno tera achiel kachiel nyaka e nyawadwa Sharon Ong'awo mondo mi ang' omiwa weche ma otuch e gazet kuonde ma opogore opogore. Koro ikete mar Ramogi TV, weche manyien mag rupiny orumo gi ka. Nonro mag gazet biro kod Sharon Ong'awo dhi konwa ni kawuono none gi ng'awa. Oriti masani. I got into the national team in 2005, in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up to the 7s team. I always knew that, of course, they will reach a point that I will have to stop. And I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game. I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was, I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inacater kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so tano tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Nyakwara Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Nyakwar Mugajwang' dakika en 35 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere arwakni machiegni e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono nitiere gi gazede ariyo mano The Standard gi Daily Nation ma bende wadwaro nono mar mondo mi ibed gi ng'eyo ni en ang'o matimore e gazede okinyi ma kawuono. Okinyi ma kawuono bende ayudo thuolo makende mar bedo kod jafwambo marwa Edwin Okoth. Jafwambo marwa ma bende oselale wang'wa ahinya ahinya e TV. Sani koro Edu, arwakni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Musa neno nage, iselalo wang'wa kuom thuolo malach. Musa nyikwa Ramogi kendo amor gi nenou kata bedo ni wanyatudore kendo odiochieng' ma kawuono e nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Mana kaka pile wajachako gi thuond wach ma bende omi pek ahinya ahinya e gazede ariyo ma kamani, Standard gi Daily Nation. King'iyo gazede ariyo gi Edwin, gazet mane ma inyalo wacho kata mana ni lombo wang'i? Ineno kamoro samoro miketo ga gazede kuonde miusogie, koro ji somoga mana thor wach momi pek. Mane mipani nyalo usore okinyi ma kawuono? Apani ma wuoyo wach Cherera 4 ma en The Standard ma thuon wach margi en ni gimomiyo Cherera 4 nyaka ne lwar. Apani en wach mapod liet ma ji nyadwaro ng'eyo ni to nodhi nade e nonro mane timo kata inquiry mane dhi mbele mane Justice Muchelule timo e wi commissioners mag IEBC mano obalo kod Chebukati. Ka bende odiochieng' manyoro apuch makamano bende koro nong'ado bura ni Cherera mano Masit, Irene Masit ma bende ni nono ka moko ka bende nosegwe tao koro noyude kod keth. Mano mi pek e gazet mar The Standard Nyakwar Mugajwang' ka Daily Nation to thuond wach mare opogre. Jumbe ariyo kende ma koro dong' mar mondo mi jatend piny Kenya manosedhi yueyo kata rutaya mano Uhuru Kenyatta onego bed ni wuok e active politics. Okang' bende ma bende oganda bende penjo ni bende obiro wuok nikech en bende osebuono ni ok obi wuok. Ji pod rito neno kind thuolo mar jumbe ariyo mabiro bende obiro weyo bedo mano jatend duond bura mar Jubilee. Nikech gazet mar The Standard ema bende nomori kaluwore gi thor wach mintiere godo, wabiro bedo kwachako gi The Standard. Kama bende thuond wach ma jo Standard ondiko en ni why last of Cherera 4 had to fail. Ma en kaluwore gi commissioners ang'wen mago mag duol mar IEBC mokalo ma bende nobalo kod yiero mar higa mokalo. Kabende nyaka sani odiochieng' manyoro ka bende nineno Ramna TV weche manyien ma bende okelni kod nyawadwa Cleophas Oluoch en ni Irene Masit ma bende aput manowala mar none kotelnegi kod Agri Michelule bende koro oyudo ni ne oketho chik mano motenre kod yiero ma koro nyiso ni bura mare orumo mana kamano. Apani mano nyiso gimomiyo jomo ji adek moko ka noneno ni ok gidwa dhi e nyim aputno nikech ineno kaka orumo. Kata Masit wuon chal mana onge gi geno kata kanodhi nikech ok otemo kata kwedo moko kuom ketho mane iwacho mane itudego. En otemo mana ng'iyo ni to jomobet e aputni be gin joma kare, to tijgi kata mandate margi momigi be en mandate ma owinjore e yor chik. Omiyo apani kaka nochake ne oseng'ere ni mae kaka nodhi rumo. Koro gima ber ni koro ok wachak wabed gi ywaruok ewi jogo ni gintie koso gionge koso ne gikoso machalo nade. To en mana ranyisi ni kanineno ka Cherera gi Nyang'aya gin kanowuok mok odwaro chopo e nyim aputni, apani ne giseneno gimoro. Makoro wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 6 mana kwanyalo ng'iyo it gazet mar 6 mana ka nyawada Edwin Okoth osebedo kawacho kanyo en ni moko kuom ketho mabende nodonjne godo ahinya ahinya kaka joneno mabende nitiere kacha nitiere moko kuom ketho mabende noyie godo to wadwaro ng'iyo mar mondo mi ogol oko commissioner mar IEBC e apis gin okenge mage ma iluwo ineno kanyo mar mondo mi ogol commissioner mano mar IEBC e apis mano kaluwore gi article 251 mano mar pend chike ma pacho ka ma kaluwore gi serious violation mano kaluwore gi ketho mag chike mopogore opogore kopogore gi chapter 6 mar constitution wang'e ni chapter 6 ng'iyo gi integrity mar ng'ato gross misconduct nitiere physical or mental incapacity incompetence ka tije ok ni kare bankruptcy bende ni kanyo gimopogore ma bende nitiere kama koro Edwin nenore ni ka koro Cherera 4 osewuok e apisi mana kaka koro Masit bende koro nosethich oko kaluwore gi bura manodonjne godo okang' ma kamano koro chiwo thuolo makare ahinya ahinya ne jatend piny ka ahinya ahinya ne pine duonde mopogore opogore mar koro yiero commissioners manyien mago mag duol mar IEBC. Kendo mano en achiel kuom gima sani idhiro gi opposition kata jogo makwedo piny owacho ka giwacho ni koro thuolo mantiere sani nyalo miyo jatend piny masani keto joge mabe ema koro dhi bet e commission no manyiso ni yiero mabiro ka ok otim maber yiero commissioners madhi kawo kar Cherera 4 to kendo nyalo kelo nyalo miyo jopiny we bedo kod geno gi IEBC e yiero mabiro. Omiyo an aneno mana ni ma koro en thuolo maber mar loso od IEBC ma osebet ka nigi koko mang'eny. Wabiro neno kaka okang' ma kamano biro bedo ka dhi mbele. Kok ma nyakwar Mgejwang' it gazet mar 7 en kaluwore gi wach machielo ahinya ahinya weche maluoro mag doho. Nyaka gi sani nitiere paro mar medo osuru. Edwin akeni wach ma kama bende isewinjo osuru mar excise tax stamp. Ineno samoro kata mana kaka keb samoro nono mwandu kapo nono ni nitiere rang'iny mowinjore koro stamp migoyo cha mar mondo mi mwandu one ni en mwandu mopuodhi koro wachre ni idwa medi. Nyaka sani koro duol mochung' ne okinde pacho ka LSK oseringo mar dhi e doho ka bende githicho okang' kata mana gikwedo okang' ma bende KRA dwaro kawo ka bende wacho ni okang' ma kamano biro mana inyo oganda ma pacho kaendi. King'iyo kata mana proposed stamp cost wacho ni math mopogore opogore obed math mayom gi mago mag kong'o wacho ni excise stamp kata mana stamp mosebed kigo ichulo en siling 1.5 onego bed nomedore gi siling 3 manyiso ni koro biro medore gi siling 1.5 kendo idhi mede nyadiriyo to ma en achiel kuom yore ma piny owacho osebet katemo manyogo omenda nikech ing'e ni uchumi yulo to gima wachore ni ka gitemo ka gimede kaka gimedo excise stamps. Excise stamps en gima king'iewo kata pi kata juice ting'iyo wiye kacha nitie ga stamp moro moket mar KRA. Ka gimede kamano to nyiso ni jokuoge kata jogo madwa tiyo gi yore ma ok oriere be biro temo manyo stamps moko to gichako uso. To mae gima osebet be ka hinyo KRA nikech KRA uso stamps to giyudo omenda. Koro iwacho ni stamp ma kama ibiro meda ahinya ahinya kihero soda. Ineno na alcoholic beverages stamp kata mana stamp mojaket gi KRA ojachula ineno kanyo 0.6 sani koro ibiro mede nyaka siling 2.5 ewi stamp ka stamp. Mano nyiso ni jok ma ohero gik mamit mit jok mohero dusruok cosmetics maneno ka dhi winjo matek kanyo nikech kogole otonglo 6 to mede nyaka siling 2 gi Simon nyiso ni mano koro odhi idho chiegni nyadidek mare. Manyiso ni stamp gi kata mana bende komedi to mwandu makamagi bende chal ni nengo gi biro idho malo donge? Nengo gi nyaka idh malo nikech ng'ano maloso Jogo maloso mwandu ma oketnegi stamps gi nyaka ne kaka omenda momednegi no nyaka gichorne mana jonyiepo. Omiyo magi gik makoro e yo machuok en ni nengo gi dhi idho. Duol mar okinde nyaka sani nyakwar Mgajwang' mano LSK oseringo mar dhi e doho maduong' ma pacho ka bende giwacho ni kata mana med mago omenda mag stamps ma bende KRA koro dwaro medo. Giwacho ni kedo kod kata mana mwandu ma bandia e chirni ma pacho ka to giwacho ni osetamogi. Ka bende giwacho ni ponono ni okang' ma kamani biro kadhi nyiso ni piny Kenya ahinya ahinya stamps ma bende KRA biro bedo ka goyo mwandu mopogore opogore dibed ni nengo ma kamago biro bedo mamalo kipimo kod chirni mago mantiere e pinje mag Afrika ma ugwe. Wach makamano wabiro luonu machiegni mondo wang'e ni ochopo kata mana kanye. Kopogore gi mano bende kotenre kod weche mag ohala Edwin, it gazet mar 4 gi 5 en kaluwore gi ywaruok mar duka maduong' mong'ere kaka China Square ma bende noyawe pacho kae e dwe mokwongo mano mar higani. Nyaka sani osebedo ka kelo ywaruok ma koni kod kocha. Nwaneno ka jokanyo mago jodito mag China Square nogolo milome ne oganda ni gibiro loro dukano chieng' Jumapil. Kata kamano gichak gigolo kendo oboke mano nagiwacho chieng' ngeso ni boloro chieng' Jumapil. Chieng' Jumapil koro kochopo kendo gichak gigolo kendo oboke machielo milome ka bende giwacho ni poda ginono matut kaluwore gi okenge mag ohala magi. Nyaka sani bende sineno kata mana ote ma bende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e pacho ka Moses Kuria bende osebedo ka golo. En dhawo mar kind Goliath gi David nikech kipimo teko mar nyayo mwandu kata loso mwandu mantiere e kind Kenya gi China to bor korie nikech China nigi nyalo mar loso mwandu e nengo man piny kendo ginyalo loso mang'eny gi dho ngere iluongo ni economy of scale. Emomiyo ginyalo kelo gigo e thurka kendo giuso e nengo mapiny. Iwinjo ka ahinya ahinya ji wacho ni mwandu moa China nengo gi ni piny. Koro ok ang'e ni Kenya nyalo dhawo ni marom nade nikech gik mwayudo koa China ng'eny ahinya. Ka nengo gi ni piny bende naneno kata mana jokanyo mawuok e duol mar KEBS bende nochopo kanyo mar ng'iyo rang'iny mag mwandu ma kamage, rang'iny gi chalo nade. Kata kamano ok kata mana buore Nairobi kende ma bende iuse kata mana mwandu mawuok e piny China. King'iyo kata mana it gazet ma mar 4 iwacho ni mwandu mag China kaluwore kata mana gi fwambo mopogore opogore kata mana e gwenge mag Kiambu, gwenge mopogore opogore giyudore ma oting'o lewni, mwandu mag ot ma bende ojausi e nengo mapiny. It gazet mar 5 kaluwore koro gi achiedh nade ma koni kod kocha ma bende koro mako duka mano mar China Square. Ka bende nyaka sani wang'e ni pod olore ka bende jatend migawo mochung' ne weche mag ohala Moses Kuria ne olieko weche mopogore opogore ka bende owacho ni dibed ni othiro kata mana kit ohendni mitimo kod jo ohala mamoko nikech owacho ni jok mawuok e pinje maoko onego bed ni manufacture goods mano giloso ok ni gibiro gi moselosi to giuso. Koro nenore ni samoro kata mana gihinyo jous mwandu mopogore opogore jo ohala ma pacho ka. King'iyo kata mana kaka noyawe ji mang'eny nathoro dhi kanyo. Bedo ni 20% mar mwandu mwakelo kowuok e pinje maoko wuok China kabiro e Kenya kendo king'iyo to e higa mar 2021 mwandu maromo mar bilion 441 gi milion 400 nowuok mana China. Tiende ni Kenya gigwa mang'eny wagolo China. To bedo ni jopiny Kenya ok nyal loso mwandu gi, nitie gima piny owacho, nitie gik ma piny owacho pod onego tim. Ahinya ahinya to kaka bedo gi teko mar stima ma nengone ni piny to gi eka nyamiyo ng'at maloso kalam e Kenya kae be lose gi nengo mapiny mondo opiem gi mwandu moa China. Koro bedo ni wadagore agoya gi China mok waloso marwa ni mondo olosi olosi e yo makare kendo e nengo mapiny biro bet matek nikech Kenya en market miluongo ni price driven market. King'ise ni kalam ni siling 10 to nitie ma siling 5 ogwamo mar 5 no to oa kanyo. To kata mana king'iyo nyaka sani en dawach ni dwe achiel chakre ne yaw mall ma kamano mano China Square nikech noyawe ayanga chieng' tarik 29 mar dwe mokwongo kawuono en chieng' tarik 28. Dawach ni en dwe achiel chakre ne yawe. Kata mana kane ing'iyo kata mana mbui mar Moses Kuria ka bende noseyo mane en jatend migawo mochung' ne arita kwe pacho kaendi Fred Matiang'i. Gino ma bende nomiyo ochiwo negi obok nikech mar mondo mi ja ohala mawuok e piny maoko bi oyie pacho kaendi mar uso mwandu nyaka oyud obok mar tich. Kata kamano kaluwore gi Kuria bende koro nonyiso Vice Chancellor mano mar Kenyatta University Paul Wainaina mondo one kaka onyalo baye kata mana olis puodho ma kamano mar mondo mi ochiwne kata mana jo ohala mano matimo ohala e chiro ma Gikomba, Nyamakima, Muthurwa gi Eastleigh. Paro molewo nikech dinochak kamano chon to China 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 market no China Square Mall dine ok obet. Koro ok ang'e gimomiyo paro molewo kamano to mano be nyalo bet maber nikech kare China Square ong'ise ni nitiere thuolo mar miyo jokanyo kata jo Kenya ohala. To bende naneno kata mana ka moko kuom jo Kenya ahinya ahinya manyiewo mwandu mopogore opogore bende koro nobuono modhi e ng'anyo ka bende giwacho ni okang' ma kamano ok ni kare. Kioni yudo thuolo nyakwar Mgejwang' nikech wan walidho ne Lidha Gazette, wan yudo thuolo mar ng'iyo it gazet mar 5 mano mar The Standard. Ing'i ni ohala e kind piny Kenya gi piny China osebedo nade nikech mwandu mathoth iwacho ni miuse e piny mar Kenya wuok e piny mar China. Iwacho ni kwan atamalo 20.5 mag mwandu mawuok e piny China iuse pacho kaendi, mwandu ma nengone romo kama bilion 441.4. Mano nonro ma bende notim e higa mar 2021. Koro ka yudo thuolo wanene nonro matut kanyo. Kwadhi nyime gi nonro mar gazet, Edwin, adwa ni mondo wadhi e weche mag siasa ahinya ahinya kaluwore gi naneno wach ma kamano e it gazet mar 11. Nyaka sani duond bura kata mana duond bura mano mar UDA bende notimo lokruok ma koni kod kocha. Nyaka sani koro mane en jal manalaro komb gavana e kaunti ma Kakamega Cleophas Malala kod otiko mar ANC. Nyaka sani makoro noyier kaka Secretary General kata mana jagoro maduong' e thuolo ma kojolo. Nwaneno kanyo gavana ma kaunti ma Embu mano Cecily Mbarire bende nomi thuolo kanyo mano kaka jakom mar duond bura mano mar UDA. Magi lokruoge mopogore opogore ka bende wang'e ni gibiro bedo ka gidhi e yiero ayanga e higani. Ok ang'e ni en lokruoge ma koro gero Mudavadi koso gero UDA nikech bedo ni ng'ati mabe in gi party mari koro dhi obedo gi telo e party moro. Ogero Mudavadi nade koso duoko kata mbi mare chien ahinya ahinya ka Cleophas dong nochung' kod ANC en jakanyo mar ANC sani koro dhi e UDA. Nikech aneno ka thuon wach momi malo kanyo ni Mudavadi man takes charge over Ruto party. Chal ka gima gitemo wacho ni ng'at Mudavadi ema koro otelo e duond bura mar Ruto mar UDA. Omiyo hata aneno ni mae en osechak mwonye mos mos. Kendo apani onego bed ni miye mondo tang' ni ang'o matimore e riwruok mar Kenya Kwanza nikech ma koro chal ma siasa moro chako muoch e Kenya Kwanza. Kata kamano pok wawinjo ka igoye koko, omiyo wabro mana ng'e mbele kanyo ni to wuoth manogolo jogi kawuok e ANC kochomo UDA ni en wuoth ma odhirgi koso gitimo kendgi koso gigeto yudo ang'o e wuoth ma kamano. Ka bende lokruoge ma kamagi mar mondo mi keti na nitiere romo e kind jatend piny Kenya mano William Ruto gi jalupne mano Rigathi Gachagua kar jot mar jatend piny Kenya. Nyaka sani gavana ma Embu bende koro biro kawo kar Hassan Omar ma bende noyier kaka jaod bura ma Iyala. Wantiere gi lokruoge mopogore opogore ka bende wang'e kata mana ni Johnson Muthama bende kinde thuolo mar jumbe 2 bende nowuok kaka jakom mano mar duol mano mar IBC kata mana duond bura mar UDA. Lokruoge mopogore opogore ma bende koro gisetimo kanyo ka bende mana ka giwacho ni gichano dhi e yiero mano mar higani. En mana ne oketgi thuolo mar kojolo mano interim basis ahead of national elections ma bende gibiro bedo ka gitimo higani. Edwin, kwadhi mapiyo piyo it gazet mar 12 en kaluwore gi okenge mag nyayo teko mar sitima. Kambi manyayo teko mar sitima e pacho ka mano nitiere it gazet mar 12. Kambi manyayo teko sitima e pacho ka mano mar Kengen bende gisani nitiere gi chenro mar biro gi yo mar nyayo teko sitima e yor chieng' mano sola ka koro opogore gi thermal nikech giwacho ni gisebedo ka giyudo achiedh nade ma koni kod kocha. Sani nitiere oro Edwin aoche ma bende samoro janyagodo teko sitima dhi kaduono. Kendo bedo ni ginya tiyo gi teko chieng' en ber ne jopiny kaluwore ni chieng' stima minyayo gi teko mar chieng' ema nengone en achiel kuom ma nengogi ni piny mogik. Thermal no en mar diesel manyiso ni diesel itiyogo e generator ma chwako pi, kosechwako pi koro eka wayudo teko stima. Koro Apani ma en okang' maber mar KenGen. En mana ni ok ang'e ni gibiro tiyo gi omenda marom nade nikech Kenya sani wan gi solar plant magolo teko mar stima 50 megawatts Garissa ma be noger gi omenda mang'eny to pok waneno berne ahinya nikech chieng' teko mar stima minyayo kod chieng' en gima ntiere godiochieng' kende kachopo gotieno to onge to be ok inyal ng'eyo ni chieng' dhi rieny marom nade omiyo teko mar ok en teko mar stima minyalo wacho ni wanyalo kete pachwa ahinya to en okang' maber nikech magi yore maler mag nyayo teko stima mok giketh alwora mar kata kor lwasi. Bende iparo ni biro konyo ahinya ahinya kapo nono ni teko inyalo nya e yor sitima kata mana nengo mar sitima nyaka sani bende medre sani kata mana unit achiel mar sitima dong ineno ka nomedore ka bende kambi mar KenGen wacho ni chenro ma bende gintiere godo gibiro bedo godo e higa mar 2030. Mano nyalo konyo en mana ni pod obor ma higa mar 2023 ka wang'iyo higni 7 mabiro koreka ogol thermal power ma giwachogo to ok ang'e ni mano biro kelo kony mapiyo marom nade. En mana ni sani kaka iwachono nengo mar teko stima pod medore to nikech oro mantiere nyiso ni kuonde ma igole pi ma itiyogo e nyayo teko stima odok piny. Teko stima monya kod pi kata hydro ema nengone ni piny mogik siling 3 kende e unit ka unit omiyo wabro rito mondo wane ni to ma dhi kelo fuong'ruok marom nade ne jogo matiyo kod teko stima. Tang'eno omenda ma bende obiro tiyo godo ne chenro ma kamano bende ang'e ni omenda ma kore lach. Wawere gi gazet mar The Standard Edwin, weche motenore gi weche mag tuke, weche mag ohala nyaka rom ga jwang' wan yudo thuolo mar nyiewo gazet mar The Standard mar mondo mi range. Kopogore gi mano bende wantiere gi Daily Nation ka kama thuond wach mar Daily Nation opogore gi mano mar The Standard. Daily Nation to koro okete ni payback. Ruto takes on Uhuru. Wang'e ni active politics. Mano kaluwore konyalo mana ng'iyo it gazet mokwongo mano mar Daily Nation. Kaluwore gi kata mana king'iyo pen chike ma pacho kaendi wacho ni statutory deadline mano mar Uhuru Kenyatta nego bed ni rumo e kinde thuolo mar jumbe 2 mabiro mano mar bedo active politics. Mabende nyiso ni chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 3 mano dwe mabiro nego bed ni Uhuru Kenyatta wuok bedo active politics. Wang'e nyaka sani en jatend duond bura mano mar Jubilee. Kata kamano Uhuru bende onyono matek ni en onge ok owuog e weche mag siasa. Biro bedo nade? En gima keto Uhuru e akirikiki moro. To en mana ni en omenda maromo siling milion 678 gi 50,000. Monego bed ni imiye gi bad migawo mar mochung' ne weche mag kaka omenda ma imiye bang' dhi yueyo mar bang' tich. To kang'iyo Uhuru gi mwandu ma en go ma ok en akirikiki manyalo buoge ahinya. Koro en yiero mar milion 600 to gi siasa ma pod osewacho ni ok odwa wuok e mayot. Manyiso ni kok owuok e siasa omenda manego bed ni imiye kodhi e rutaya mana kaka iwacho omenda ma kore lach milion 678.57 ok bi miye nikech nyaka sani kaluwore gi duol mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi mano migawo mochung' ne weche mag omenda mano National Treasury giwacho ni giseketo tenge omenda ma kamano to ibiro mana miye mano bang' wuok e weche mag siasa. Mano kaka chik wacho nikech jatend piny ma odhi e yueyo nigi dweche 6 mar wuok e siasa. Iluongo ni active politics. Ka ok owuok mano bang' jatend piny manyien chamo muma to chik ok oyiene gi mondo ochule nikech iwacho ni pod en e siasa. Apani mano oket mondo tem geng'o mbi ma pod jatend piny mosewuok nyalo betgo e weche mag siasa. To koro ma en iwacho ni ma en test maduong', en penj maduong' ma wadhi neno nikech be Uhuru dhi weyo pesani to odong' e siasa koso dhi wacho ni an wakaw pesana mondo adhi e yueyo. To be king'iyo gik ma Ruto osebet katimo en ok osebet ko othicho oko jogo mane Uhuru okete e migepe mopogore opogore gi lemo mane gimako mopogore opogore. Omiyo koro ma en penj maduong' ma wadhi neno ka be dhi nyisowa kaka jogi nigi winjruok machalo nade. Takeno okang' ma kamano biro kete nade nikech par ni riwruok mar Azimio bende Uhuru Kenyatta ne en jakom kata pod en jakom donge nikech wang'iyo kata mana it gazet mano mar 7 mana kwa nyalo ng'iyo it gazet mar 7 king'iyo kata mana pogruok mar paro mano ma bende gintiere godo kweth mar Azimio kweth mar Kenya Kwanza nitiere godo e od bura maduong' mano mar Parliament National Assembly ineno kanyo Moses Wetangula bende koro norula affiliate parties to decamp to Kenya Kwanza. Oseneno kata mana jok mawuok e Azimio kadhi e Kenya Kwanza. Waseneno kata mana manyocha otimore mano e od bura mar Senate kana Deputy Speaker mano mar Senate bende notamore. Kwanyalo mana ng'iyo, inyalo paro kata mana lokruok ma bende notim gi kweth mano mar Azimio, ahinya ahinya duond bura mar ODM kanoketo lokruok mopogore opogore, ahinya ahinya mar golo Fatuma Dulo mawuok e duond bura mar Jubilee, ka bende nogole mar bedo achiel kuom jotelo ahinya ahinya e od bura mar Senate. Mamoko bende waneno kanyo Ruto, jo Standard kata mana jo Nation ondike ni Ruto Uhuru battles the threats of war. Nitie dhawo osebet mang'eny, to koro ing'e ni Uhuru e jatend piny Kenya machon mangima mapod nitiere, mokogo osenindo. Omiyo en ema koro odong' kaka jatelo machon mapod ngima. Omiyo koro ibo winjo ka josiasa mang'eny wacho ni ok onego girakre kode e yo machalo kamano, nikech kata bed ni chik wacho ni kik obed e siasa, to nyaka ging'iye maber kaka jatend piny Kenya mapod achiel kende mapod ngima, ka bedo ni moko go duto osenindo. We warit ane bang' jumbe 2, mano deadline en chieng' tarik 13, ponono ni jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta biro bedo kawuok e active politics kata ooyo. Bende nosewacho ni en pod obiro bedo ka osiero Raila Odinga kaka jal mane osiero kata mana yiero manokadho. Kopogore gi mano, bende it gazet mar 4 en kotenre kod weche mago mag siasa. Ka bende nyaka sani imanyo battle for the mountain, mano got koro idaro many kingpin, jatelo mawuok e got. Koro nitiere battle kaka mana kedo ka e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod jaod bura ma Kiharu mano Ndindi Nyoro. Koro imanyo kingpin machielo mano mar Mount Kenya. Naneno kata mana wach makama e weche manyien otieno manyoro. Ng'a biro bedo ng'a? Nikech Ndindi Nyoro ni bende osebed ka ipuoyo gi josiasa mopogore opogore. En nikech jo jotend kata josiasa mawuok e Kenya ma masawa ng'iyo gik ma kendo giwinjo kaka Gachagua wuoyo, omiyo apani gitemo ng'iyo ni to be wanyalo yudo ng'at moro ma wuoyo maber berie, nikech kinya paro gima nyocha Gachagua wacho ni piny owacho en kambi ma kapok ikete omenda ni to kik iwe ni ibiro yudo gimoro. Koro apani mano e gima jogo mawuok e Kenya ma masawa temo ng'iyo ni to wanyalo yudo ng'at moro kendo. To aneno ka giwacho ni Ndindi Nyoro orito ka en mana e bathe kanyo. En mana gi e bathgi kanyo orito ni to thuolo ma kamano nyalo wuok, koso to kowuok to nyalo tiyo kode machalo nade. Ay, mano ni kanyo Edwin, nikech aneno ka sa dhi kama yo wang'wa, aneno ka sa 1 oseromo kanyo. Nyawadwa Joyce Oduor nego bed ni donjo gi twak mokwongo e chenro mano mar piny. Koko mano it gazet mar 11 bende kaluwore gi okenge mag thicho oko ohala mabandia, ahinya ahinya mag loso kuong' kata mana kong'o e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Koro it gazet mar 11 iwacho ni chakre dwe mar 11 mano mar higa mokalo, apisas mag KRA bende osebedo katimo nonro makoni kod kocha mar thicho oko ethanol mawuok e piny mar Tanzania. Ka bende oseyudore ni nitiere ethanol ma bende ojati godo gi jo ohala mar loso kuong' mano maricho e pacho ka. Kuong' ma bende wachore ni ojahinyo kata mana oganda ma pacho ka. Wach kuong' ni Edwin, bodo biro rumo nikech ok en Kenya, en migolo e pinje maoko, en minyuoyo e pacho kaendi. Wach mag kuong' maricho makamagi osebedo kata mana e kind thuolo malach. Ethanol, Sharon, en achiel kuom mwandu ma igolo negi osuru mamalo mogik. Omiyo seche ma igolo osuru mamalo mogik tiende ni kikele e yo ma ok ichulo osuru to in dhi loso omenda mang'eny mogik. Koro mae gima be niwache e weche kata mag excess stamps mane wawacho ka ni kaka imedo chorgi malo e kaka imedo ketgi maber kendo gimoro jogo matiyo gi yore maluwo tok chik ka uso mwandu. Omiyo en dhawo ma osebet kuom thuolo malach, to kaka ineno omedore ni tiende ni oganda mathoth ok nyal nyiewo kong'o ma olos e yo makare nikech osuru mare ni malo. Koro jogo maloso gigi e yore ma piny piny oyudo thuolo mar timo ohala nikech customers ng'eny. Koro apani magi gin gik moko ma pod nyaka timgi ne gi balance ni to wachor nengo ne maromo nade. Kata kong'o moko nitiere ma iluongo ni keg ma iloso gi wheat Bende onego bed ni piny owacho temo ng'iyo kaka ilosogi e yo mayot mondo ji olos omany gigo mok be hinyo ngimagi. Nikech aneno kaka luwore gi nonro mano Oktoba dwe mar 10 mar higa mokalo, duol mar KRA ne ondhiyo king'iyo kata mana kwan mag illegal spirits mago kuong' ma bende samoro jalos gi ethanol mano maromo lita 5402, to mano dwe mar 10. E dwe mar 11, mano the following month, kendo ne gichak gi mako kata mana gitimo nonro ma gichak gindhiyo kendo lita mohewo 8000, mano 8520. Kichak ing'iyo kata mana Disemba kamano kamano, chife ruodhi mantiere e gwenge bende waseneno kata mana ka kedo malich ahinya ahinya. Chang'a ka be iloso gi ethanol koso? Chang'a ok los gi ethanol, to kata kamano en achiel kuom kuong' ma ok opuodhi. To ethanol ni en gin king'iyo gi to gin agina kong'o ma oket e chupni ma be iyudo gi mana e dukni. Koro bedo ni ethanol ni en gima igolo ne osuru mamalo to kele ma ok ochul ne osuru, mano e gima miyo ineno ka duol mochung' ne choko osuru KRA ema ochung' ne lwenyni ahinya, nikech omenda mang'eny lal to ok ging'eyo ni olose e yo machalo nade. Ema rowere mang'eny iyudo ka madho kata e gwenge kucho cho. To bende samoro kata mana nengo gi bende iyudo ka nengo gi bende yot. Aseneno kata mana miloso moket nyaka e sachets kama. Ok adwa luongo nyinge gi sani. Mago nogol nogo marufuku to kata kamano pod gibiro abira. Pod gintiere e chiro. Omiyo mago gin gik ma en lweny maduong' to apani lweny no inyalo mana tieki gi ofuko mar oganda. Kolos yore ma ginyalo yudo kuong' molos e yo makare to nengo gi ok ni malo ahinya. To nyalo konyo kata mana thiro jogo mayudo yore mar kelo ethanol e yore e tok chik ma ok gichulo osuru. Kopogore gi mano, Edwin, nitiere machinglo moro mananeno e gazet mar 16. Katun ma kamano ka ninene nade, mano kaluwore gi keto lwasi makare mag ohala ma bende tudruok mitimo e pinje maoko mabiro kata mana jo ohala mawuok e piny mar Kenya matudore kata mana gi pinje maoko, wan kata mana kaka jo Kenya. Kaneno kata mana wuoche ma kama, in akia ni machinglo ni ninene nade Omonde? Mokwongo wuoche no duong' manyiso ni ng'ama orwake be ok en ng'ama tin ahinya. To bendera ni be ing'e ni en socks bendera morwako mane? no be wang'e ni en mar piny moro moa ome mwandu ahinya. To ng'at ma loso ne carpet moluwo no bende en wanya wacho ni en japiny to ndik ni investors warwakou. To gi Kendo toke kendo kucho ketnegi nyaka carpet kete marakwar. gi carpet kendo giwuothe to toke kucho to nitie ng'ama go simu. Ok ang'e no obuok nitie kaka en gi buok mar yawo dhoot. King'iyo wang'e. Ma pani temo mana miyowa picha ma nyiso ni kaka watimore gi jogo maketo mwandu. Dibed ni jalno bende temo kata mana dino kata mana fuoge mantiere, nikech king'iyo kata mana gazet mokwongo Daily Nation, kane ing'iyo kata mana weche momi pek, trade war, mano kedruok ahinya ahinya kaluwore gi weche mag ohala bende nomi pek e it gazet mano mar 10. Apani wach ma kama bende oluoro duka mano mar China Square. It gazet mar 10 kanyo bende dibed ni nitiere moko kuom jodito ma pacho ka ma bende samoro temo siro ohala ma bende itimo gi jodhot moro. Wach ma kama neno it gazet mar 10 mar Daily Nation. Mana kwanyalo nene kanyo, thuond wach ma bende omi pek en ni Mount Kenya traders put Ruto Gachagua in a tight spot. Mano en gima osetimore kata ndalo mar tend Uhuru Kenyatta. Jo tim ohala matindo tindo go no, ne gin gi mbi ahinya kata e siasa. Omiyo mae dhi chuno mondo Ruto gi Gachagua winjgi ahinya. Tapani ok ang'e ni gin gi teko mane e dhawo mar China Square. Nikech China Square en kama ne iuse mwandu gi nengo man piny to ne gineno ka gidhi lalo jong'iew mwandu ma koro ne ochomo mana China Square to ok dhi e dukni gi mantiere Nyamakima gi Gikomba gi Nairobi kuonde ma giuse Nairobi. Aneno kaka ondik ni jadup jatend piny Kenya, jatend kata mana migawo mochung' ne weche mag ohala Moses Kuria oyudore kama tek miwuoro kaluwore gi dwaro mago mag Nyamakima Kingmakers, mane kaluwore gi jo ohala mawuok e gwenge mago mag Nyamakima ma bende koro debed ni tudruok ahinya ahinya ka koro okang' ma kama oseneno. Edwin, bipak ni tudruok e piny mar China gi piny Kenya biro bedo e yo makare, nikech gin bende gineno gik matimore e pacho kae. Kokamano bende pod warito mar mondo mi wawinj ni biro bedo nade po nono ni China Square biro bed ka yaw kata ooyo. Lakini nitiere wach moro machako mako wang'i mane it gazet mar The Daily Nation kapok watieko nonro mar gazet. Sharon, gi kawuono to ok aneno wach moro mopogore gi ma wawachogo. Apani wach mar NSSF manomed cha pod en achiel kuom gik ma chando wi oganda ahinya, to mondik e apise machuno ni nyaka ng'ad gi NSSF mondo eka dhi duoko piny yuto margi. Omiyo mago gin gik maneno ka ondik e business oboke mar 28 kanyo. Koro wang'iyo kaka mano biro kelo ber maromo nade ne keto mwandu e piny ka, to koso obiro kelo pek maromo nade ne jogo ma ondiki e apise mopogore opogore. Bende Daily Nation kaka kawuono iye pek nikech aneno kata mana gintiere gi it gazet ma iye, gintiere kanyo gi DN2, gintiere gi Healthy Nation, mano weche moluoro weche mag thieth, weche mag ohala nyakwar Mgajuang', weche mag tuke bende pod nitiere ka. Edwin, pok awinji ka kisiro kata mana tim moro amora, koso in wach adhula ni iwerigo, in weche mag ohala eming'eyo. Isiro ka tim mane? Ja Arsenal. To Ija Arsenal. Apani ok ber ka wacho ahinya nikech ok adwa nyono tie jomoko. Kata kamano nitiere wach mogik ka nwatieko godo ka, ahinya ahinya mar Kenya Power, medruok mag teko mag sitima, ahinya ahinya nengo ma bende ijachulo. Koro gibiro bedo ka gichoro nyime, ma bende Kenya Power wacho ni gibiro bedo ka giyudo lal mathoth. Medruok ma kamano e nengo manego bed ni na ichako, koro ochor nyime nyaka dwe mar 4 mar higani. Koro Kenya Power wacho ni gibiro yudo lal mathoth kaluwore gi okang' ma kamano. Lal ma bende giwacho ni nyalo bedo mar siling bilion 6.5. Giwacho ni fuong'ruok mane omiwa kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mar 15% cha ema nikech koro pod ywaruok nitiere nyaka dwe mar 4 dhi miyo gilalo omenda maromo siling bilion 6.5, to nikech bang' dwe mar 4 nengo mar teko stima koro idhi med malo. Mano to wang'eyo ni dhi timore. To kata giwacho ni giyudo lal, apani jopiny oseyudo lal moromo nikech nengo mar teko stima sani osebet ka medore kaluwore kod fuel cost charge kata FCC ma wachulo ka wang'iyo teko mar stima, nikech inyayo gi ka tiyo kod diesel, to diesel nengo ne medore nikech nengo mar modhi mawuok e pinje maoko osebet ka medore. Bende Kenya Power wacho ni onego bed ni ne piny owacho chulo gi omenda maromo siling bilion 14, ka nyaka sani gisemana yudo nus mar omenda ma kamano. Edwin, wachni mogik kwatieko nonro mar gazet. Wachna mogik en ni wan e mesa mar ohala, wadhi luwo weche mag ohala mamulo oganda Luo ahinya ahinya, to wang'iyo weche mag chiemo to gi oro ma osebet katimore ni to wadhi bet gi ikruok maromo nade, be wadhi nyalo gi kor lwasi kaka dhi chalo higani, nikech odiochieng' ma kiny chal ma duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi dhi nyisowa ni koth ma jomoko oseneno kuonde mamoko ni boromowa gi pur koso ochal nade. Omiyo wang'iyo chal mar chiemo to gi ochumi kaluwore gi koth ma osebet ka nok. Erokamano ahinya Edwin Kidogo, ni erokamano kuom biro e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Erokamano. Nyakoro Mgajwang', mano na jafwambo marwa mano mar Ramogi TV Edwin Okoth, ma bende nwalidho godo gazet okinyi ma kawuono. Gazet momore kind Daily Nation gi The Standard, wan waselidho ni wasemiyi siso idhi mar mondo mi inyiew. Gikanyo bende makelo e giko mar nonro mar gazet. Oriti uru masani, nyinga en Sharon Ng'au. Mabiro en twak mokwongo gi nyawadwa Joyce Oduor. Kik dhi mabor. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno, kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Bila wewe Yesu mimi siwezi. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako ni rahisi sana. Bonyeza star 811 star 414 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo mipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Jaduong' nyathi josakwa, jaberine mageni e ngimana. Jaduong' nyathi josakwa, jaberine Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Zabki, aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In niwuondri awuonda kae to koro sani in idwa riembowa. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bobedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bayi. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, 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 wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Gitera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich, saa 1:45 mar otieno. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, maweg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. E odiechieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Nyakora Mogejuang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono akaw thuolo makende mar rwaki e twak marwa mokwongo e chenro mar ru piny okinyi ma kawuono, twak mitayo kod an Joyce Oduor. Nyakora Mogejuang okinyi ma kawuono thuon wach ma bende watwake otudore kod nono tij duol makedo kod mibadhi e pacho kae, mano EACC. Ma en kaluwore ni EACC en duolno ma bende nokel kata nolos ayanga e pacho kae mar mondo mi oked kod wechego mag mibadhi. Mibadhi mosebedo kotimo newa e moko kuom sectors mopogore opogore e pacho kae kata moko kuom migepe mopogore opogore e pacho ka, to nyaka sani duol makamano, mano duol mar EACC, osebedo e ong'ala manyime mar kedo kod weche mag mibadhi e pacho kae. Nyaka sani wang'eyo ni mane jakoma mar IEBC, mano Eliud Archbishop, mano Eliud Wabukala, thuolo mare mar bedo jakom mar EACC norumo ayanga kanyo tarik 17 dwe mar achiel mano ma higani. Nyaka sani koro mano Public Service Commission ochako ayanga chenro mar dayo dho jogo mopogore opogore ma bende olap dhog gi ndong' ne pong'o lemono mar jakoma mar duol matayo weche mag yiero e pacho kae. To nyaka sani en ting' mane ma jakoma mar duol matayo weche mag kata duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nitiere godo? To jal makamano ma bende biro pong'o lemo makamano onego bed kod wanyalo wacho ni onego bed kod lonya maromo nade mar mondo mi opong' lemo makamano, en bende okony piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi ma bende nyaka sani en achiel kuom gigo ma igeno ni nyalo tieke pacho kae e yo makare. Mano emomiyo okinyi ma kawuono abiro bedo kod welo mwabiro bedo godo kod twak mong'ith mar mondo mi gitem nononwa ni to en tich mane ma jakoma mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nitiere godo e pacho kae. To Eliud Wabukala, mano Archbishop Eliud Wabukala ma nyaka sani osedhi e rutaya, e kinde mane en jakom mar EACC ne okedo nade kod weche mag mibadhi e pacho kae? To bende nyaka sani wanyalo wacho ni ne otiyo makare kose oyo? Mago duto wabiro bedo kwatwake achiel kachiel kod welo ma bende antiere godo okinyi ma kawuono. Ka odiochieng' ma kawuono welo abiro tudora godo achiel kachiel ka gintiere e studio magwa mantiere e kaunti ma Kisumu. Abiro bedo kod welo ariyo kendo ibiro bedo kod thuolo makare mar ng'eyo ni gin welo mage to gin gibiro chwalonwa twak ma kama e yo machalo nade mar mondo mi in kaka japiny ing'e ni duol makedo kod mibadhi e pacho ka nitiere kod ting' mane e kedo kod mibadhi. Bende mana kamano Nyakwar Ramogi Ajwang', in bende kamoro amora minenowa inyalo tudri kodwa kokalo e nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Facebook kacha ibiro yudowa live Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle at Joyce Oduor _. Mana kaka asenyisi Nyakwar Ramogi Ajwang', antiere kod welo ariyo ma bende abiro bedo godo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Abiro bedo kanyo kod James Mwamu ma en okil Kamaloka, obiro tudore kodwa e weche kata e thuolo mabiro mbele e kinde ma bende obiro bedo kosechopo e studio marwa mayudore e kaunti ma Kisumu. Wendo masani osetudre kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu en Elizabeth Duya. Elizabeth Duya en regional coordinator mano mar Transparency International Kenya, ka bende gin kata duol makamano osebedo kanono kaka duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC osebedo ka chwalo tije magi. Elizabeth, ichiew nade ka intiere e kaunti ma Kisumu kono okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya Joyce, achiewo maber. Ayawo joneno ni oyawre uru. Erokamano ahinya Elizabeth, kata obedo ni asewacho ni in e regional coordinator mar Transparency International Kenya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni to en ting' mane ma Transparency International Kenya nitiere godo e pacho kae. Tiju hie hie en ang'o ka wachako twak marwa okinyi ma kawuono? Erokamano ahinya. Transparency International Kenya en migawo ma osebedo katiyo e piny kae, pacho kaendi, from higa 1999. Gima malich ma wang'iyo e migawo no en ni watiek weche mibadhi e pacho kaendi. Koro tije ma watimo sana sana ng'iyo ni ere kaka wanyalo tudre gi jopiny, ere kaka wanyalo tudre gi sirkal mondo wang'i ni watieko mibadhi e pacho kaendi. Koro activities te ma watimoga gin ga geared towards tieko mibadhi. E, ilero kanyo makare ahinya. Bende aneno ka James Mwamu bende osetudre kodwa achiel achiel kachiel ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu kono. James Mwamu, ichiew nade okinyi ma kawuono ka entiere studio ma Kisumu kono? James. Achiewo maber, amoso nyikwa Ramogi noyawre uru. Nyasaye oritowa koth ema pod walamo Nyasaye ni mondo okelnwa. Nyocha prophet obiro lakini aparo ni Nyasaye pok owinje, pod wawinjo mana matek. Lakini ang'eyo ni koth biro biro. Mana kaka isewacho kamano, podi jo Kenya nitiere mana kod geno ni koth biro biro e kinde mabiro mbele. Ka biro korka kori James Mwamu, wasewinjo kaka Elizabeth Duya oleronwa kanyo e yo makare kaka gin kaka bad migawo mano mar Transparency International Kenya gintiere ong'ala manyime mar kedo kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Nyaka sani wang'eyo ni jakom mane en jakom mar duol matayo weche mag mibadhi kata duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC mano Eliud Wabukala. Nyaka sani thuolo mare e apisi mano mar higni 6 norumo ayanga kanyo tarik 17 dwe mar 1 mano ma higani. Kwachako mana twak marwa gi kanyo, wang'e ni sani imanyo jakom manyien mar EACC. Watem ane nono ni to Wabukala e kinde mane en jakom mar EACC thuolo mare e tich nobedo e yo machalo nade Mwamu? Tich mar mibadhi kata bedo chairman mar mibadhi ok en gima yot e Kenya ka. Ang'eyo ni chon iparo ka Aaron Ringera ema ne chairman mar mibadhi e pacho ka to ne ogole nikech weche moko mane ok odhi maber. Koro ka Wabukala, Bishop Wabukala nokawo, osemedo tiyo lakini ji itere court lakini mabedo convicted tin. En mana anyalo wacho ni ndalo ma nyocha en chairman to ji mang'eny osemaki mang'eny. Iparo MP moro mane omaki motwe higni mang'eny ma ji ogo koko kabisa. Ing'e ni mano e problem mar jo Kenya. Jo Kenya wacho ni o wawito pesa gi mibadhi to koro imako ng'ato ni o ma ng'atwa. Ka en jaluo to iwacho ni ma jaluowa pesa ma nyocha okwalo okelo ka. Mano e problem ma wan go society marwa kaka jo Kenya. Taban osetemo matin. En mana ni problem mar chairman mar EACC luwore gi political will mar ng'ama tiyo. Ka ng'ama tiyo no corrupt, onge gima ng'ano nyalo timo. Emomiyo aparo ni ineno kaka agenda mar Yuda government. Gima nyocha ok gitegno ahinya en goruok gi mibadhi. Emomiyo kata chairman midhi yier manyien dhi bedo gi tich matek ahinya, lakini walemo ni Nyasaye ma gilamo ga e churches every day biro mulo chunygi mondo gigore gi mibadhi. Iwacho kanyo makare ahinya. Kabiro korka kori Elizabeth Duya, in kaka regional coordinator mano mar Transparency International Kenya. Ang'e ni usebedo ka unono matut kaka EACC kaka bad migawo ma bende kedo kod mibadhi e pacho ka osebedo ka nono kata timo kedo kod mibadhi e pacho kae. Kwang'iyo kaka Eliud, Archbishop Eliud Wabukala e thuolo mare mar higni 6 ma bende nene apisi kanyo osebedo kotiyo e yo machalo nade ahinya ahinya to e kedo kod weche mag mibadhi. Bende oseketo piny Kenya obedo ng'ala manyime kedo kod mibadhi kose podi pok wachopo kuma koro wanyalo wacho ni mibadhi onge pacho kae? Elizabeth. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo adwa congratulate the outgoing chair mar EACC. King'iyo the previous chairs mane oyudo nafas mar bedo e komno, majority of them nokotieko term gi. Mae almost the first chair motieko term ne mar 6 years. Most of them, king'iyo kata PLO Lumumba, Aaron Ringera mane wawachono, and the others, nok gitieko term nikech weche mibadhi. Either ne nitiere cases mane mienogi kata weche moko notuch manomiyo ma koro ok gibed e komno. To ka wang'iyo Wabukala, osebedo ka en e komno. Pengine wakia kaka gima notimo momiye obed e komno for that term, nikech komno liet kaka wang'iyo. To kabiro e penjo ni kaka EACC osebedo katiyo kata kaka jakom mar Wabukala osebedo katiyo, abo duoko penjo no kulingana gi tich ma watiyoga e piny kae kaka Transparency International Kenya. Mokwongo adwa ng'iyo report mane nyocha wagolo kachiwo kaka ji perceive corruption, waluongo ni Corruption Perception Index mar 2022. Ne waneno ka Kenya oyudo atamalo 32 out of 100. Koro waneno trend kaka Kenya osebedo ga ka perform e weche mibadhi chakre Wabukala okawo komno nyaka sani owuok. Wasebedo mana ka wayudo between atamalo 32 no gi 30, pok wasudo mang'eny. Koro ka wang'iyo trend no, wawacho ni hatua ma wasegoyo nitie mana matin, pok wagoyo hatua mang'eny in the fight against corruption. Number two, ka wang'iyo cases ma wasebedo ka wa record, king'iyo cases from 2017 nyaka wawach ni 2022, Kenya osebedo ka corruption cases, yani madongo dongo ema bedo reported. For example, wang'iyo kaka the COVID-19 scandals, the NHIF scandals, magi cases ma ringo up to tunes of billions of money mano bedo reported, to nyaka sani pok wang'eyo maber kuma cases gi ochope. Pok wawinjo ni ng'ato oseter e court ma ni case be update mar cases gi bok wayud maber. Koro ineno ka kanyo nitiere issues. Alafu recently ne waneno ka most of the cases bedo dropped. Koro wapenjre ni investigations kata whistleblowing manotimre cha, nitiere ang'o manotimre e kindego to pesa ne obedo reported nolal. Koro waneno ka in as much as the outgoing chair osetemo, notemo, nitie kama noteme, but ka wang'iyo Kenya kuma wantiere in the fight against corruption, wawacho ni nitiere hatua maduong' monego pod wagoye, pod wan mabor. To mana ka wantiere hatua kanyo, Elizabeth, kapod antiere kuomi, en hatua mage ma bende Kenya onego bed ni goyo ahinya ahinya to e wechego mag kedo kod mibadhi? Mana kaka isewacho ni kaluwore kod Perception Index ma bende yande ugolo e report maru kaka Transparency International Kenya, ka, piny Kenya sani nitiere atamalo 32, ma bende nyaka sani pod wacho ni podi wantiere piny ahinya. Gin hatua mage ma piny Kenya pok ogoyo monego bed ni piny Kenya goyo watieko weche mag mibadhi e pacho ka? Erokamano ahinya. Kaka wakili nosewacho, ma mokwongo en political goodwill. Wang'eyo ni king'iyo katiba sani wacho ni office mar EACC kata independent constitutional offices, wacho ni gin independent ma ok onego bed ni ng'ato interfere kodgi seche ma gitiyo no. Ma komiyi nafas mar bedo jakom kata ng'ama bedo ni tiyo e offices gi, onego bed ni ionge interference moro amora. Lakini kaka waseneno trends katimre e Kenya kae, waneno ga ni nitiere interference mang'eny mawuok kuom the political class. Ineno ka pengine case moro koyaw, to kaka wakili nosewacho ni ineno ka ji dhawo ni ang'o momiyo case ni dhi mbele, ok wayud enough time, ok wami jok matiyo e offices gi enough time kata enough independence mondo giti tich monego gitim. Hatua mar ariyo en funding mar offices gi. Most of the times e tich mwatimo kaka Transparency International Kenya, Iyudo ka offices ma independent, ma wawacho ni independent gi, iyudo ka most of the times gi complain ni pesa ok omigi maber, pok giyudo allocation ma konyogi tiyo tijgi maber. Iyudo ka gi complain ni kata staffing challenges ma mondo gitim investigations maber gin godo. Koro mano bende miyo weche mibadhi dog chien, nikech kapo ni in office onyisi ni ofisi independent mondo iti independently, lakini ng'ama miyi pesa mondo iti, nitie kaka pesa no odi kamoro, ok inyal timo maber. To kaduogo e political goodwill, nitiere kaka Kenya wang'iyo sani, ok wanyal wacho ni waonge laws, wantiere gi chike mang'eny ma address weche corruption, lakini king'iyo wach political goodwill ma pod adokeno, pod bende omiyo ok wa implement chike gi maber, nikech inyalo yudo ni pengine ka ng'ato oyawne case mar mibadhi kotere court, iyudo ka pengine investigations ok tim maber, evidence ok yud maber. Koro ineno ka kichopo e mbele doho kucha to onge case, case no ok nyal dhi mbele. Koro nitie hatua ma kawa adieri wawacho ni wadwaro konyo Kenya e gore gi mibadhi, onego wang'i wach political goodwill, onego wang'i kaka wa fund independent institution gi, onego wang'i kaka wa implement chike ma wan wenyewe wasepitisha e bunge. Alafu nitiere wach mar our moral ethics. Most of the times ka wawacho wach mibadhi, wa wang'iye ni pesa olal, pesa olal, but nitiere aspect mar integrity. In kaka japiny, integrity mari chalo nadi? Nikech corruption chakre e odi, ya kodongo odongo manyaka koro itere ofis kama intiere. Akimako mana paro negi kanyo kapok apenji kata kaka utudoru kod jopiny e kedo kod mibadhi. James Mwami, un kaka okil ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Ang'e ni ng'ato nyalo bedo ni neno okinyi ma kawuono to penjore ni to adiera adiera kaluwore kod chik, en ting' mane ma bende jakom mar EACC nitiere godo kaluwore kod chik, nikech wang'eyo ni EACC wantiere kod jata tije maduong' mar EACC mano Twalim Mbarak, bende nyaka sani wantiere kod jogo ma olap dhogi ndong' mar mondo mi opong' lemo ma Archbishop Eliud Wabukala yande omako, ma bende nyaka sani nitiere ji 14 midayo dhogi. Chenro mar dayo dhogi nochakore odiochieng' manyoro kendo biro dhi nyime odiochieng' ma kawuono ka gidwaro lemo ma kamano. Jakom mar EACC ting' mane en ang'o, Mwamu? Jakom mar EACC nitie gi ting' mapek, kendo ka en ng'ama strong to ok onyal budho e ofis no higni 2, nikech Kenya ka nitie dhok moro mwaluongo ni weapon, kisungu wach gi dho ngere wacho ni weaponization of corruption battle, ma seche moko iyudo ka in political opponent mar sirkal, in emibedo investigated, in emilawi, you know, kanye ma biggest problem osebedo ni koro ing'e chama ni ing'iso ni yawane file ni Mwamu ni loso mang'eny, dhoge thoth, ogo koko, dwara nene tang'o ma en go gimane ma nyocha osemaji chik. Kaka nyamera Elizabeth owacho, chik to oromo Kenya ka. An ing'e ni corruption inyalo kata mana yalo gi gima wawacho e court kucho ni penal code oromi yalo corruption. Kane an president mar East Africa Law Society, ne wadhi gimiluongo ni benchmarking, kata dhi cheko ni to Rwanda chalo nade. Rwanda ing'e ni koyudi gi corruption kata ikwalo mana siling 100 to en jela maisha, moko bi nego. Omiyo ji koro luor ni kitimo kama to gima kama biro timore. Emomiyo jatelo mar EACC en tije en puonjo ji ni corruption rach, puonjo ji ni corruption ketho Kenya. King'iyo kata report mar World Bank or ease of doing business in East Africa, watimo very poorly, nikech investors mang'eny ok dwa biro Kenya, nikech kiyawo ayawa file mondo file ni owuok from immigration odhi e office president to jaduong' gini file ni watero nang'o, kia kanyo tidhi kama idhi yawnie file mar attorney general, the office attorney general idwa register company to gimwa register ni ere gimoro. Koro iyudo offices gi Onge kama giri nyalo move ma ok igolo gimoro. Koro investors kobiro to gigi miyo gichandore mang'eny ahinya. Emomiyo corruption en oa malo nyaka piny. Ofis moro amora midhiye kata idwa timo gimoro mondo find owuog from one desk mondo odhi e macha, gimoro nyaka wuog e ofuko. Emomiyo jo Kenya duto, mae tich maduong' mar chairman mar corruption, ni nyaka opuonj jo Kenya ni corruption culture ni, kech osebedo culture, nyaka koro watieke thurwa ka nikech ohinyowa, ohinyo. Koro ok inyal yudo pesa mitero go nyithindo skul, health services be ok dhi maber. Kidhi e osiptal mondo miyi yath nyaka igol mana pesa, kata yath monego bed ni ichiwo nono. To ka depo ni en seche moko iyudo ka shortage mar yath nitie, to pande ne joma nyaka wang' gol pesa. Emomiyo corruption hinyowa kabisa. Emomiyo mano e tich maduong' mar chairman. Mokwongo en civic education, nyaka opuonjwa ni corruption en rach. Mar ariyo, agencies, nyaka oti gi government agencies. Debate osebedo ni to onego wami EACC prosecutorial powers koso nang'o, lakini nobedo debated mowe ni prosecutorial powers go owene gi liars gi DCI otim investigation, DPP pod otim gini, but nitie kama disconnect, kama winjruok ok winjre maber ahinya. Yanti neno kaka DPP gore gi DCI. Gimilaro ok en gimilaro ne jopiny, gimilaro ni file mar osiepna ni timo nang'o? Ang'o michoro file mar osiepna ni kama kama. Koro kwa streamline kata waloso maber communication channels between EACC to kod bodies machalo ka DCI, machalo kaka DPP, wabiro tieko corruption e Kenya. To mana kaka isewacho makare ni ting' maduong' mar jakom mar EACC en puonjo jopiny ni corruption rach kata wechego mag mibadhi rach. Bende waseneno ka mano timore ka duol ma kedo kod mibadhi e pacho ka EACC, ahinya ahinya kwatemo kata nono jogo ma bende osebedo ka pong'o lemo mag jakom mar EACC mane kinde mokalo chien. Mwamu, kapod antie kuomi. Bishop Eliud Wabukala notemo kochako ni yudo ko hold meetings gi bishops, onyisogi ni preach uru against corruption e churches, hold meetings gi heads of departments. To ndalo makoro nyocha siasa ochakore ni, to apani en be koro siasa nyocha ogoye nyang'eng'. Koro apani be ol nyocha ogoye nikech files go ikelo, to kitimo kama ting'isi ni mano we, mar Elizabeth no we, mul mar ng'ane. Koro selective corruption. To otemo ndalo manochako otemo puonjo jopiny, gi organizations moko mag NGO be gitemo riworego mondo gipuonj jopiny. To gima Elizabeth owacho mar funding cha, joma dongo ka gin be ka giseneno ni japiny ni ipuonjo, to koro ging'ado pesa ni to bwana ni ang'o miyo okasore odhi masinani, obiro chandowa gi ji. Koro ing'e ni funding koro gimigi malong'o, koro gichiw pesa, government koro bete pesa minyalo timgo education ne jopiny, nikech education en very important. Education ema ng'isi ni kidhi ofis moro kata idhi Huduma Center services kanyo, onego bed ni chulo timiyi receipt. Kidhi timo kama onego bed ni chulo timiyi receipt. To mano ja Kenya ok dwar. Ja Kenya dwaro gimoro ma shortcut. Mano iyudo ka seche moko wadhi e bank, iyudo ka ji oriedo. In iwuok chien kucho tidwa ni idhi e bank teller. Ing'e ni habit ma wan go en very bad. Iyudo ka ji kata ndalo migo kura, iyudo ka ji oriedo. In idwaro mana clerk manyalo ng'ado ni wang'ayo. Emomiyo puonj mondo waa e culture mar corruption ni en nyaka ochakre mana piny ka. Kabiro korka kor Elizabeth Duya, ka in bende nitiere Kisumu kono, iwacho ni en adiera ni mibadhi chako, wanyalo wacho kata ni chako e udi kama bende ji odake. En tudruok mane ma kata EACC kaachiel kod un kaka jo Transparency International ubedo godo kod jopiny mar mondo mi watem ane kaka piny Kenya waked kod weche mag mibadhi gi e yo makare? Elizabeth. Erokamano ahinya, Joyce. Wasebedo gi tudruok mang'eny gi migawo mar EACC kulingana gi tich ma gitiyo e piny kaendi. Kaka wakili nosewacho Mwamu ni tich maduong' ma EACC timo en public awareness kata civic education. Wasebedo ka watiyo gi EACC ka wapuonjo jopiny ng'eyo ratichgi. Ng'eyo ni mibadhi rach, ng'eyo kaka ginyalo report cases, kuma ginyalo report cases, kendo kaka ginyalo keto evidence mondo yud, mondo omini cases go dhi mbele. Wasebedo bende ka watiyo gi EACC ka wa build capacity of institutions. Wawach ni, for instance, kaka inyalo bedo ni in jatelo kamoro kata ondiki kamoro, to idwa ni mondo imed sombi mondo ing'e kaka itimo tijno maber. Koro EACC osebedo ga ka puonjo institutions kata staff mag institutions kaka onego gi prevent mibadhi timre e institutions gi. Lakini gima waneno ni jopiny kata kobedo ni wasebedo ka wapuonjogi gie sani, most of the jopiny ong'eyo rights gi, ging'eyo kumonego gi report cases, but jopiny, yani piny dhiero jopiny nikech gineno ka most of the cases ma bedo reported, onge gima timre e cases go. Koro seche moko kidhi kata e ground to gipenje ni cases matindo tindo ma waneno e ground kaendi, ang'o momiyo cases madongo ka ok dhiga mbele? Waseyudo tetesi mang'eny kawacho ni kata jo EACC go ka jopiny penjowa ni to ng'ama audit jo EACC ya, nikech seche moko giwinjo report ni pengine case moro nogo no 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 ter ka EACC, to iyudo ka onge investigation moro mitimo gi jo EACC. Koro jopiny be nitiere, wawach ni gi dho ngere ni apathy towards corruption. Education dhi mbele, but ineno ka jopiny ool ka ginyisi ni kata ka wago report, onge gima botimre. Koro kaduogo, nitie penjo moro manipenjo ni ng'ama ibo yier sani en gi tich mane? Tich maduong' ma ng'ama boyudo kom mar EACC ni godo en to restore trust of the citizens in the fight against corruption, nikech majority of the citizens are lacking trust e institutions ma wan go ni. Number two, jakom ma ibo yier en gi jukumu maduong' mar neno ni chapter 6 of the constitution bedo implemented. Chapter 6 ni wuoyo e wach leadership and integrity. Wang'iyo cases mang'eny mosebedo ka wa report e ginene e pacho kaendi, most of them border on leadership and integrity, ni ng'ato ineno ni ng'ato keso mieno, lakini pod obedo appointed mondo obed jatelo kamoro. Ineno kata ni ng'ato nitiere gi kes moro madhi mbele, but obedo fronted ni mondo obed jatelo kamoro. Ang'eyo ni chik wacho ni person is innocent until proven guilty, but ka wawuoyo e weche mibadhi gi kaka jopiny perceive mibadhi, ok onego ni gik ma kamagi timre e Kenya kae kaka kulingana gi provisions ma wan go e katiba. Koro ng'ama ibo yier onego oti gi institutions mamoko, gi staff ma EACC, gi serikal manitiere sani, mondo wane ni chapter 6 of the constitution obedo implemented kaka ondike e katiba kanyo. Kabiro korka kori James Mwamu, winjo kanyo kata kaka Elizabeth Duya olero e yo makare, ka bende wacho ni jogo ma bende sani wanyalo wacho ni olap dhogi ndong ne pong'o lemo mar jakom mar EACC, ting' ma bende gintiere godo nyaka sani. Nyaka sani wang'eyo ni gin ji 14 manitiere e nyim mano aput ma bende dayo dhoggi mano motelo negi gin pong'o lemo kaka makamago. Wantiere kanyo kod Kivutha Kibwana ma bende ne en, mane en senator, mane en governor e county ma Makueni. Wantiere kod former IEBC commissioner kata commissioner machon mano mar IEBC, Thomas Letangule. Wantiere kanyo kod okil Charles Kanjama kaachiel kod joma moko. Wantiere nyaka kod Benjamin Adam Mure Mweri. Gin joma thoth, ji 14. Kwang'iyo jogi duto ma bende onego olap dhogi ndong ne pong'o lemo mar jakom mar EACC, en ang'o madwarore kuomgi kata requirements mage madwarore kuomgi hie hie ma chik oyango ni ng'at madwa pong'o lemo mar jakom mar EACC nyaka bed kod achiel, ariyo, adek kapok okete kaka jakom mar EACC mar mondo mi otim gigo ma bende Elizabeth osewacho kanyo, Mwamu? Mokwongo, requirement mokwongo ni ok onego bed ni oseyude gi kes moro amora mar mibadhi kata kes moro amora, to nyaka obed ni en ng'ama osomo maber, en gi qualities mag administration, onyalo bedo jatelo, onyalo rito ji. Ing'e ni inyalo bedo gi skul mang'eny misomo gi degree ahinya to koro tiyo gi ji bedo matek. In ng'ama ok ong'eyo administration, kidonjo kanyo igwe mana ji left and right. Koro nyaka obed ng'ama balanced. Manyalo nikech EACC duong', kidonjo kanyo en gi staff mang'eny. Koro nyaka ibed gi administrator manyalo manage. Koro administrative skills be nyaka bedi, somo be nyaka ibed go maber. To moloyo, nyaka ibed gi passion. You know, nyaka ibed ng'ama oseng'iso ni inyalo fight corruption. Nitie joma odhi adhiya kanyo, nikech Kenya ka ing'e ni tinde officers gi chalo mana ng'ama loko law. Iwuok e governor, kata iwuok e gine senator, idhi dwaro bedo kamoro mitimo go retirement. Joma kamago ok wadwar. Wadwaro ng'ama dhi kanyo ero ni dhi fight corruption. To ng'ama dhi adhiya kanyo ni en koro wamiye tich, ochamo msara, en gi Land Rover, gi jorit, gi no, gi jotich, allowance be imiye ma thagalany. Mago joma ok wadwar kanyo. Wadwaro joma nigi passion. Jomisewachogo ang'e most of them. Jo moko osebedo colleagues mara. Kivutha Kibwana ne japuonj mara e university, puonja family law. Ok en ng'ama tin, osebudhe. In fact, kidwaro jok mok nyal budhe gin ahinya, to onyalo qualify. Kanjama en wakili maber, osebedo chairman mar Nairobi Law Society, osetiyo matek, Letangule gini osebedo maber. Lakini wadwaro ng'ama kong'i history mar fighting corruption, osebedo e forefront, you know, ose fight corruption, osetimo ma, osetimo ma. Emomiyo jogi dhi ng'iyo gik moko mang'eny. Lakini ing'e ni seche moko kata gik jok madhi timo interview ng'iyo gigi, nitie lwedo moro ma be nitie kanyo ero. En ok inyal nene, en lwedo masiemo ni a, ni ng'ane maber lakini wadwaro ng'ani. Nikech jok miwinjo odonjo e sirikal sani e, emiwinjo ka ng'ato nyocha nitie gi case KPA, case no obedo withdrawn. Pesa to lal mataragana. Ng'ato nyocha nitie gi case Arorer gi gine, gi dam cha. Pesa olal kanyo mang'eny. Koro seche moko gibiro dwaro chairman manyalo neno ni files go gin files monegi nyaka chieng' moro giwuog e loch. Sani koro ang'e ni jogo katimo interview gibiro tero nying adek. Nying adek go ibiro mana yiero achiel. To achiel seche moko ibiro mana yier ng'ama nyalo tiyo gi government. Iparo Justice Aaron Ringera ndalo moko nong'iso John Githongo ka no investigate wach mar Anglo Leasing. To koni gina biro nono anona, lakini kayude notundo e Ranga State House to koro mano koro weya oko, koro kanya onge. Ok wadwar ng'ama chalo kamano. Wadwaro ng'ama thuon manyalo wacho ni State House kae ema gino odonje. Mondo onyiswa ane ni to nodonjo gi gate mane, odonjo gi gate C kod odonjo gi gate D. Iwacho kanyo makare ahinya, to kar wach somo kacha Mwamu ema ok ilero e yo makare. Po ni ne en kiwango mane mar somo ma ng'ato madwaro bedo jakom mar EACC onego bed godo? Onego bed ni osomo nyaka mochopo kanye mar mondo mi owach ni adiera ng'ani to nitiere kod lony mar arieya kata e yor buk koni omako buk makare kendo nyalo konyo piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi. Mwamu. Onego bed gi university degree. Masters will be an added advantage, kata mana doctorate will be added advantage, but the minimum onego bed gi university degree. En ng'ama odhi e university, en ng'ama osomo, manyalo understand communication skills mage be onego bed ni ose sharpen, mago are added advantage. Lakini minimum to en university degree. Kabiro korka kor Elizabeth Duya ka bende intiere Kisumu kono. Nyaka sani kata kwatemo nono tich ma bende EACC osebedo katimo e pacho kae, mano duol makedo kod mibadhi e pacho ka. E kinde mokalo chien kata thothne waneno ka moko kuom kata jotelo manitiere e telo sani kata mantiere e sirikal sani, moko kuom gi nodonjnegi kod buche mag mibadhi, to nyaka sani waseneno ka buche ma kamago ogweth oko kiwacho ni koro giler ka pamba, gionge ketho moro amora kendo we koro gidhi mbele kod tich. Ka inyalo se EACC kaluwore ni ponono ok ne gitimo nonro margi e yo makare, kose ng'a onego bed ni se ahinya ahinya kotudore kod jotelogo ma mibadhi nomieno to nyaka sani koro nowegi thuolo kiwacho ni aa ooyo koro giler. Elizabeth. Erokamano ahinya, mano penjo maber ma wan be wasebedo ka wapenjre. I'm sure ni jopiny bende osebedo ka penjre ni what is going wrong. King'iyo tij EACC kaka onego bed ni gitiyo, onego bed ni gitimo investigations alafu gi timo recommendations, yeah? Ka gitero ne koro Director of Public Prosecution mondo dhi mbele gang'o gi case no. Koro king'iyo chik kaka nitiere Kenya, wan gi gap kamoro. Nitiere institutions mopogre opogre ma ng'iyo weche mibadhi ni. Koro cases mabedo withdrawn, ok anyal blame 100% EACC kulingana gi tich ma gitimoga. Ka wayudo ni EACC ne notimo investigations maggi kulingana gi gin ni ne giyudo sufficient evidence to forward for prosecution. Lakini ka wachopo mbele kucha to wayudo ni pengine ja prosecutor wacho nang'owa ni evidence ni ok oromo. Kendo pengine kata ka prosecutor nowacho ni evidence ni oromo, kendo ka wadhie e court, ja court wacho ni, pengine judge wacho ni there is no enough evidence. Koro a fight against corruption kaendi, gi cases ma waseneno kabedo dropped, nitiere lacuna, yani gap moro e sheria. Ni institutions ma waketo gi, kaka EACC, ne wakwongo wacho ni gionge prosecutorial powers. Gin tijgi mana timo investigations, gichoro wach. Koro wang'iyo ni pengine nitiere shida kamoro e yo ma waluwo mondo wachop e giko weche. Koro institutions monego deal gi corruptions emonego kendo waduogi wang'i ni shida ni kanye. Audit onego tim ni ere weak link. En EACC, en Office of the Director of Prosecution, Public Prosecution, koso en the courts. Koso mane wakwongo wacho ni lack of political goodwill cha. Ni pengine ka kes moro ochor, wakili Mwamu nowacho ni ka kes no pengine ochopo e dho State House, tiwinjo ka nitiere lwedo moro ma ok wane ma timo cases gi mondo obed thrown out. Koro mano discussion maduong' e piny kaendi, e pacho kaendi, ka waneno ni nitiere a number of cases mabedo dropped, but ok wanyal wacho, ok wanyal blame EACC 100% ni shida ni kuomgi. Nitiere shida e institution ka institution ma deal gi weche gi mibadhi. James Mwamu intiere kod okinyi ma kawuono in kaka okil kamaloka ma bende wantiere godo e twak mar okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ka Elizabeth owacho e yo makare ni cases mathoth moko kuomgi iketo piny kata rumbore piny kaluwore kod nok mar evidence kata ranyisi makare michwalo ponono e nyim doho kacha ema onge mamiyo ponono kata nitiere ng'ata ng'ata modhi e nyim doho kacha ting'isi ni ranyisi onge moromo omiyo bura ma kamae koro waruombo piny kata walware piny. In kaka okil kamaloka gin evidence kaka mage kata gin ranyisi kaka mage ma ponono dwarore mar mondo mi otere doho ma adiera adiera kitero kotudore kod weche mag mibadhi to kes ma kamano biro dhi mbele nyaka nyime. Mwamu. Ing'eni Chief Justice Maraga noset no oloso court miluongo ni corruption court. Nairobi iluonge ni court 1, wende Kisumu ka be wan gi special magistrates mobedo gazetted mawinjo weche mag corruption. Koro court noketo mae nikech gidwaro ni cases mag corruption gi odhi piyo piyo mondo winjgi piyo. Ting'e ni investigation, court ok tim investigation. Court rito nyaka ikel ranyisi manyiso ni ng'ani nyocha iyudo kokwalo. To gik ma ang'isi mibadhi kende machak luorore kendo ketho cases gi. Nikech iyudo ka ng'ama timo investigation cha, barua moro monego bed nokel moyudo mane ondiki manomigo ng'ani pesa. Ok okel e court. Koro ka ok okel e court, matiende ni nitie gimomiyo ok okel e court. Nitie yore ariyo ma seche moko okelo gino. Ok okel e court nikech ok ong'e tije, seche moko okel e court nikech gimoro notimore toke ka ma ok wang'eyo. Lwedo moro nowuotho. Mong'ise ni ma evidence maduong' en kik ikele. Koro kitero gino e nyim judge, to judge penjo niya, case taneno ka un go ma strong. To document ni kata mage mage ma onge manyiso ni pesa ni nomi ng'ani olwar e bank ni kowuok e bank ni olwar e bank ni. Koro iyudo ka kendo mibadhi kende matieko cases gi, onge moro amora. Mibadhi ema tieko cases. Seche moko investigations otim maber ndi. Ng'ama oting'o file katero DPP kacha. Katundo dho GPO kacha to bede gi file piny to wuodho kalatese moko e file. Koro kotundo ka DPP kacha kalatese go onge. Koro ka seche moko DPP kawo file koro tere court tipenje to ni to kalatese gi ne ok omiya. Ja EACC cha wacho ni bwana ne ooro kalatese gi kalatese go al kanyo. Kara ng'ama oting'o messenger moting'o gine ni police moting'o file ni emogolo gigi oko. Koro ing'e ni gimbe koro dwaro ni seche moko ka gi investigate ng'ato jomoko kaka koro Elizabeth gini be mondo oket taya kuom gi to bwana in file miwuok go kucho cho iwuok gi documents gi. Ang'o miyo documents gi ok otundo. Koro be nyaka wabed gi another board. Wasebedo mano was the gine kane waloso constitution mwakelo body miluongo ni ombudsperson. Mae tich mobedo ne ombudsperson timo nikech wach tije en cheko ni jotich sirikal tije momigi gitimo nade. Ng'ama omi file itero ni bo timo tije. Ka oyud ni ok otim tije to recommendation itimo ni ng'ani e ng'ama ketho gini, ng'ama ketho department ni onego timne investigation no make mondo otere court. Kanye ma wach mar corruption bede marach. Ok ine ka seche moko gi blame judges gi magistrate onie ma we jogi. To ing'e ni ok inyal twe ng'ato. Iparo ndalo moko mane post election violence otimore moneg nyathi moro Kondele. Koro ter gigi e nyim judge. To police ka tero to tero magazine mopogore gi manobedo discharge e bunde machielo. Koro ing'e ni kitero ballistic expert report iwacho ni yawa nyathi jalo ne waneno kinego. Lakini bunde manonege ok ma. Ere kaka koro inyalo twe ng'ani? Neno nene kinege, bunde to police okelo mopogore, wang' itwe ng'ani nang'o? Kanye ma problem nitie? Kanye ma problem nitie? To be awacho ni kaka awacho cha. Kaka Nyamero wacho, laws nitie Kenya mang'eny mi prosecute onge ni chik ose parliament osekata kata chik moro amora minyalo fight go corruption. Problem en ni culture wani. Erokamano ahinya nyakwar Ramogi Ajwang' pod wantiere twak okinyi ma kawuono kod James Mwamu okil Kamaloka kaachiel kod Elizabeth Duya mano coordinator kata regional coordinator mar Transparency International Kenya. Gitudore kod achiel kachiel ka gintiere studio marwa mayudore e kaunti ma Kisumu. Med chwalo penjo ote moro amora kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Facebook kacha bende ibiro yudowa live okinyi ma kawuono Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Yiena mar mondo mi akaw yueyo marwa mokwongo e twak marwa e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono tok yueyo marwa abiro somo moko kuom ote ma bende wuoronwa gi sani. Kik idhi mabor. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so tano tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo miipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV e twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi ma kawuono, kama bende watwak kotudore kod nono tij IEBC. Mae timore ahinya ahinya to gi sani ma bende idayo dho jogo ma olap dhogi ndong'a ne komno mar jakom mar EACC, duol makedo kod mibadhi e pacho kae. Ji 14 nyaka sani idayo dhoggi, kata chenro mar dayo dhoggi no chakore ayanga odiochieng' manyoro kendo odiochieng' ma kawuono dhi nyime, ka bende giduto gigombo mar mondo mi gipong' lemo ma yande omak kanyo kod Archbishop Eliud Wabukala ma nyaka sani koro thuolo mare e apisi noserumo tarik 17 dwe mar achiel higani, kendo dhi e rutaya oweyo thuolo ne ng'ama chielo mabiro kawo kare e tayo duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kaka jakom margi. Antiere kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Kisumu, mano James Mwamu okil Kamaloka, kaachiel kod Elizabeth Duya ma bende en regional coordinator mar Transparency International Kenya. Watwak mar mondo mi in kaka japiny in bende ibed kod ng'eyo ewi ting' ma duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nitiere godo e keto piny Kenya oked kod wechego mag mibadhi e yo makare. Asingoni ni tok yweyo madundo ma bende wakawo gi wasekawo, bende asingoni ni wabiro somo moko kuom ote ma bende uoronwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Kwanyalo mana somo ote ma kamago achiel kachiel, ote thoth ahinya mak mana ne ok wanyal somo ote duto ma ochwalonwa okinyi ma kawuono. Wabiro mana somo moko kuomgi mar mondo mi eka wadhi mbele kod twak marwa. James Asembo wacho ni Joyce an Maraga kende ema nyalo bedo e komno komiye. Waseneno tije e Kenya ka. En owacho ni ponono Maraga bende dine ni kanyo e kind ji 14 go en ema onyalo romo. Brakuku George mar thim Licho Hinga Migori County owacho ni penjna jolony ni to ka ng'ato iyiero jakom mar EACC chuno ni nyaka obed osiep ker manie telo, koso ang'o momiyo thothne giyiengore kor sirikal, to anto aparo ni owinjo gibed jok mochung' kendgi. Mano penjo ma bende jogo mantie jolony mantiere godo abiro duoko okinyi ma kawuono. Owino Newmark wacho ni oyawre Joyce, jakom mar mibadhi mosewuok has done nothing. Owacho kanyo ni in 6 years mar chairship mare he is the worst. Owacho ni ndalo ni ema mibadhi omedore. Wabukala otieko tam mare nikech he has been dining with them or he was a beneficiary. Owacho kanyo ni EACC should get someone who is serious on corruption but not vice versa. Owacho ni en Owino Newmark kowuok Mombasa. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Kwanyalo yudo ote machielo mano mar Johnny Ratego. Owacho ni EACC is not a serious body. We had reported a corruption case and presented clear evidence and they promised to come on the ground but they didn't act. Owacho ni 1 million odhi mana kamano. Mano John Ratego ka koro chwalo ywak mare kanyo. Ka Kuku George bende chako wacho mar thim Licho Hinga Migori County wacho ni penjna jolony ni to kara PLO Lumumba to kare notimo ang'o momiyo nogole kane ochako wacho ne jopiny adiera. Mano bende gima ibiro lernwa kanyo e yo makare kod jolony mabende wantiere godo okinyi ma kawuono. Ka Johnny Ratego bende wacho kae ni Kenya kae somo mamalo ok nyis ni ng'ato dhi tiyo e ofis maber. Joma sombgi ok ni malo tiyo maber ahinya. Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa mag tudruok. Anyisi ni yorewa mag tudruok duto oyaw mano kochakore kod nambawa mar ote machuok ma en 2 3 6 0 0 gi Facebook kacha kama bende wantiere live. Med mana chwalo ote magi kata penjo moro amora, abiro somogi ka wadhi mbele kod twak marwa. Akia nachak kodi okil Kamaloka James Mwamu wantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ka bende ng'ato penjo kanyo, mano Akuku George mar Thimlich Ohinga, Migori County. Openjo kanyo ka bende ochuno ni ng'ato ma bende dhi pong'o lemo kaka jakom mar EACC ochuno mar mondo mi oyiengre korka sirikal, koso onego bed ni iyiero ng'ato mochung' kar kende maonge wach ni oonge tiende achiel e wechego mag siasa. Mwamu. Onego bed independent. EACC en independent institution. Kata mana constitution owacho ni nyaka obed ng'ama ochung' kar kende. To ok ing'e ni sirikandewagi ok gidwar ng'ama biro nono gi ahinya. Koro lakini chik dwaro ni en ng'ama ochung' kar kende ma ka nono gigo to nono report ma independent, nono report ma nyalo konyo jopiny. Ok onego bed ni onindo komoro kata onindo kor sirikal. Onego bed ng'ama independent. To gimoro adwa medo, ng'ato penjo ni chairman mar EACC ok onego bed gi somo. Ing'e ni nyaka obed mana ng'ama osomo. Iwacho ni koro teri Nigeria, idhi address ji jo Nigeria e wach mar corruption. Koro kichako wacho dholuo kata ichako wacho Kikuyu, nikech ok isomo kisungu maber. Nyaka obed mana ng'ama osomo maber ema nyalo occupy seats gi ma understand gik moko. Nitie, ing'e ni and ok en discrimination, ng'ano neno ni seche moko nitie positions moko ma ng'ato nyaka bed nodhi adhiya school maber. Mano e gino miwacho ni president must be this, governor nyaka bed ng'ama odhi school kama, nyaka ibed a graduate. Nitie nikech idhi romo gi jopiny, seche moko inyalo romo gi prime minister mar Britain. Koro kichako wacho kisungu ma ok onyal winjo. Koro owacho ni jo Kenya ka nokelo ng'a. Ma nyaka obed mana ng'ama osomo maber ma winjo gik moko maber. Koro bwana mopenjo penjo ni ng'ama nonego nang'o midwaro ni nyaka obed ng'ama osomo nikech tich mo tich modhi tiyono en ng'ama dwaro ng'ama osedhi skul, moselony maber, mong'eyo kaka nyalo loso gi ji, communication ber go maber. Iparo kaka koro sani in e Ramogi TV kanyo, ok wanyal kelo ng'ama ok ong'e dholuo ni ema koro seche moko nikech nyaka obed ng'ama trained mokel ni kamae kaka iwacho kama kama. Gigi nitie gima iluongo ni expertise, to expertise nyaka ibed niseyudo lony moro machalo kama. Kabiro korka kori Elizabeth Duya, bende iwinjo ka mana Akuku George mar Thimlich Ohinga achiel achiel no bende wacho napenjue un kaka jogo mantiere godo e studio kawuono mar mondo mi wanon tij EACC ni to kare en ang'o momiyo PLO Lumumba ne otimo ang'o momiyo nogole kane ochako wacho ne jopiny adiera. Kane wachako twak mar okinyi ma kawuono duto uwacho ni kom mar jakom mar EACC en kom maliet pasa, omiyo ng'ama donjo kacha entiere kod tich maduong' ahinya. Ang'o momiyo e kinde mosekalo chien waseneno ka jomoko igolo e apisi? Wanyalo wacho ni Wabukala ema ero otieko thuolo mare mar higni 6 kendo odhi e rutaya. Erokamano ahinya. Adwa correct penjono ni nitiere position mi igolie, alafu nitie position ma i resign, iweyo. Jo manoseyudo nafas mar bedo e kom mar EACC previously, nakwongo wacho ni Wabukala ema wawach ni sani otieke maber ka wang'iyo predecessors mage, but most of the people mane obiro before Wabukala nobede kom no ne resign. Ang'o momiyo ne gi resign? Ka wang'iyo wach PLO Lumumba, ne nitie wach moro manowuok ni kendo ni koro en be mibadhi miene, ka jok mane ka kiparo story no maber, koro ok nonyal bet kanyo kaka jakom matelo ne weche mibadhi, to kendo koro ni en be en gi kes moro mar mibadhi maluwe, koro no resign. Ka wang'iyo the previous one before Lumumba, bende case nomako ni ne en gi interest moro e kampuni moro mane mare, to kendo koro ni en be en jatelo mar EACC, ok nonyal bedo kanyo, koro ne gi resign ya, ne giweyo komno. To be ne wawacho ni kapo ni ibedo ng'ama strong ahinya ni koro iwacho iwuok ni idwaro go mibadhi, ineno ka lwedo moro ma ok wanega cha temo interfere, ma koro ok inyal bedo kanyo independently kaka katiba wache. Koro mago be nitiere in the fight against corruption. Iwacho ga ni corruption fights back. Koro the fighting back mar corruption ni seche moko otek, ma iyudo ka jok mobedo kanyo wacho ni we wawe, ok wanyal dhi mbele. Kaluwore ni ponono nitiere mana kaka Mwamu osewacho kanyo ni nitiere lwedo manyalo bedo ni siemi ya piny piny tikia. Kata kamano, kapod wantiere e twak mar okinyi ma kawuono, wang'e ni wachni mar mibadhi en wach ma bende nyaka sani wanyalo wacho ni podi en wach mapek ahinya e pacho kae. Bende nyaka sani wanyalo wacho ni piny Kenya nitiere kod geno e neno ni weche gi mag mibadhi odok chien. James Mwamu, ahinya ahinya to gi sani ma bende nyaka sani koro imanyo jakom manyien mar EACC. Apani pod wan gi geno. Ok onego wa lose hope. Ok wasebedo kwatimo maber ahinya, iketowa mana gi Nigeria, wabedo compared mana gi Somali. Kuonde ma gine Somali gini maonge kata government. Ni mage league kanyo wan ema play super league mar corruption. To aparo ni kwayudo chairman motegno moweye otimo tije kikamilifu, to wabiro loso piny Kenya ka. Piny Kenya ka en piny momewo ahinya. Wan gi tourism, wan gi farming, wan gi yore mang'eny. Ndalo moko ne nitie conference moro Senegal mane timo weche mag digital. Noyud ni 11 innovations mosetimore Africa, 9 ne gin from Kenya. Koluwore gi M-Pesa, loso kiang'o, jo Kenya gin joma riek matimo gik mabeyo. Problem ma wan go en problem mar mibadhi. Ni wahero shortcuts, kata gima onego bed ni luwo process maber, wahero shortcuts. Kidwa yier ng'ato gimoro, jomoko oluoro toke, oting'o bag mar pesa. Kidhiye kata mana elections mag KFF gi, idwaro ng'ama ok nyal loso gik moko maber. Wadwaro presidency, ng'ama ber, iyudo ka IEBC, systems gibedo manipulated nikech ok walwar yo gik mabeyo. To sani wan gi chance maber mwanyalo loso go pinyni. Sani wan gi chance maber mwanyalo loso go pinyni, walos Kenya maber, walos corruption free country. Nyasaye omiyowa piny maber. Nyaka sani bende ka pod wantiere twak marwa, kabiro kata korka kori Elizabeth Duya, wang'eyo ni nyaka sani wechego mag, wanyalo wacho ni wechego mag siasa ema po nono wanyalo wacho ni mono kata duol matayo weche mag mibadhi makedo kod mibadhi e pacho ka EACC ok tim tijgi e yo makare. Bende nitiere kaka inyalo pogi mar mondo mi po nono josiasa moro amora e pacho kae kik donjre e tij EACC, mar mondo mi oti tije e yo makare maonge ni ong'iyo toke ni katimo kama to po nono jatelo ni biro donjo na ibiro riemba e tich, kaluwore ni ma bende en mana tich kaka moro amora kendo ng'ato dhi kacha mar mondo mi oyud tijno, oyud yutone ma pile ka pile. Bende nitiere kaka inyalo poge mar mondo mi obed ni en duol mochung' kar kende ma onge bad sirikal moro amora moyiengore ire? Erokamano Joyce. Already migawo mar EACC osepogi. Katiba wacho ni en independent. Jok matiyo kanyo be independent. Monego giti maonge interference moro amora koa kuom ng'ato ang'ata, ok kata sirikal kende. Koro onge pogruok moro ma bobiro kendo, nikech katiba oseyange ni jogi kaka gitiyo onego gibed independent. Gima dwarre en political goodwill cha. Ni kapo ni in politician, jasiasa, ok onego koro imiendri gi tich ma EACC timo kata migepe moko moseketi gi chik kata gi katiba Ok onego imienri gi tije ma gitimo. Koro mae en individual responsibility mondo i understand ni institution ni mae tije, ok onego a interfere. Koro kar pogruok osepog gi, koro joma tiyo kanyo gi joma donje emonego dog chien mondo giwach ni tijni we wawene pengine Elizabeth otiye kaka dwarre, kaka chik oselose. Koro mano ema wantiere gi shida ni jo politicians kata josiasa ok tim separation no, gidonje e tijego. Koro mano ema kelo problem. Nyakora Mugajong, pod amedo paro ni okinyi ma kawuono pod wantiere twaka kotudore kod nono tije EACC, mano duola makedo kod mibadhi e pacho kae. Antiere twak kae kod Elizabeth Oduya, Regional Coordinator mar Transparency International Kenya, kaachiel kod James Mwamu ma en okila Kamaloko. Watimo mana nono kaka EACC osebedo katimo tijgi e pacho kae, kaluwore ni mano en duol mabende noket ayanga e pacho kae, nobede ong'ala manyime mar konyo piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi ma nyaka sani otimo newa e moko kuom sectors mopogore opogore e pacho kae. Bende anyisi ni nyalo medo chwalonwa ote magi, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok ma bende wantiere godo. Ka bende kasomo ote moro kae, mano mar Johnny Ratego, en bende owacho ni adiera makende en ni lweny mar mibadhi emosehinyo pinywa kae mar Kenya, nikech mibadhi chakre gi piny kae koidho malo. Nuwinjo kata weche scholarship ka mibadhi opong'o counties mekwa, mibadhi opong'o tend counties, chulo jotije manyawawa, projects maonge emichulo to japiny ema hinyore. Ok oyot, ok oyot kodwa, omiyo odwaro jakom moikore kabisa ne lwenyni. Koro penjo en ni e kind jogo 14 ma bende nyaka sani dayo dhoggi mar mondo mi opong' lemo mar jakom mar EACC, bende oseikore ne lweny makamano kose oyo? Kapod antiere kodu e twaka, mano James Mwamu kaachiel kod Elizabeth Aduya. Nyaka sani koro iwinjo mana kaka jopiny bende koro ywak matamra gi nono. To bende awinjo ka bende Elizabeth Duya owacho kanyo ni EACC bende dwaro duol moro monego bed ni timo ne audit. In korka kori, James Mwamu, in kaka okil Kamaloka, bende nitiere duol monego bed ni timo ne EACC audit mar siemo negi kuonde maricho ma po nono ok gitime makare? Aparo ni onego body moro nyaka bed matimo audit ne EACC, nikech nitie gima moro, gima kisungu moro mawacho ni "Who will mind the minders?" En ng'at mane manyalo inspect gigi mawacho ni gigi timore maber, although ine ka chik wacho ni gi submit their reports yearly to parliament, to ok apani mano is good enough, nikech parliament onge gi time, parliament be onge gi expertise manyalo dhi through reports ka machungusa gigo maber. Wadwaro body moro ka ineno kaka auditor general, auditors gitimo atima tijgi from various departments mopogore opogore mag sirikal, lakini auditor general biro timo gine to wacho ni ka gi ka gi ka ema nene ka problem nitie, kendo auditor report wacho ni ka aneno ka auditor, internal auditor ja nokowacho, lakini pesa nolal ka, gine notimore kama, gine nolal ka. Emomiyo wan be nyaka wabed gi body moro manyalo audit EACC mondo ochek ane to files ma gitero e court gi nitie documents moko ma giweyo iye kucho koso gitero everything. To be nitie jomoko ma gisealed. Nyoro nyi winjo ka chairman mar KRA manyien wacho ni nitie jomoko mosebed kimiyo tax rebate, gin osebed kichulo gi billions in terms of tax credit, to wan to jogo barowa piny ka ma account mari gidhi to gikawo pesa kila siku, to jomoko nitie ma gimiyo pesa malo. Ema koro dwarore ni mondo otim EACC be mondo obed gi joma audit gi mondo one ane ni to be gin effective gima gitimo, ndo gitimo mondo body no wach ni an aneno ni EACC onego bed disbanded mondo wachak another one. Mano kanyo Elizabeth nowacho kare ahinya ni nyaka wabed gi body moro ma audit EACC. Ilero kanyo makare ahinya. Thuolo marwa manomiwa okinyi ma kawuono ema aneno ka dhi mana mapiyo piyo kendo twak marwa achiegni chope giko. Daher mar miyou thuolo mar chwalo paro mogik kawachako kodi Elizabeth Duya, ahinya ahinya kotudore kod nono tij EACC. Ang'o ma wanyalo timo mar mondo mi ponono kata kugolo perception index u machielo mano bed kata mano ma higani, to ponono wane ni piny Kenya ogoyo okang' makare e kedo kod mibadhi, ponono wawuoge atamalo 32 wane ni wamedore mar mondo mi weche mag mibadhi odog piny e pacho kae. Elizabeth, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya. Adwa nyiso joneno gi joma winja kawuono ni geno pod nitiere. Chike wantiere go Kenya kaendi ma mang'iyo weche mibadhi. To bende wan kaka jopiny kik wa lose hope ni wamed timo civic awareness, civic education, wamed goyo report e bodies manitiere kaka EACC kata organizations moko manitiere magoyo mibadhi, kendo wamed luwo weche madhi mbele e weche mibadhi. Ka civic education otimre mang'eny gi civic awareness, joma timo mibadhi be boluor ni jopiny ni aware ni gik ma gitimo gi rach. Koro wamed mbele gi weche loso weche mibadhi e piny kaendi, to kendo ng'ama bobiro maboyudo kom mar EACC manyien onego ng'i ahinya kaka odhi implement weche leadership and integrity, nikech kanyo wasebedo ka ok wa perform maber. Erokamano ahinya Elizabeth Oduya. James Mwamu korka kori, wachni mogik ka watieko twak marwa okinyi ma kawuono kotudore kod nono tij EACC. Mwamu. Mokwongo atimo erokamano ne jo nyikwa Ramogi kuom miyowa time mar chiko itu kendo winjo gik mwawacho, wagonu erokamano. To mar ariyo, wach mar corruption en responsibility ken kata jukumu mar ng'ato ang'ata ma ja Kenya. Kiyudo ka ng'ato timo gimoro marach, en responsibility mari mondo iwach ni aneno gima kama kama timore marach. Gini ok nyal wene EACC kende. Kaka awacho ni seche moko wan joma timbewa ok beyo, kidhi e bank iyudo ka ji oriedo, in ikadho akadha joma oseriedo gi, in emidwa bedo mbele, mano corruption. Kidhi e school iyudo ka parents oriedo to form ones donjo, in isemiyo watchman pesa ni in ma mondo oketi mbele nikech idwa dhi e tich moro, mano corruption. In be bed abeda kaka parent, you know, ibed attended. Kani ibiro namba 14, bed namba 14, wang' ibiro bedo attended. To ka jogo moneno ni yawa ng'ane odich ahinya, okwa jogi thuolo ni mondo gine, mano is fine. Koro corruption nitie yo mang'eny mwanyalo fight go corruption gi. To be kuonde ma ji tiye, ka ok i respect jowadu, in iwacho weche moko maricho kuomgi to gin joma utiyogo, mano be corruption. Koro corruption en forms mang'eny. To wan gi geno ni Kenya wa ka wabro fight corruption. Corruption oseketo Kenya matek. Economy sani rach nikech weche mag corruption. Wa lose a lot. King'iyo reports ma Elizabeth gini chiwo mar Transparency International, kaka pesa ikwalo malich e Kenya kae, pesa manyalo konyowa, pesa manyalo konyo nyithindwa jothurwa. Wa join hands mondo watiek uru corruption, mondo wager Kenya motegno kendo Kenya manyien. Ero uru kamano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya okil Kamaloka James Mwamu kaachiel kod in Elizabeth Duya, Regional Coordinator mar Transparency International Kenya, kuom kawo thuolo maru uchopo e studios magwa mar mondo mi watwaga kotudore kod nono tij EACC. Nyakwa Ramogi Ajwang', mana kaka isewinjo, kedo kod mibadhi chakore kod an kaachiel kod in. Ting' ma kamae kik wawene duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kende. Onego bed ni jo-Kenya duto riwore kanyakla mar nywako lwedo e kedo kod mibadhi e pacho kae mar mondo mi weche mag mibadhi orum, ahinya ahinya mibadhi machakore gi piny kadhi malo. Gikanyo mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Wabiro kawo mana yweyo madundo kende tok yweyo chenro mabiro tok mae en orako. Kik idhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so tano tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Machiegni ure chenro mar orako, an japuonj mar Collins Alaro, alatero kuom tizi mos ka mos nyaka ang' watieki. Orako ka orako dakika achiel kende, to wanatieko gi tek kabisa. Aya, wariwo puonjowa koro. Aya, let's stretch guys. Sharibu. Wadhi mana kanyo, ripuonje gi mana mos. Aya, chakre kama koni endi. Ka nichiewo marach to kama kirieyo dendi. Aya, wadhi piny. Mul nyaka lweni chop e lowo kabisa. Rio gochi kidok malo gi malo mana mos. Chakre kendo. Mul tiendi kok tiendi. Teng'o ringri nyaka malo mana mos. Iywe kanyo mana matin. Iwinjo ka koro iwinjo mamit e dir onding'i kanyo mana mos. Aya, chak idhi mogik kendo. Ket piny. Aya, chak idhi malo kendo. Mana mos. Aya, ageno ni koro iwinjo maber donge. Aya, koro wachak chiro mana matin tin. Ma iluongo ni jumping jacks gi dho ngere. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar kendo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel, abiriyo, aboro, ochiko, apar. Aywe mana mos. Ywe mana mos. Chok muya mos mos, kata kiywe matek, chok achaka muya mos mos. Koro wachak achaka, wadwa ni mondo koro remo odhi gi dho chunyi koro ang'e ni gwecho sani mos mos, donge? Aya, wadhi kanyo ma iluongo ni high knee gi dho ngere, sawa? Ting' achiel achiel, mana mos tu. Achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, auchiel. Chukri achuka, abiriyo, aboro, ochiko, apar kendo, achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich, ochiko, apar. Aya, erokamano koro. Wachako. Mana kaka kono nurako koro dakika achiel kende. Wadachako gi yo ka piny koni endi. Aya, koro wada guom miluongo ni squat gi dho ngere, sawa? 1 minute squat guys. Tuko ready? Aya, twende chini. Aya, dakika achiel kende. Tara mos. Tara mos. Tiende obed kando. Igo mana mos, terie malo. Ter piny, terie malo. Mana kaka dani time kani mana mos niendi. Kama kaka idware. Mana mos tu wadhi mana mos. Tidhi. Kar tiendi matin. Okaro tiendi kama matin. Nice one. Eno dhi mana mos kamano. Dakika achiel. Wan diere wadhi adhiya mos wachien tieko. Orako yot. Kik bed ni ibedo abeda dala. Iriyo na office pile pile. Nyaka irie dendi. Ma ni ngima mari podi, donge? Kidhi e puodho to in masawa podi, lakini ibet abeda dala, ibed office, irie mtoka pile, tem matek igo orako. Med ameda dhi kendo. Ariyo, achiel. Aya, erokamano, itimo maber kabisa. Mar ariyo, wagima iluongo ni lunges. Ket lwedo e nengoni kaendi, ter tiendi chien mos, tiduog mbele. Itero chien, tiduogo mbele. Wan kanyakla gi jowa giki, wadhi uru kama achiel. Let's go. Mbele. Chien, mbele. Dakika pod mana achiel. Ya kaka umbuka ni koro dhi mbele, nyako cha dhi machien kocha chande pod sawa podi. Chien, mbele. Chien, mbele. Dakika tin kabisa wameda dhi. Kik ibed gi samuoyo. Nyagre anyaga. Pod wadhi mana mos. Wadhi mana mos mos. Mos mos kik iluor. Kapo ni nitie machong, chongi rami, tem mana kamano, tiduog malo. Idhi ma matin, tiduog malo. Kik idhi piny ahinya, so long as chongi lit. Mana mos mos kamae. Ken maber ka nyaleni time ka nindi, lo nyadende niendi kaendi. Wamed dhi adhiya. Mbele. Piny. Gi mbele. Wadhi adhi mos. Wacheni chopo 9, 7, odong' 5, odong' 4, odong' 1, 2, aoromo kanyo endo. Aya, gwe tindo matin. Shake your legs, gwe tindi matin oko, gwe tindi matin. Ywa muya, ywa muya, ywa muya. Meda ywa muya kiki ywa nyama tek. Kinyo kinyo nyanya to kaw pi modh matin bende. To wadhi adhi nyime donge. Aora koyot kik luor. Aya, wadhi pod waneno mana kach piny kono endo podi. Aya, wadhi kanyo to wachikore mana mos. Waduogo malo. Dakika achiel kende. 2, 3, aya wadhi uru mbele. Let's go. Mana mayom kamano endo. Chikri malo tiland mana mos. Ipi mana mos ewi koki. Dhi malo ipi mos ewi koki mana mos. Seche tin bana kik ibed gi samuoyo. Po nono ni chongi rami. Dhi adhiya kamano tiduogo malo. Piny tiduogo mana malo. Piny tiduogo no, wan wadhi mbele nyim kacha. Jump, jump, come on people, let's go. Bende chikori. Ka chongi lit, kaka nyadeni dhi kaendi, wuoni dhi maber kapodi. Med dhi olubang'a wadhi. Odong' mana matin kabisa. Wadhi nyime. Gama gama muya. Ma yot sana. Gamuya, gamuya, gamuya. Wadhi med mbele. Wameda dhi mbele. Kiol iyo na matin dhi nyime, kik ibed jasamuoyo. Dhi nyime. Odong' matin. 9, 8, 9. Kick body, body, body. Keep going, people. Let's go. Jowagi ok winj dhowa niendi. Koro chuo nyaka lokne gi dho ngere ma matin tu. Tino ng'ona ng'wanjo kanya nam. Aya, aya, gwe tindo matin. Gwe tindo kwa matin. Gama gama muya we ol. Aya. Machielo kendo wadhi gi miluongo ni pop squat gi dho ngere. Koro igo ma matin kama tigo oko. Matin mbele tigwe oko. Gamuya, gamuya. Abe aola hiyo matek kaendi. Aya. Ready? John ready? Let's go pop squat. Mano dho ngere. Go tigo oko. Let's go. Wadhi 2. Wadhi 3. Akoti no ng'ona ng'ona. Jowagi ok winj dho ngere. Dho nagi. Tina lok negi aloka. Wachiegni tieko. Round mokwongo. Yep. Mana mos mos tu. Kiol tiyo matin to dok adoka kendo. Ma koro iluongo ni guom. John squat and out. Squat in, squat out. Nyaka iguom. Loso tegno mar tielo, bam motegno, gwalo motegno, nyaka ich bende motegno. 23 odong'. 20 odong' nyere matin kabisa. Wamed dhi. Podi, wamed dhi. Yoyo matek gini yot. Orako pok nonego ng'ato, pok nawinjoga. King'iyo kode koro yot kabisa. Med mana dhi, med mana dhi. Med mana dhi. Aorumo. Gwe tiendi oko matin tin tu. Gwe tiendi oko matin. Abe aol. Lakini ayona muya to dhi mana nyime kendo. Odong' kaka kik ijog ahinya. Aya. Wamedo wadhi mbele. Agwel jowa kaendi. Koro wadwa loso koro gwalo kendo. Iluongo ni calf raises gi dho ngere. Iya piny tidhi malo. Tidhi malo. Ago mos ok tin alok nying orako gi eki. Mana ka ondiki chande. Eka nakaw gi podi. Aya. Wadhi uru. 2, 3. Aya chaki. Ter piny. Rie malo. Guom. Tirie malo e koki. Rie e koki. Minj ko gwandi wang' kabisa. Rie malo. Rie malo. Dhi adhiya, medo adhi. Ma yot kabisa. Orako yot kaendi. Kik ibed jasamuoyo. Igoyo matin tin to wadhi adhiya donge. Eka ma kata ka tok tich koro iwinjo maber. Iluokri chiemo maber bende. Ok ithor chiemo achiema bana. Ter piny, terie malo. Ter piny, terie malo. Jogi dhi maber by the way. Ter piny, rie malo. Ter piny, terie malo. Ter piny, terie malo. Bed ni chiemo nyaka igo nyaka igo orako. Eka ibedo gi del maber. Ok idhi e osiptal pile pile kaendi. Ma pod osiptal. Molo osiptende te. Med ameda dhi. Wagik tieko. Wadhi adhiya. Ter piny, terie malo. Ter piny, terie malo. Aya bas. Go tiendi oko. Aya wadhi miluongo ni jumping squats. Ichikori ma kigo okang'o mos mos, sawa? Mbele. Mae Jack Pixel Jokonagi. Aya. Dakika en achiel, orako koro dakika achiel. Koro kichand chunyi. Aya, wadhi uru jokanam. Let's go. 3 2. Yot jothurwa. We kuluoro orako, gini yot. Gini yot sana. Ter piny, irie malo. Yot ayota adier. Med ameda dhi nyime. Ka tek timo kamano endo, kapod chongi rami, tigona kamano endo. Kiber, an mana mondo namak podi. Po nono ni iol, mana mos mos kanyo to. Mos mos kanyo to. Mana mos mos. Wan diere, wan diere. Wamed dhi. Wamed dhi. Gini yot aba John, lakini wadhi mana nyime. Hehe, Kopo keep going, let's go. John keep jumping. Akono ng'uona ng'uona jogi ok winj dhowa niendi. Tinde lokne ma gi dho ngere. Gino dhi nyime. Nyadendi tero mana mos. Ok ochuno nyaka ibed dichuo kigo orako. Ibed nyadendi, ibed dichuo. Orako oriwo ji te. Aya, kanyo oromo. Gwe tiendi oko. Shake your legs. Gwe tiendi oko. Mano pod oloso tielo. Obedo tielo motegno. Chongi karami. Tim atima tich bila chongi nobedo maber. Mae osiptal awacho kamano kendo. Aya, mogik. Ter piny ka. Terie malo. Ter piny. Terie malo. Orieyo funde mag yo kasenda koni endi. Aya, deadlift. Squeeze up. Let's go. Dakika pod achiel kende. Seche law oromo. Seche law oromo mondo koro wakaw thuolo mathin. Wamodh pi ka wachak waduogi e chenro mar ariyo. Med ameda dhi. Ter piny, terie malo. Piny, terie malo. Ma yot kabisa. Iwinjo kore nyaka oguro. Ter piny, rie malo. Rie guchi kabisa kabisa. Kik bed abeda abeda. Dendi rami fwenyo gi jony. Ma e yath kende wang'isi. An e nyamrerwa ka kawuono. Ter piny rie malo. Orako yot bana. Keti rie malo. Kama eka wadak pile bana. Odong' 10, 9, wan 7 kanyo, 6. Ageno ni itiyo koda kama intie dala kanyo endo. Ok ni bedo abeda rango TV. Rie malo. Oromo. Gwe tiendi piny. Haya. Koro dhi e lo kanyo endo matin. Ageno ni gi nafas kanyo moromi. E dier odi kanyo. Ok ochuno nyaka idhi e pap maduong' eka igo orako. Aya. Ma iluongo ni bridges gi dho ngere. Koro inwa kanyo endo. Tithulo piny mari malo, iduogo mana piny kamaendi. Rie onding'i mirie nyaka tini te, gimoro amora. Aya. Wadhi. Start. Piny piny. Rid malo kabisa. Dho ngere koni wa squeeze at the top. Kochopo malo to irido dendi kabisa. Ried fulogi. Med rido. Tata mana mos jokanyanam. Orako yot kabisa kik awuondu, ma yom. Ma konyo e yore mang'eny kabisa. Oguro, orie oguro, orie tielo. Orako nigi ohala mang'eny kabisa e del. Med ameda dhi jokama. Med mana dhi. Wagik tundo, wagik tundo. Med rie dendi. Med ameda rieyo. Wagik tundo. Rie fuonjegi kabisa. Mae ngima manyien sani nyaka igo orako. Kapo ni ok idhi e puodho, ok itim tije matek tek mag lwedo. Mae ok kende kibedo abeda abeda. Asayo ujo kanyanam. Wewe umeyo osuptende, mae yath man ka. Aya, sa oromo. Stop gi dho ngere. Haya, koro wadhi wadhi yo kagoko koni. Upper body. Wadariyo kor matin to gi bedewa wasere tiendewa ko moromo. Wadonjo agoko, warieyo bat. Kamoro amora man malo te donge. Ageno ni waikore. Aya, ma yot kabisa. Igolo lweti piny kaendi, itere lo, tithulori malo. Idok kendo e lo. Dakika en achiel kende kana winjo joka nam. Aya, aya chamo orako. Wadhi. Ma yot miwuoro. Ting' lweti malo. Ting' lweti malo. Diri malo. Ting'. Yot, ma yot, ma yot yawa. Kik ibed jasamuoyo. Kik ibed jasamuoyo. Oyundi ni tienda lit. Mae tich mwatiyo ka joka. An e nyamrera kawuono ka. Wan e kore wagik tieko, wagik tieko kaendi wadhi adhiya mbele. Wadhi adhiya nyime joka nam. Nyawadwa ma ywak ng'eya ka lakini ageno ni dala kanyo chor maber. Ok wana wan kendwa. Chiegni, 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 chiegni. Po nono ni gino rami, lo nyadende ni kaka otime kamaendi. Ket chongi e lo, dhi ka nyadende time kamaendi. Onge ringo, kaka otime kama. Orako an gi mar ng'ato ang'ata, kod ibed ni tiendi lit, ibed ni dendi pek mohingo mano, an gi orako mapod nyalo konyi podi. E diere kanyo, orumo. Nice one. Nice one. Nice one, let's go. Next one ka. Wada mulo gokewa matin. Watime tizi mag gogolo kidogo. To gi bunde ich same time. Wada go gokno gi ich. Koro ni kanyo endo, imulo ka, tero piny. Mulo ka, mana mos tu. Mana mos tu. Rid bundi motegno kabisa. Aya, jowa, wachakuru, let's go. Dakika achiel kende. Aya, wadhi kanyo. Mul kanyo. Mul goki. Mula mula goki mana mos. Ma mit mana tari. Mit adua. Mul mana matin tu. Chwer luya, chwer chwer loka guna kabisa. Chwer luya jaka nam. Chwer luya. Chwer chwer luya. Chwer luya. Chwer luya. Meda meda dhi. Gini yot seriously. Ma yot mana tari. Wadhi adhiya. Wan diere. Wan diere wamed dhi. Chwer luya joka nam, chwer luya. Gini yom, chwer chwer luya. Wachini tieko, dakika ma kama kende. Wamed dhi. Mul goki. Yot aduwa. Rid bundi kabisa. Eh, mul mana goki kanyo. Miyo goki jony. Iwinjo kaka itetni, donge? Ah, ma mit. Abiro nega lakini odhi na nyime. Aha. Mul goki. Mula mula goki kanyo. Ochiegni tieko yawa. Odong' achiel kende. 5, 3, 2. Ah. Go goki kamaendi. Ang'eno rewni lakini runde arunda kamano. Mayom, mayom, mayom. Chakiro. Were kodhi mbele kendo. Were kodhi mbele kendo. Aya. Machielo kendo kod ariyo oguro. Wadariyo ding'ewa. Nyaka kanungo kono te. Iluongo ni Superman gi dho ngere. Irie badi ka. Tirie ding'i oko. Badi lo. Tirie oko. Rio nding'i kabisa kabisa. Kapo ni oguchi rami, gini dhi konyi rio oguchi. Aya. Let's go. Wadhi kanyo. Miya moro kendo. Rio oguchi. Joka nyama gini yot ahinya yawa. Kik ibed jasamuoyo. Asaya asaya. Kawuono abiro konyo anyuonda ka. Kapok adhi e pinje maoko. Wakonyo anyuonda mondi. Rie dendi. Wan e diere. Wachiegni tieko. Odong' nyiriri matin kabisa. Meda meda dhi nyime jokama. Odong' 20. Rie ng'i kabisa. Let's go, let's go. Mana kaka omedo rie kani. Lu nyadendi kamaendi. Rie guchi kanyo endo. Iwinjo kanyo. Muguchi riere kabisa. Nyaka tindi koni te riere te. Meda meda riyo, meda riyo. Bedo donjo ding'i ka kabisa. Ah, kanyo oromo jakano. Kanyo oromo. Kanyo oromo. Kanyo oromo. Kanyo oromo. Haya. Erokamano jokanam. Wadhi e yo matin. Tem matek imodh pi. Warom kendo e dakika ma machuok machiegni. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Aya, machiegni kendo jokanam. Wakonyore kama nawego chande kendo. Koro nonjo e bundich motegno. Onge ringo, nakoni onge ringo kata wang'. Tineno anena jokanyam adonge. Aya, wadhi nyime. Aya, ma iluongo ni koro crunches. Wadamago dakika achiel, wadhi gi machielo kendo. Niko wang' ahinya, to ayie ni mare kama ileyo nendo. Aya, ariyo, adek, wadhi mana ka. Ma yot. Thule thule mana kode mos. Tidiyo bundi, tidhi na nyime. Wadhi na nyime koro. Tieko tambino oko, ich mokuot kata ineno ka. Kata koduong' ahinya. Obed gi ngufu maber ber, obed gi tek motegno kabisa, ok ne mo. Kik iyie mo bed e asayi jokanyanam. Mago tuoche lilo. Diabetes oda riembo kawuono. High blood pressure oda riembo. Aya dhi adhiya mos. Akoni kona ananyamre roka. Meda meda dhi nyime. Meda meda dhi nyime. Kaka ondike ni teri bedo yie ni podi. Ma waluongo ni sit up lakini pod ochiegni ma kod ucha crunches pod bor kode. Gi chini aduwa podi. Wadhi adhiya mos mos, wadhi adhiya mos mos. Gini yot jokanyanam. Gino yot. Dong 10, 8, 7, 6, 5, 4. Aya, aya, aya. Oromo kanyo, wadhi machielo kendo. Onge nuoyo, wago to wadhi adhiya mos matek tek. Orako ng'eny ka ok tang' wati kawuono ni. Kendo mana kipindi machielo kendo. Warumo kendo chieng' machielo kendo. Koro maendi oda malo. To twist koni endi. Iya malo, tigwenyo nungoni e bathi kono endo. Aya, 1, 2, 3, wadhi uru. Amalo, gwenyo nungoni kanyo. Nice one. Gwenyo ndingi. Gwenyo ndingi kanyo. Winjri kabisa, winjri kabisa. Winjri kabisa. Gini yot jokanam, winjri kabisa. Meda meda dhi, meda meda dhi. Nyadendo time maber kabisa ka dware. Akono rako ko bacho lilo. Nyidendi tinde timo rako ma serious. Mokalo kabisa. Nyang'eny mamalo. Del mayot en del matiyo. Del mayot. Del mangima kabisa. Winj kanyo, ter piny, tiloka loka. Mayo, tina mamalo. Pono ni chungo tami, ma kata mana kowe matin. Tichung godo bora ndi kilo ni badi kanyo. Biro konyo chung. Loka loka kanyo. Odong' 7 podi. 5. 3 kanyo. 2. Kanyo watieko aye. Kanyo watieko aye. Aya, wadhi moro kendo mayot ka iluongo ni knee tucks. Irie chonge lot chak ywa e kori mana mos. Ero koro adwa wacho ni kaka itime. Kanyo ywa e kori. Ter piny, ywa tinde kori malo. Dakika achiel kende, orako pode mar ich are sani koro mana ich lilo. Aya, wadhi nyime. Apo, let's go popo. Nyako tino ng'ona ng'ona jowagi. Ok winj dho nagi. Tina lokna gi dho ngere. Redi kabisa. Rie piny, rid malo. Piny, malo. Piny. Ya yot ahinya joka meda meda dhi mbele. Lunya dendi kaendi. Otero mayom kabisa. Mana mayom kabisa. Rie malo. Gini yot. Pok nonego ng'ato, mane ka ng'iga. Orako pok nonego ng'ato. Matin tin kiol timodho mana pi. Tidhi adhiya mana nyime. To chak ipar kendo chak ichiem maber. Kik icham achama gasia, chama chama chiemo moriwo kae, chama chama mayudo. Ng'i gima ichamo maber, gima dhi e iyi ema loso dendi. Gima dhi e iyi jokanyanam ema loso dendi. Kik itho tho chiemo achiema. Ithoro chiemo achiema. Okal tako. Medhi. Ah, watieko mano kendo. Aya, wadhi kendo mo mayom kabisa. Mayom kabisa, iluongo ni leg raises. Irena tindi piny titing'o malo kodhi mana nyime, sawa? Ok ochuno nyaka ibed ng'ama gi chuma kata idhi e gym eka igo orako. Dendi kende oromo igo orako e yo makare. Mana kaka japuonj makare, to kawuono orako Ramogi TV kaendi, dhi konyi timo mano mayom, donge? Aya, wadhi uru. Igolo kanyo, tirie piny. Tirie piny. Wadhi adhiya malo mos mos tu. Nako dakika achiel kende. Rie bundi kabisa. Ah, yot joka, ma yom yawa. Ma mit mar hatari. Medhi nyime. Rere mana mos. Rie mana mos. Mana matin tin mipok ing'iyo godo, dendi ng'iyo godo. Matin tin. Igona kidam kidam to dendi ng'iyo godo. Mana kidam kidam dendi ng'iyo godo. Ikoni aba aba na aba jazo kibaba. Mana kele hoge dho nage. To dhi na nyime. Wan e nus, wan e nus, wan e kore, wan e kore, wala otieke. Wala otieko rako niendi. Wala otieko rako. Wala otieko rako. Wadhi mana nyime. Wadhi mana nyime, wala otieke. Odong' 18. Wala otieke, wala otieke. Aya, jokanam, jogi gini rewo igi. Kata riyo tidhi adhiya. Kata riyo tidhi adhiya. Odong' 5, 4, 2. Aya, wau malo. Stand up. Aya, koro kwatieko. Wadariyo chongo ka wachung' malo wago ma kama. Tidwoko piny. Tidwoko piny. Ready kabisa. Ready kabisa kabisa kaka idwaro endo. Aya, wadhi nyime. Aya. 1 minute, dakika achiel wadhi kanyo endo. Let's go popo. Eh, dera ma gol piny, tigwe malo. Tigwe, kik igwe dhogi jokanam. Igwe mana mos mos tu. Gwe gwa mos mos. Tirido bwana bundi. Gol lweti malo, tigwe mbele. Wadhi ma pod loso ich podi. Onge ringo, ako ni onge ringo. Koro wala wana tieke. Wala otieke. Ma dakika mogik ogik kadwa tiko wach niendi. Wadhi waluokre. Wachiemo maber. Cham olemo. Cham alot bende mang'eny bana. Oketo dhogi, alot rach e dhogi. Cham alot bende mang'eny. Gol lembe modhuro. Kata kata kiluwe ring'o. Mana ring'o matin. Koni riyo ariya. Awacho ni tieko odong' 10. 8. Wan 5 kanyo. Ah, lok tiendi. Switch. Lok tiendi. Ma mana mogik jokanam to waloro chenro kaendi. Aya, wadhi kendo nyime. Wadhi kanyo. Nakoni dakika achiel kende. Tin kabisa. Gol tiendi oko irie mana mbele. Ibedo gi ich motegno. E mbele. Ma yo mari moticho del jokanam ma ok ariambi. Gol tuo e dendi. Chwer luya kabisa. Med wadhi nyime. Med wadhi nyime. Med dhi nyime. Yot adier, yot, yot. Ma orako mogik. Kato warie puonjewa. To waloro gi kanyo. Akoni chiemo makare. Rie dendi. Ine dakika 20 kende oromi. Kapok iluokori okinyi. Go orako matin. Ichwer luya ka idonjo e pi. In ibedo gi odiochieng' majaber ok ariambi. Odiochiengi dhi mori kimedo timo kamano. Aya, wala otieke. 12, 10, 9, 8, 8, 5, 4, 3, 2. Pamri kendi nyasome itimo maber kabisa. Watieko ma kawuono ni endi. Nyaka warar kendo chieng' machielo kendo. E wang' seche machalo kama. Kendo mana gi joma chalo kama podi. An japuonj maru Collins Omondi Alaro. Machiegni uru e Rako Ramogi TV. Erokamano. An. trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station respectively, while Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say asante sana for tuning in and making us number one. Seatbelts now. We all want a piece of the action. The deal is $20 million. The deal is non-negotiable. Don't miss the thrills, the adrenaline, and emotions. That's my son. He's out there fighting for me. Viusasa brings you the best movies in your comfort zone. Feels good to be back. Bihan bi koni mondine, koni, bine bine, bihane, echabom. Ne koro kaka nyathino oling', imake ae to oling'. To an gadier ni en sani oparo ni in min gi. Nanyisi nang'o? Ang'o momiyo kidiyo baton makwarni? An ok an Sanka. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio Airtel to Airtel for free. Kenyans are winning big on Shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sani. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoro Mgajwang' dakika en 10 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo. Chenro mabende biro nie TV mar Ramogi nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo, twak mabende dhi bagi kod nyawadwa Cleophas Oluoch. An ka mar chiwo ni chal mar fwambo ibed gi ng'eyo ni en ang'o matimore e kor gwenge mopogore opogore. Kwachako gi buore Nairobi, okinyi ma kawuono nitiere ng'anyo mamuol mabende ibiro bed ka itimo gi jo ohala mantiere e kaunti ma Nairobi. Ka ywak gi maduong' en kaluwore gi okenge mag medruok mag jo ohala ahinya ahinya mawuok e piny mar China ma bende osebedo ka uso mwandu e nengo mogonyore e boma ma Nairobi. Koro ng'anyo ma kamano nyaka rom gi jwang'a chakre saa 3 mar okinyi ma kawuono. Ng'anyo ma bende ibiro bed ka itimo e apeyni mopogore opogore e buore Nairobi. Gibiro bedo ka gichako gi Kamkunji, bang' mano gichomo Nyamakima, bang'e apaya mong'ere kaka Kirinyaga Road, bang'e gibiro bedo Dubois Road, bang' mano gintiere River Road, bang'e Luthuli, Moi Avenue, National Archives, bang'e to gibiro bedo ka gitieko ng'anyo margi nyaka e kar jot mar Harambee House, kama bende apisa kata mana apises, ofisa, offices mag jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nitiere. Ng'anyo ma kamano nyakwar Mgajwang' gibiro bedo ka gitimo kaluwore gi ohala ma bende giwacho ni ok osebedo ka dhi makare e boma ma Nairobi, kaluwore gi yot mag nyiewo mwandu mamoko ma bende gisebedo ka giuso, ka bende giseyo oganda mawuok e piny mar China ni uso omenda kata mana mwandu mopogore opogore e nengo mayot. To okang' ma kama nyakwar Mgajwang' biro mano kaluwore gi midhiero maluoro kar dak kata mana duka maduong' mong'ere kaka China Square mantiere machiegni gi mbalariany mar Kenyatta University. Ma nyaka sani wang'e ni China Square bende oselor ka bende okenge mopogore opogore kit ohala ma bende gitimo en twak ma bende osebedo ka dhi nyime. Inyalo kata mana paro jatend migao mochung' ne weche mag ohala e pacho ka Moses Kuria bende nochiwo siem mar mondo mi olor dukano mar mondo mi otime nonro mopogore opogore ka bende oseyo moko kuom jodito mag piny owacho machon kuom chiwo license ahinya ahinya ne jo ohala mawuok e pinje maoko mar biro uso mwandugi e pacho kaendi. Ma bende kaluwore gi Moses Kuria odwaro mar mondo bi jo ohala mago mawuok e pinje maoko onego bed ni giloso mwandu mok ni giuso mwandu ma olos e pinje maoko. Koro ng'anyo ma kamano nyakwar Mgajwang' jofwambo mago biro bedo kwaluwo e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Nyang'anyo ma kamano kapo nono ni wan gi chako bende ibiro bedo ka iyude achiel kachiel mana e chenro mar mbaka oromo. Kopogore gi bura Nairobi pod wan nyono mana bura Nairobi ka kama bende nyaka gi sani nitiere aput madhi yiero jokanyo mago mag IEBC kanyakla kod mano jakom mar IEBC ma bende koro osechuogi aput mar jokanyo 7 ka bende nyaka sani koro en okenge mag manyo commissioners manyien mago mag IEBC. Odiochieng' manyoro neno aput motelegi kod Agri Mchelule bende koro noyudo Irene Masit gi ketho mano mar tayo yiero maduong' mokalo. Nyaka gi sani koro commissioners 4 mago ma bende nobalo kod yiero maduong' nyaka gi sani koro nosewuok ka wang'e ni 3 bende nogwe tawo. Irene Masit ema bende nidayo dhoge ka bende odiochieng' manyoro bende koro noyude gi ketho mano mar tayo yiero e yo ma ok mar uyanga. Koro nyaka sani aput mar jokanyo 7 bende gi sani koro osechuogi ma bende biro bedo ka manyo jakom kanyakla kod jokanyo mamoko mag IEBC. Aput ma kamago nyimge 7 oriwo Bethel Sugut, wantiere kanyo gi Novins Aurelia Atieno, Charity Kisotu, Evans Misati James, Benson Ngugi Njeri, Nelson Makanda kanyakla kod Fatuma Saman ma bende gi sani koro biro bedo ka manyo commissioners manyien mago mag IEBC koriwo nyaka jakom margi. Kopogore gi mano teri nyaka e kaunti ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa wantiere gi jafwambo marwa George Aoko. Mokwongo odiochieng' ma kawuono duol mok mar piny owacho mong'ere kaka Muhuri kata kiyoro Muslim for Human Rights odiochieng' ma kawuono gibiro bedo gi twak gi jofwambo nyakwar Mgajwang' kaluwore kod pek mar ngima. Twak ma kamano onego bed ni gichako saa 3:30 mar okinyi ma kawuono mane apises mag Muhuri mantiere kaunti ma Mombasa. Koro kaluwore gi twak mar nengo mar ngima wabiro bedo ka giwinjo ka wawinjo ni gibiro bedo ka gitwak ewi ang'o. Wantiere gi jafwambo marwa George Aoko ma bende biro bedo ka luwonwa wach makamano. E kaunti ma Mombasa bende okinyi ma kawuono ne nitiere masira mar apaya kama nitiere jariemb nyamburko moro ma bende nogweyo obila e kaunti ma Mombasa ma bende obila ma kamano noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Nego bed ni OCPD mano ma Mombasa nego bed ni twak gi jofwambo, kata kamano we watudre na gi jafwambo marwa George Aoko mar mondo mi ochunwa matut nikech pok gichako twak gi jofwambo. George Aoko biro bedo ka luwonwa okang' ma kamano. Aoko kinyalo mana winja amosi ni misawa, inyalo mana nyisowa joneno magwa masira kama ne nitiere jal ma bende notuomo polis to ringo nyaka sani boseyude hikruok ma koni kod kocha. Mana kinyalo mana nyisowa ni masira ma kamano kanotimre. Erokamano ahinya Sharon, awinji maber ahinya. Mana kaka iwachno, wantiere e tesend obila mar Urban mano mantiere e chuny boma ma Mombasa kaendi, kuma komanda mar obila Maxwell Agoro dwa loso gi jofwamb weche mondo mi onyisgi ni to wach masirani nobed nade. To wach mwantiere godo nyaka sani en ni nyoro godhiambo kar saa 11 nitiere obila marito apaya kata marito apaya ma dhi e olalo manyali kuma ne kar saa 11 kama wachore ni notemo chungo nyamburko moro, to kanotemo donjo e iye dereva mar nyamburko no chal ni no owuok gi ng'we rititi ma koro obila ni seche manotemo donjo ne ok odonjo ei gari ni. Koro kaendi ema ne masira ni otimore ni ma obila ni ne ogore piny ma kanoring kode kar thieth to ne odhi owito mana ngimane mana dakika machuok bang' masira ma kamano. Koro kama wantiere ni sani endi wantiere Urban kaendi, kendo komanda mar obila ma en Maxwell Agoro aneno ka osewuok oko kaendi odwa nolos gi jofwamb weche mondo mi gilernwa matut ewi masira ma kamae. To ripot mwan go mowiwa ni jago mane oringo gi nyamburko ni bang' timo masira ma kama ne olawe kendo ne osemake ma nyaka sani endi ogeng'ne e stesend obila kendo ichan chwale e doho. Kata kamano mathoth wabiro lero ne janeno marwa kaka dhi chalo nikech sani waneno ka komando osechopo kaendi kendo odwa chako loso gi jofwamb weche. We wawinj ane kato mang'eny wabiro lero ne janeno mar Ramogi TV bang' kwaseyudo ler matut motenore gi wach tho mar obila ni mane owito ngimane e odiochieng' manyoro godhiambo kar saa 11. Sharon. Nya George Aoko winjo e yo makare. George Aoko mana kaka nyakwar Mgajwang' oselero gidwaro winjo twak ahinya ahinya kowuok ir OCPD mano ma Urban mantiere kaunti ma Mombasa Maxwell Agoro ma bende dwaro loso kaluwore gi masira ma bende noyudo achiel kuom obila e kaunti ma Mombasa. Nyaka sani kiwinjo ripot ma bende Aoko osechiwo kanyo en ni obila ma kamano bende noselalo ngimane bang' masira ma bende notimre odiochieng' manyoro godhiambo saa 11 mar midhiambo ka bende iwinjo kanyo ni notuome gi nyamburko mano kanotimo fedha manie Olalo Manyali. Joja oko biro bedo kaluonwa wach makamano, ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Kopogore gi mano, ter nyaka e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori bende nitiere gi okenge mag kedo kod iye ma ohiu kata mana kiero teenage pregnancy. Nitiere achiel kuom chenro ma bende kaunti ma Migori noyango e higa mar 2018 ma bende iluongo ni Adolescent Action Plan. Koro odiochieng' ma kawuono nitiere jodito ma bende romo e achiel kuom magepe mantiere e kaunti ma Migori. Chenro ma bende nochakore saa 1 mar okinyi kendo norumo saa 2:30 mar okinyi odiochieng' ma kawuono, ka bende girango okenge mag kedo kod iye ma ohiu, ka bende ginono rupot chakre dwe mano mar mano dwe mar 7 mar higa mokalo nyaka dwe mar 12 mar higa mokalo. Iye ma ohiu e kaunti ma Migori bende osebedo gi medruok, bende osebedo kata mana gi dok chien. Nyawadwa George Juma luonwa okang' ma kamano romo ma bende notim e kaunti ma Migori. Kopogore gi mano, ter nyaka e kaunti ma Siaya kama odiochieng' ma kawuono nitiere pok kata mana mich mago mag omenda mar NGCDF bursaries ma bende ibiro bed ka ichiwo gi jaod bura ma Gem Elisha Odhiambo. Bursaries ma kamagi biro bedo kochiwo ne nyithindo ma bende odak gi chan, ahinya ahinya nyithindo maonge kod nyalo manego bed ni riwore kod skunde mopogore opogore. Nyaka sani wang'e ni nitiere moko kuom nyithindo ma nyaka sani pok oriwore kata mana gi skunde mag sekondar ma Adundo. Nitiere nyithindo ma nyaka sani pok oriwore kata mana gi sikunde mago mag klas 9 mane form 1 kaluwore gi nok mar omenda. Ne gitimo maber e penj, en mana ni kaluwore gi chal mar ngima ma bende samoro gidake, ok pok giyudo omenda mano mar riwore kod skunde ma kamago. Koro odiochieng' ma kawuono chakre saa 4 okinyi, jaod bura ma Gem kintiere e kaunti ma Siaya to samoro nindikori kaka achiel kuom jonyuol manego bed ni ichiwo ne basari mar mondo mi nyathini kanotimo maber mar mondo mi oriwre kod skunde mag sekondar kata mana mago mag primar. Odiochieng' ma kawuono chakre saa 4 jaod bura ma Gem biro bedo ka chiwo omenda mag bursaries mago e apise mag NGCDF mantiere e kaunti ma Siaya. E kaunti ma Kisumo bende chenro mar dongruok, seneta ma Kisumo mano Ojienda, Seneta Tom Ojienda bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka tayo chenro mopogore opogore mago mag dongruok, ka bende obiro bedo ka ong'iyo chal mar gedo mano mar wang' apaya mano mantiere e gwenge mag Muhoroni. Wantiere gi jofwambo magwa Millicent Adhiambo biro bedo ka luonwa wach ma kama. Gedo mar apaya matudo gwenge mag Muhoroni mantiere e kaunti ma Kisumo obiro bedo ka ing'iyo chenro ma bende itayo kod seneta ma Kisumo mano Tom Ojienda. Kopogore gi mano e kaunti ma Homa Bay bende kata mana kopogore gi Homa Bay e kaunti ma Siaya nitiere sub kaunti mar Rarieda kod Bondo mantiere kaunti ma Siaya ma bende gisani oyangore ni emotelo e landruok mar tuo mar kachocho kata mana kiero bilharzia. Ka bende nyaka sani oyangore ni wards 5 mago mantiere sub kaunti go obedo kod landruok mar tuono e atamalo 60, ka bende tuoche mag ich bende landore e atamalo 20 e kaunti ma Siaya. Midhiero ma kama nyakoro Mgajuang' okel kod medruok mago mag kamnie e nam Lolwe to kod chenro mag pur ma bende dhi nyime e alworano. Ka bende ripot ma kama nyakoro Mgajuang' ochiw kod migawo mar thieth ma otimo nonro e gwenge mago mag Nyanza. Koro odiochieng' ma kawuono bende kaunti mano ma Homa Bay nitiere migawo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Homa Bay ma bende okinyi ma kawuono biro bedo ka chiwo nonro ahinya ahinya kaluwore kod tuoche malandore e yo mapiyo mong'ere kaka tropical diseases. To tuo mar bilharzia kata mana kachocho en achiel kuom tuoche ma kamago. Nyakoro Mgajuang' gi weche ma bende biro bedo katimore e alwora mar kor gwenge mopogore opogore, obed mago ma bende biro bedo katimore e pinje maoko. Wan ka wan iti wan wang'i ka gimuoch to bende wakelo ni achiel kachiel. Par ni jofwambo magwa kaluwore gi weche ma bende asebedo ka keloni ka, gibiro bedo ka giluwonwa. Moko kuomgi ibiro bedo ka iyudo e chenro mar Mbaka Oromo. Gi kanyo yiena mar mondo mi akaw yo matin mabiro en twak e chenro mar Mbaka Oromo, twak ma bende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga en Sharon Ong'ao, oriti un masani. Weche manyien muoch pile ka pile, kumoro amora kendo sa moro amora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en ripota mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda, amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier ripot mara, abiro yudo siling 1000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bed e kind joma kwongo lande. Download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital app en namba achiel e keyo weche manyien. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Bidola Kabari. Wabiro. Chakre orutu nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwanaye wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulibiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huku atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amina. Dial star 811 star 273 hash to get Nasadiki. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro Magajuang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie boda insurance leo na ni so tano tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Nyakora Mogejuang, chiemo en gino makelo kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyieche kamae nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ata ng'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakoro Mogejuang, Oyawre kendo machiegni. Okinyi ma kawuono wantiere gi twak. Twak makende, twak mwadabedogo kae ka wagerore godo kaka oganda kendo wayudo puonj kowuok kuom jogo man gi lony e gigo ma opogore opogore. Okinyi ma kawuono wan gi mor nimar bende wadwa yudo thuolo mar twak mano ewi lwenjego ma osebedo e kind lee mag bungu kod dhano. Lwenje ma kamagi ma bende dho dier luongo kata ni human wildlife conflict. Inyalo tiegi e yo machalo nade? Mokwongo gin gik mage? Mana sigana machuok, e kinde mokalo, nitiere sigana mwaseyudo e Ramogi TV, moko bende mwasesomo e mbui mekwa mag Citizen Digital. Odiochieng' manyoro bende nwaneno moro manotimore machiegni ahinya, mano to notimore e kaunti ma Kajiado. Nitiere rao ma bende ne omonjo kendo nego jal moro ma jahigni 22, bende ne oweyo jal machielo mane nitiere godo gi hinyruok mathoth. Kamachielo bende juma mokalo e kaunti ma Kisumu, e sub kaunti ma Nyakach, to ahinya Sangorota mano mantiere Nyakach. Mano e tie nam, mano kirango kacha aora ma Miriu bende ne oganda ochopo kar kacha. So, Sangorota kata ka ichope, gik mage monego bed ni nitiere. Iwacho ni nyaka sani nitiere monj ma osik kineno kacha mago mag rao ka monjo jogo modhi machiegni kod nam kata aora ma kamano. Monj ma kamagi a kanye? E kaunti ma Kisumu kanyo bende nitie jok mathoth bende ma oseyudo hinyruok ma ka gi kacha. Ripot ma kamago bende wabiro bedo ka wayudo kendo wawinjo pach jopiny kaachiel koda ka jodak e counties mopogore opogore. E kaunti ma Homa Bay bende ok gisebedo kata ka owegi chien. Kacha bende nitie monj ma ka gi kacha mosebedo kacha katimore. Nyakwar Ramogi Ajwang', bedo ni kuom wacho adier anto adongo e tie nam, e namno ma nam Lolwe e gwenge ma Kisumu. Kata ka intiere, inyalo yudo bedo kata kineno rao kakalo bathodu, kata otieno kichiewo kiyawo dhoot inene ka intiere e gwenge ma block kochomo Dunga Beach. Iwuok kata kidhi lupo kata kidhi yweyo gwenge ma Hippo Point mantiere boma ma Kisumu, ineno ka rao kalo kacha. Rao donjo nyaka e gwenge moko ma Kapuothe ka intiere e gwenge ma Kisumu, kendo giketho nyaka alode, oduma giketho, giriembo jamni nyaka e kul, moko ka ochopo kata gotieno. Moko bende wito ngimagi ka gintiere e dho wath ma nam Lolwe. Gik ma kamagi inyalo tieki e yo machalo nade? To moko kuom wechegi, magi minyalo wach ni en lweny e kind lee kod dhano, magi bende mok nyal wach ni ok gin lwenje ma kamagi. Arwaki ni machiegni, okinyi ma kawuono adwa twak. Twak mar mbaka oromo ok en marwa kendwa e studio kae, wabiro nyaka iri kama intiere. Omiyo wadhi bedo kwa wago tach e kaunti ma Kisumu, e kaunti ma Homa Bay, wadhi winjo pach jopiny e kaunti ma Migori koda mano bende ma Siaya, mondo wabed ane kod ng'eyo ni to jopiny giwacho nade. Mokwongo bende ang' wayudo thuolo mar winjo mana machuok gigo mane jo Nyakach owacho kotenore kod monj mag rao. To motelo ne mano, wantiere kar kae mondo mi akoni ni welo mantiere godo okinyi ma kawuono gin jok mage. Yawuot Luo ma wigi otimo jere. Ka warango kacha, achak gi e kaunti ma Kisumu kaeto ang' atiek gi studio marwa ma Nairobi kar kae. E kaunti ma Kisumu, e studio marwa ma Kisumu, wantiere kod welo. Welo wantiere godo ariyo. Odiochieng' ma kawuono wan gi mor nimar wadhi yudo thuolo mar winjo kendo neno yawuot Luo ma wigi otimo jere. Kaunti ma Kisumu wantiere kata kod japuonj mbalariany mano mbalariany no ma Maseno, Maseno University, mano Mr. Apuko. Arwaki ni machiegni e chenro okinyi ma kawuono. In gi lony marariya e wechego mag rito alwora kaachiel koda ka timo nonro mopogore opogore. Arwaki ni machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono, japuonj. Erokamano ahinya, erokamano ahinya kuom chopo e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamachielo bende wantiere kod jakom mano mar Beach Management Unit, mano ma Sangorota, Mr. Orwa. Orwa, arwaki ni machiegni bende ka in e studio marwa ma Kisumu mar Ramogi TV chenro mar Mbaka Oromo machiegni e Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Aya, studio marwa ma Kisumu pod imedo los weche mopogore opogore kacha. Kata kamano magi welo ma wantiere godo e studio ma Kisumu. Kwaduogo e studio marwa ma Nairobi kae, antiere kod wendo ma wendo bende wantiere go achiel kachiel. Mondo mi ang' okonwa ni nyaka sani Mr. Adhacha ka ichung' ne weche ma opogore opogore ma osebedo kata katimore alwora, in bende ikedo ne lee, ratiro gi mag lee. Arwakni machiegni ahinya e chenro mar Mbaka Oromo kawuono. Erokamano ahinya Cleophas kuom rwaka e Mbaka Oromo. Aya, erokamano ahinya kuom chopo kar kanyo. Koro Ramogi Jwang', mano e twak mwada bedo godo odiochieng'ni ma kawuono. Welo ma Kisumu nitie, Welo ma wendo ma Nairobi bende wantiere godo. Koro sani wawinj ane kaka weche ne obedo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma Nyakach. Mano bang' rawo bende ne monjo ma onego. Mano japuonjre mano mano onego bed ni donjo kanyo ma ja klas 8. Wawinj ane kaka chal mar wach ne chalo mano juma mokalo. Sirikal o conduct thorough survey of hippo population in the area, including their movements, habitats, and to identify the root causes of their migration into residential areas. Wanyiso sirikal now develop and implement a comprehensive plan to keep the hippos in their natural habitats and away from residential areas in collaboration with the local community. Wanyiso sirikal mondo provide a compensation and support to members of our community who have suffered losses due to the hippo menace through the deaths of their kins, deaths of the animals, destruction of their farms, among others. Nyathi nokelo dhok moko ka dhok osemodho, koro odhi mondo omodhi mana dho wath kanyo, ma be ne nitie mine mane luoke. To ka nyathino nodhi mondo omodhi mana dho wath, the same same wadhno, to dalili moro amora ne onge manyiso ni rawo ne ni around. Onge gimoro manong'eyo. Kanopo mine mana kanyo mano mana kanyo, nopo mana ka gino omake. Kosemake to dire pi, ok oywak kata ochako nene anena ka en ng'at moro ma koro rawo nigo e dhoge. Rawo achiel ne nigi nyathine gi mathuon be ne gintiere pi adek. Kawuok oko tapogo diergi, tapo mana rawo kuoma. To koro chako ng'inyore koda. Koro mae mokaya. Kaya ka. Kendo chako duogo kabada. Ae, koro en incident mar ariyo mwanene gi wang'wa ka rawo kawo dhano ringo godhi nyone ei pi kendo kayo malit kidhi neno kaka del obedo destroyed ni kendo idhi yudo ni tero report to onge gimitime. Ok binego okinyi gotieno, okinyi gotieno, puothewa ok wanyal bet gi chiemo nikech rawo, to sirikal nitie ni warito chik, waluoro chik, ok timre. Mondwa weyowa nikech waonge sa mar nyuol e dala nikech wasike tie aora ka watimo ang'o kwarito rawo. En wach moro mabuok ahinya iwinjo weche mantiere kanyo ka koro en achiedh nade mapek ahinya mikelo kod chenro machalo kamagi. Akoni studio mar Nairobi wantiere ka kod Tobias Odhacha. Tobias Odhacha bende en achiel kuom joked ne ratiro go mag lee ka e kaunti ma Kisumu. Magi jogi machiegni kodgi ahinya. Magi miwinjo sani mago jogo mowuok Nyakach. Mano Nyakach Beach Unit kata Masangurota nitiere jakom gi mantiere godo okinyi ma kawuono. Francis Orao. Akia kinyalo winja koro sani achiel kachiel ka iwuok e kaunti ma Kisumu. Francis Orao, adwaro wakie chenro ni oyawre. Miyawa ne pachi ka oluwore gi gigo bende ma osebedo kata katimore alwora mar Nam Lolwe, lwenje mag lee kod dhano. Achak kodi Francis. Erokamano, erokamano. Lweny mwasebedogo osebedo ma too much. But Nyakach Sangorota osebedo ma koro ohingo kuonde duto ma alwora mar Nam Lolwe. Cases mag lee ma hinyowa chon kane wa chon ne lee mar rawo noluoro dhano. To sani tinde iyudo ka lee ochayo dhano ma kata kirite gotieno to irie mobire. Yo moro amora minyalo geng' godo lee koro jopiny otamo jopiny. Nikech iyudo ka thoe gi gik ma iketho, hinyruok mar lee obiro mang'eny ma koro otamo wang'wa. Sani iyudo ka e area mar Sangorota, recent case wan gi thoe mag nyithindo matindo 2. Kopogore gi kijana matin ma nyocha pok oiki ma ibiro yik next week, this week Saturday, wan gi recent case ma be notimore ja klas 6 bende notho, rawo nonego kamano. To wan gi cases mag injuries be ma very serious e Sangorota area ka. To kata kopogore gi Sangorota, wan gi alwora mar Nam Lolwe kochakore Seme nyaka ichop Sango Nyakach, wan gi number of cases mag deaths. Kopogore gi rawo, wan gi hippo, I mean the crocodile, nyang' bende tieko jowa tieko, nego jowa tieko. Ma recently, at Paga, nyocha waiko jalup jakom mane rawo onego. Mago cases mantie. E alwora mar Nam Lolwe, sani ok wanyal kata puro cham mwacham, kwaweyo thoe mag dhano gi hinyruok mag dhano. Cham ok wanyal puro mwacham e alwora mar Nam Lolwe. Rao okawo the control. Cham ipuro to ok inyal harvest. Ma osemiyo kech bende omedore e kor gweng', ma kendo nyaka kuo be koro ni malo e gwengewagi mag alwora mag Nam Lolwe, and sana sana kaka area mar Sangorota, kuo omedore and walinke gi weche mag kech. To kech ni biro kaluwore gi bedo ni ok wanyal harvest cham, to nam bende mwa depend on bende sani rech onge. Koro mago pek ma wan godo ma wanyalo dwaro kata kwayo intervention mar sirikal, nikech sani koro en gima koro is out of our hand kaka community, mondo mi sirikal ong'i way forward, ma bende wan be kaka jogweng' bende nyaka wabed gi way forward to problems ma manitiere go. Tabu go waneno yore ma wan be kwang'iyo ka sirikal nyalo timo to nyalo konyowa kaka jo community. Erokamano. Man anyalo propose ne sirikal mawinjowa sani, nikech gweng' the riparian areas nitiere ga lot of destruction motimore, mamiyo sani koro conflict nie kind rao to gi dhano. To wan kaka jogweng', pi nam, pi mar aora, gigi duto nyaka watigo. To ka nyaka wati kodgi, to kuondegi be ma rao odake, kuondegi be ma nyang' odake, kuondegi be ma ng'ielo odake gi lee mamoko. Koro kelo conflict. Sama wadhi tiyo gi pi, to gin be wayudogi kanyo, then conflict wuok. A suggest ne sirikal ni kaber to gitim funding e yo moro manyalo miyo so community yudo pi oko mar aora kata oko mar nam, mondo mi nyithindo matindo kata jamni nyalo yudo points mag pi ma gitiyo godo oko mar aora kata oko mar nam, mondo mi kik conflict ni bedi. Aya, adwa ni mak paro no di kanyo. Water wells kata points mag pi manyalo konyo kaka community mondo kik wadhi e pi. Waduogo mondo mi warang chenro mopogore opogore kaka bende inyalo chwal kony ma kamagi bende ne jopiny kowuok kuom sirkal mar county kod mano bende mamalo kinde mabiro. Mano wauloso kanyo kod Francis Orao, mano jakom mar Beach Unit ma Sangorota, wantiere kode kacha achiel kachiel. Wadani mondo mi wabede kod winjo mondi ka koro sani wantiere kar ka. Lweny e kind le kod dhano en ang'o? Oa kanye? E kindegi duto. Mae kuma koro wakele japuonj mawuok e mbalariany ma Maseno ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Mano ka warango kacha japuonj Johnson Apuko. Inyalo mana miyowa mana ler matin kwaloso ewi lwenje ma kamagi, lwenje mag le kod dhano gia kanye, to en tiende ang'o ka warango iye iye. Adhi kuomi e studio ma Kisumu. Japuonj, keto ne ler. Erokamano ne Ramogi TV kuom miya thuolo mondo awach nonro matin mar gima timore. Mokwongo kapok adhi e gik mang'eny, tadwa miyou tiend weche ang'wen. Tiend weche ang'wen gi gin gi connection e gima timore ka te. Koro mokwongo, ji mang'eny wacho tiende environment ni en alwora. To mano koka an taneno ni wacho keto nonro neno en alwora no orem. Gimomiyo orem nikech iparo ni en mana oko mar dhano kata mar rao kata mar plant. Koro mano miyo tiend wachno or definition mar wachno ero bedo morem. To bedo morem nikech ok iketo tiende, ok iketo migepe mamiyo obedo environment. Migepe mag environment bedo e yor siasa. Achiel kuomgi en siasa miluongo ni political aspect. Political aspect ni en ni koro joma jotend siasa nyalo chiwo fund to bende ginyalo pogo to bende ginyalo rito environment nero. Mano mokwongo. Mar ariyo mar environment monego bed ni wang'eyo en iluongo ni biophysical aspect, matiende ni ing'iyo yien, ting'iyo lo, ting'iyo pi, To ing'iyo kata gode. Mago gik ma kobedo ka nitie chandruok to kelo problem anyuola e gin alwora ma dhano odake. Mar adek en social aspect. Social aspect ni bende nyaka wang'iye nikech mano ema kelo divorce, gik moko machalo weruok gini, nyithindo mawuotho e street gi, ka social aspect obedo marach. Mar ang'wen en odhi bedo mwandu ma wanyalo luongo ni economy mar piny. Economy mar piny kobedo marach to en anyuol alwora mar dhano be bedo marach. Koro kwa e mano to wadhiye gimiluongo ni lero, laro gimoro. Ularo gimoro achiel, unyalo laro pi, unyalo to pigni kindu ji ariyogi udwaro pigni. Kendo unyalo laro lum, kindu ji ariyogi ularo kama unyalo kwaye dhok. Unyalo laro lo, kendo kuond gigi unyalo laro, un joma odepend e lobni. Koro mano emiluongo ni conflict. Conflict, gimiluongo ni lero. To lero bede e kuom e kind ji ma laro gimoro achiel. Adwaro gini tidwaro gini. Koro mano miyo ji lero, mano ema kelo ni gimiluongo ni human eco conflict, eco conflict nikech ularo gimoro achiel. To wachak wadhiye gimoro miluongo ni insecurity. Insecurity tiende niya, kamidake ok in safe. Ok in gadieri ni kam, ok in gadieri ni gimoro dhi timore. To kamidake bionge gi nyalo minyalo dwarogo chiemo, kendo chiemo no bedo mari, kendo ineno kokichame samidware. Koro mano ema kelo gimiluongo ni insecurity, momiyo lee bedo maiye. Kosebedo conflict to gi insecurity no, tiyudo ka conflict to gi insecurity no kelo ich wang'. Koro iyi siko wang' awang'a. Mano emiyo ineno ka lee owuok e nam, ka giwuok e nam kata aoche, ka gikayo ji nikech environment margi ok koro ginyal predict. Koro environment mokethore ma koro weche tek. To ka ng'ato wach ka ularo gimoro to ibiro yudo ka sama ulero no nitie ich wang'. Ich wang' bede to miero bende bede mang'eny. Koro gigi kosebedo kamano, to iyudo ka koro environment okethore, koro kelo miero, kelo ich wang', kelo dhaw. Kato ochako lide gimoro ma ok ang'e kata obiro dwaro ni ka gigo osebedo mang'eny ahinya. To koro wadhiye gimoro miluongo ni disaster, ma koro en tulo mowuok. To disaster ni en mana gimiwacho niya, ka piny mangima ka gimoro idwa luong ni disaster to nyaka o affect population mar percentage achiel kata moingo mano. Kata onyalo bedo niya, ji 100 kata moingo ji 100 to gi moingo 100 otho. Koro iluonge ni disaster. To kiluonge ni disaster to nyaka bede niya, jatend piny ma en president declare ni koro gino luongore onego luonge ni en tulo, en ma disaster. Koro mano ema temo wacho ni joturwa ni magi e gik machendo. To gima chendo en ni moko to wabiro dhi e nyime, but waketho around, waketho anyuola. Erokamano ahinya. Waketho kuonde mwadake. Erokamano. Erokamano ahinya japuonj. Ilere e yo moro makare ahinya. Gigo monego bed ni timore kacha. Koro sani wantiere kod jal makedo ne ratiro mar lee, mano be bedo kar kacha, kowacho ni kacha ka en wildlife ecologist. Tiende nang'o? E gigi duto bende ka entiere kar ka. Nitiere lokruok mar kor lwasi, Tobias. Ka irango kor lwasi kama gintiere kar kacha, kaachiel koda ka medruok mar kwan mag dhano kama gidake, kata human population. Ere kaka magi bende medo nyayo lwenje e kinde machalo kama? To in kaka korka kori, iwinjo lwenje e kind lee mag bungu kod dhano e yo machalo nade? Miwa in kaka iwinje. Kamano eko. Mokwongo Cleophas, an gi nyinga kaka iwacho, Tobias Odacha. An wuo Asego Kanyada. Ae dho nam. Dala odhi odak e dho nam ma puothewa odhi nyaka e nam. Koro Nyalo nigi beach plot. Un e jok manie beach, dho wath wantie kae. beach kabisa. Ma amor kaneno the other presenter moro no, en beach management unit member. Dalawa okawore gi Angalo Beach gi Kananga Beach mano Homa Bay, Homa Bay town. Koro chakre tin nachako experience weche legi. To ng'enyne ne ok gin e yo maber. Nikech be ni tin ne ok oyudo thuolo mar kaka dhi ni koro wadhi Ruma. Ruma achako winjo mana wachne bang'e ka koro iyudo ni ondiek obiro omako diek, onego diek e abila, kwach onego jamni abila kanyo. Rao rao jamonjo puothewa sana. To ndalo cha ne bet ong'eny matin. Lakini kaluwore kaka dhano bomedore kasto gi dwar, bien dwar be gima piny luo be seche moko notimre ga ahinya ga. Tinde bet ok pok abet kanene ahinya. Koro tinde lee gi bet gidok piny. Ng'eny gi ji odhiro gi ma gidok mana ei bunge be tin nikech be ni ji be kaka ji go dala lo tin, koro iyudo ka lee mang'eny odok mana nitie e park kocha cha. Lakini e Kenya lee mang'eny odak oko. Wanyalo paro ni yo lee yudre mana ei park kuonde ma gintie ka, lakini iyudo ka more than 70% mar lee odak oko kuma dhano nitie gi. Nikech iyudo ka park ka ng'eny gi nitie kuonde ma ok gin potential ahinya, ok gin, iyudo ka ok gin kuonde ma ng'ich ahinya. Koro bini jamni gi gin be gin madwaro lum ma mantie gi nutrients maber. Koro iyudo ka ng'eny gi prefer ga dak oko koni kuonde ma kata kiyudo ka kata awach ni gimoro ka rao. Rao sana sana nikech iyudo ka rao e lee ma wan kaka joluo modak e dho nam nitie lwenje ahinya kind joluo gi rao gi kata nyang'. Gima kelo ywaruok ahinya gi rao en mokwongo rao en lee maduong'. Ochiemo mang'eny. Otieno achiel kende onyalo chamo karibu kilo 70 kama. 50 nyaka 70. To yes, en lee ma ng'enyne dak e pi, lakini ok ni oywe e pi ka rech. Onyalo mana nimo, onimo, onyalo bet dakika 5 kama ka konimo ma ok ogine, ok okaw muya. Kasto owuok oko kogine mondo okaw muya. Koro ng'enyne to obudho e pi, lakini chiemo to chiemo oko. Chiemo oko. Koro iyudo ka nam sani oidho, nam owuok oko ahinya. Ma kata wan samba mang'eny mane wapidhe alot, chon ne wan gi samba mane olemo, ne ng'eny ahinya e dho nam. Alode gini kamae, kata nduma ne ng'eny. Lakini iyudo kaka nam owuok, kata kuondego tinde ok wapure. Koro iyudo ka rao kowuok otieno, nikech iyudo ka lum saka gini ka ok ohero ahinya. Odwa nomanye kaka oduma gini. Koro iyudo kobiro wuotho kata kilomita 8 ei kuma dhano odake komanyo gima docham. To kae kuma iyudo ka koro en be odhi ang'o, odonjo e puothe. To gino mokwongo ka nitie moko manopidho e nam ma seche moko ohero, mago ema obiro chako go koidho malo ei gini. Koro lee to kaka wan kaka jokristo, Nyasaye nochweyowa. Nokwongo ochweyo lee, kasto ochweyo dhano. Oketowa ni omiyowa dominion. Akia ni anyalo pako dominion nang'o gi dholuo. Over lee gi, onego bed ni waritogi. Koro gin be gimanyo mana kaka digicham. To lakini gima onego wang'e kaka sirikal, kaka KWS moket kaka custodians mek lee, ni yes, lee gi manyo chiemo, lakini dhano be manyo kaka gin be dang' gikonyre. Ok onego bed ni wawach ni oh, ni ka lee ni ole, oyiene lee mondo ocham gik ma ng'ato ogolo e luya ka pidho. Mano ok oyie. Koro yeah. Iwacho ni e kindegi duto nitiere gigo ma lee dwaro to samoro ok giyudgi, miyo giwuok oko mondo mi girakre. Kata ka gimanyo to girakore koro kod dhano. Nitie jogo moloko ring lee ma kamagi bende chiemo. Ng'ato wacho ni koro ka oyudo rao kumoro, ka rao odonjo e puothe, odhi oyang'e, kata kosenege to giyang'e kendo gipog ring'o kama opogore opogore. Rakruok kind dhano kod lee. Onego bed ni ochopo kanye nikech koro sani bende ang' waneno kata kanyo bende gima jaod bura ma Nyakach nowacho kotenore kod monj ma kamago mosene e gwenge ma Nyakach. To kata kapok wayudo mano, rakruok ma kama odonjo kanye to jopiny onego bed ni obed kod ng'eyo ni rakruok ma kamagi nyalo kelo achiedh nade mage ponono ka girakore kod legi. Koro rakruok to nitie kendo kaka wanyalo keto ma koro ni rakruok gi onge to tek. Gin en rakruok mosebet higni mang'eny kendo gima wanyalo timo en mana manyo yore mek duoko gi piny. Koro mokwongo anyalo dwaro ni akony jothurwa ni ok ber, ok oningore kaka wan kaka dhano, ok oningo, ok oyieni mondo ikaw chik e lweti. Kata kopo ni yes nitie rakruok gi legi, ok oyieni kawo chik e lweti ni koro iwuok ni idhi nego rawni. Kech mokwongo gimitimo mokwongo kiwuok ni idhi negogi, in owuon iketo ngimani at risk. Kech yes en rawo kata lee moko kata kwach ginegi inyalo paro ni iikri mokwongo kaka dhano, of course riek to wariek mohingo gi, lakini lee gi kata rawo ok inyal yombe gi ng'wech. Inyalo dhi ni idhi nege to wuok ni en monegi. To be ni kopo ni lee seche moko biro chamo chiembi ama lee ohinyo ng'ato, gimokwongo monego bed ni ng'ato timo, omanyo KWS office moro amora mantie machiegni kode. I report. To bende gikonyo ji nikech kata kisego report ang' wane ote moko madonjo kar kae mabedo osebedo kasegi ni weche mag compensation gi bende ok tim gi e yo moro makare. Yeah. Konyo to gikonyo en mana niya dhi ni KWS en parastatal mar sirikal. Tijgi moko en kuom choko pesa ka ji odhi visit ginegi. Kasto koro ka ng'ato osereport irgi, gikawo case ni gitero to the county conservation and county management and county wildlife conservation and management committee. Jogi ema koro compile cases gi te kasto gibiro tere for human wildlife compensation. Koro gimomiyo seche moko KWS budho ga ahinya, pesa ma KWS yudo dhiga mana nyaka e Ministry of Tourism. Koro iyudo ka gimbe an gikwayo kendo ma pesa ni koro thuolo mokawo thuolo mang'eny ahinya. Wanyalo yudo thuolo bende ka ang' wayudo gi jo KWS ang' gimiyo wane ler mathoth kaka gimbe giriembo tijegi mopogore opogore kama gintiere. Kata kamano Tobias ang'iena mondo adhi e kaunti ma Kisumu mondo mi warangane chenro machielo bende ka wadhi nyime ka wantie kanyo kod wendo e kaunti ma Kisumu. Wadani mondo mi watudre achiel kachiel koda ka Francis Orao. Francis Orao, in kaka jakom mar Beach Unit ma Sangorota, lwenje ma kamagi osenegi e gweng'i kendo kanyo bende mane machiegni mana yudo e gwengewa ma Kaluo kama ne rawo bende onege nyathi moro. Koro nyaka sani lweny ma kamagi gia kanye? En jal mantiere kanyo, le gichopo e yo machalo nade ma gichop machiegni kod oganda? To un usetemo kar nyalou e yo machalo nade mondo mi kik giwuog oko kendo kata mondo mi kik girakre kod chambu mupidho kata mondo mi gihinyu? Yes, Francis Orao. Yes, erokamano studio. Aparo ni sida ma kelo tabu ni en kaka iwinjo jalony nowacho, nam obiro meters mang'eny koa kuma ne entie kodonjo e kor mier. Mano sababu achiel momiyo sani wan gi a lot of conflict between rawo to gi dhano. Kama ne ji odake sani koro olokore nam. And thoth jomodak e alwora mar nam onge gi alternative lands madang' igole ni koro pi odonjo kare kanyo odaro dhiye. Koro chunogi ni nyaka gidag machiegni gi kama rawo bende nitie. Rawo bende neno ni kanyo koro nam onego dhano owene. To mano be ok yot nikech dhano ma ni be onge gi kama odwa dhiye kendo kopogore gi lowo ma entiere ni. Koro ma kelo sida. Mar ariyo, wan gi kethruok mar alwora. Chon ne nitiere togo gi saka, gik mang'eny mane nie tie nam mane rawo chamo ma ka piny ru to dok adoka e pi. E seche ma wan godo gi, gigi onge, gitin. And gitin ok ginyal romo rawo nikech waneno ka namba mag rawo, kwan mag repe omedore kabisa e nam kata e aore. Iyudo ka repe wuotho in a group of 10, 10, 20, 15, 5 katin. Koro ma namba mar repe oingo kata mana kwan idene alwora ma mag chiembgi ma ginyalo chamo. Koro nitie shortage e chiemb rawo mamiyo koro rawo encroach ma rawo a e nam nyaka kilometers away from the shore. Ma repe mang'eny mahinyo jowa hinyogi e mier ok hinygi e nam kata e tie nam. Thothgi biro mana e mier ema gikaye ji kendo ema gihinye ji. Francis, mogik ni nobiro e gweng' koso ne nitiere mana e tie nam ka kama iwacho ni togo nitie gi saka kama onego bed ni ochieme? Eh? Mogik mane koro nomonjo japuonjre ni, ne omonje e mier koso ne en mana e tie nam ka? Ma recent case mapok oiki ni, nyathini ne oa dala kodhi tero dhiang' modho e aora ma but dala kabisa. Koro sama dhok osemodho, koro en be odok mondo mi ochuo pi gi lwete kama omodhi kaka dhano, mondo koduogo gi dhok dala. Sama notimo mano ema rawo kare oa kocha, rawo mane nigi nyathi. Ong'ado ang'ada aora direct very fast to omake amaka e tie aora ka. Moringo dhi kode ma ok oywak kata onge kata onene kata onene mana ka koro rawo ting'e malo, koro rawo kae. But finally no odhi adhiya kamano mane otho. Koro gini noyude e dho pi kane otero dhiak modho. Mane iwinjo kowach kanyo ni wan gi conflict nikech aora gi nyaka watigo to lee bende odak e aora. Koro mae makelo conflict nikech waonge gi alternative kama wanyalo dhiye mondo wayude pi. En aora, en nam kende. Erokamano ahinya Francis. Kapok aweyi kendo kapok adhi ir japuonj mantiere kodi e studio kanyo ma Kisumu. E gwenge ma Sangorota nitiere kacha chak inyalo rango. E kinde malach iwacho ni nam bende duogo. Nam ochomo kama koro. Mano kapod an ir Francis, Francis Odawo. Kendo ka nitiere chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Kiwacho ni nam bende koro duogo kendo oganda bende medore. Medruok mag oganda modak e alwora mag Sangorota. Inya chako kata malo ka irango gwenge mawuok Kong'ow kanyo kiridori piny kanyo ka ikalo Burbala kanyo kiluwo mana tie nam ichomo piny kata kichomo yo Nyadina kata kikalo gwenge ma Sangorota kuondego duto kirango gi e yo moro makare. Gigo mosebedo kacha ka timore. Dibed ni en dhano ema kwan gi medore to nam bende duogo machiegni ahinya kod oganda manyalo miyo ngimagi bedo kama tek? Erokamano studio. Kwan mag dhano medore, yes. To nam be koro duogo momayo jowa lope mane mag-gi mochako lokore nam. Koro nam osudore machiegni gi ji. To kwan mag ji bende omedore. Mano is also a fact ma ok anyal deny. Ma kendo mae ma koro kelo scramble. Ji onge lo, pi bende ochako biro e mier kuonde mane ok ne nam chon. Koro ma bende kelo shida ka. Erokamano ahinya Francis Orao. Kendo iwacho ni e chenro ma kawuono wayudo thuolo mar ng'eyo gigo mantiere kacha mopogore opogore. E tipo ma ponono bende isebedo kineno ka Nyakoro Mugejwang', nitie lee mopogore opogore. Nitiere jogo ma bende nigi sigana gi wadhi neno gi kawuono, wadhi neno kacha jogo ma okawo. Iwacho ni rawo nitiere kar kacha, nyang' nitiere, nitie jok ma nyakech osebuogo, nitiere jok ma nyang' bende osemako tiendegi. Wadhi neno bende chenro mabiro bang' kwasekawo yweyo, waduogo mondo mi warange ni timbe dhano ere kaka osemedo nyayo lee, lweny e kind lee kod dhano giwegi e kinde ma gintiere kar kacha. Koro wakawo yweyo masani ka waduogo. Waduogo kod ote misebedo kioronwa e mbui magwa mag Facebook kaachiel koda ka SMS. Okinyi ma kawuono, twak tielo mar ariyo, wabiro nyaka e county kama intiere kar kacha. County ma Homa Bay, dho wath ma Homa Bay kacha cha, uwacho e yo machalo nade? Wantiere gi wuod Asego Kanyada ka. Ang' ukonwa ni e tie nam kacha cha. Gin to gidak e yo machalo nade? Iwacho ni lee gi bende monjo ji mopogore opogore. Joseme nigi lee mopogore. Jogo mantiere e gwenge mag Kajulu, Nyatingli, ineno kuonde mopogore opogore, ong'eche nyalo bedo kacha ni theko. Jogo man Seme, jogo man Seme, ondiek otoyo nyalo bedo ni monjo chamo nyaka jamni. Jogo be nyalo bedo nitiere kwach moro ma Fuyo afuya koro gweng' kanyo. En twak machalo nade mondo mi oganda bende odak kod kwe. To ODS en mane? Wakaw yweyo mas mbaka oromo wantiere kapod oduogo bang' yweyo makawo sani. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Iwacho ni gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Raundi yatindi gotigara botakaima Nyasaye maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbiya nachorete. Akinombogo bolimba igwanaine boliga. Kero musache hoteli yeye nera aroche. Ombogo tabwatire baga. Nyagitarite muntu agochi. Otaite somoni yaku. Aseke ncho tatagete bosoku. Kurinde kende tige komutanga kurinda enibo amo ne yaye. Ayo muntu akoire kiaraiga. Engokunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruririko ase view sasa bono. Ukitaka kupata wimbo wa moyo wangu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 406 hash, na usisahau ya kwamba Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii. Nyakoro mogo jong oseko yweyo waseduogo kar ka wantiere kar ka winjo sigana mowuok kuonde mopogore opogore. Sani koro wasom ane ote mantiere kacha SMS line en 23600 chak oro gi sani wantiere kar ka. To wacho kanyo nitie jogo ma koro bende sani oro ote ne Nyakwar Ramogi Jwang'. Waore ote kotenore kod twak mantiere godo okinyi ma kawuono to wadhi somo gi achiel kachiel ka wantiere kar ka. SMS line 23600. Facebook wantiere live Ramogi TV, YouTube wantiere kacha at Ramogi TV. Miwa pachi. Sani wasomo ne mago moa e Facebook mar Ramogi TV. Mano ka gin kanyo achiel mantiere kar kacha Minzonia wacho ni an aseneno kaka rao monjo ji. Nonego nyathi owadwa malit e dho nam Kiwa Island. Owacho ni nong'ado iye ma ombich ne opukore oko. Ne ogamo nyathino e dho nam kogoyo abal. Pod litna nyaka sani. Mos ahinya Minzonia kuom mano mane oyudo wuod owadu. Kata kamano bende mane twak moloso odiochieng' ma kawuono lweny e kind lee kod mago bende mag dhano. Lweny e kind lee kod dhano inyalo tiek gi yo machalo nade? Kamachielo Victoria Waves wacho ni akoni gima ne rao otimona kano kabonyo kadhi omo nyako. Victoria Waves ok ikonwa ang'o manotimi kidhi omo nyako. Aya Olela wacho ni agoni mbaka kaka mwanda ne omonja kadhi ong'ora chesa. Wacho ni mano doko nduru. Aya mago be lee kind mago lwenje kind lee kod dhano. Olela erokamano kuom ote mari. Linet Omondi owacho ni ong'eche be obaro wi Wandasi. Wach malich ahinya. E gweng' mane Linet? Miwane kama ong'eche ma kamagi bende nitiere. Wang'e mana mantiere gwenge ma Kajulu. Ang'e ni alwora korgi Sharon Ong'awo. Akia ang' okonwa. Chieng' moro onego wamany notimne interview. Okonwa kaka ong'eche thagogi. Kindu be koso Kajulu Kisumu. Williams Omondi, KWS owinjo respond in good time to help curb human animal conflicts. Ero nitie kanyo wacho ni because of the coexistence nature. Ote oketo kar kanyo. Chak kamachielo, Winston Osen wacho ni arito twak, ero twak koro osechopo. Arito twak gi liyo mondo wawinj maler. Lee mag bunge osemonjo ji mathoth. Erokamano Winston, wantiere kar kae, med miyowa ote mari. Oga Collins wacho ni thurwa seme kandiga. Owacho ni mogo tong' kod rarieda. E beaches mag Nyamarwaka kod Ralayo, wacho ni nyang' osenego ji mathoth kabisa. Chandruok maduong' nitiere ka wildlife. Wacho ni ok gidewo ngima ji. Mar ariyo, compensation bende budho mokalo. Magi onego rangi ma otegno. Oga Collins, erokamano ahinya. Eric Okeyo Kizito wacho ni thurwa kano kabonyo aseneno gi wang'a jok ma rao nego. Moro rao nonyono e chuodho modunyo sidang'. Moro bende rao nomuko apom ka bang'e. Ero wacho kanyo ni ero. Wach malich ahinya. Eric Okeyo Kizito. Iselero kanyo gik mopogore opogore motimore e kaunti ma Kisumu. Bende iwacho ni gweng' ma Kabonyo bende nitie mosebedo kata ka timore. SMS kanyo wacho nade bende nyakwara Moge Jwang'? Wantiere SMS en 23600. Iwacho kanyo ni weche ma otenore kod rito alwora bende nitiere kar kae. Nitiere ote ma koro wadwa wakale achiel kachiel. Geoffrey Nyawara wacho ni chenro ka nitiere Buruburu Nairobi. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni Joseme kod Ondiego Toyo. Owacho ni gidhi draw. Ero. Magi to koro mopogore. Owacho kanyo ni gichamore otoyo chamogi to gin bende gintiere kar kacha. To koro en gima rach. Wacho ni en mana macho kwa macho. Mano wacho kanyo. Frederick Nyanduk wacho ni awinji makare Cleophas. My Frederick Nyandusi owacho ni Frederick Nyandusi nyakwara nyimbele mar Gaina. Owacho ni niko locked ka nitie ndhiyo. Owacho ni insecurity to rach sana. But rao ok ber gi ngimawa. Erokamano ahinya. Kamachielo kanyo okonwa ni nitiere chenro kendo lwayo makare e gwenge ma opogore opogore. Wadani walu magi bende mantiere mbui magwa mag Facebook. Monica Osea wacho ni ong'eche biro nyaka e dhoudi yawa. Gichamo nyaka cham ma wamoyo e dhoot nyaka koni konywa uru. Erokamano ahinya. Kama nitie kanyo Elvis Onyango Owaga ong'er otamowa pidho cham alego usonga kae kamoro ni Nyakongo. Ote ochopo kar kae. Wada mana rango kamachielo bende ni un to uneno gi yo machalo nade. Wan gi welo adek. E studio ma Kisumu gin ariyo, mano japuonj Johnson Apuko kaachiel koda ka Francis Orao. E studio ma Nairobi wantie kod Tobias. Tobias bende wantie ka Odhacha. Ang' okonwa ni kuom otego duto mage momaki. Koro sani yie nyakwara Moge Jwang' mondo mi wadhi achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay adwa tuda kod Alia Beach. Alia Beach nitie kadho wath moro Homa Bay ka. Okonwa ni nyaka sani jo Homa Bay to wacho nade. Obagno mana twak kacha e yo makare. Penjo moro amora ka intiere godo to penj jo kanyo mantiere beach kama intiere kanyo kata kadho wath kama intiere kar kacha. Koro sana ture kod Alia Beach. Alia Beach oyawre Homa Bay kacha ichiewo e yo machalo nade to chal mar wach en mane kotenore kod twak ma wan godo odiochieng'ni ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wachiwo makare e kaunti ma Homa Bay kaendi. Mana kaka inyalo neno wantiere dho wath mapaya mantiere e boma ma Homa Bay kaendi. Twak marwa mwadhigo nyime okinyi ma kawuono e Ramogi TV kwang'iyo lwenje mosebedo e kind lee ahinya to lee modak e pi kaachiel kod dhano. Cleophas inyalo paro ni Homa Bay County kaendi nitie kod dho wedhe mathoth kabisa kendo en achiel kuom counties go eko kaluo kaendi ma ng'ur osebedo kawuok e mapek ahinya kawuok kuom jolupo kaachiel kod jogo matimo chenro mopogore opogore e dho wedhe mopogore Homa Bay kaendi kaachiel kod aoche mopogore ma bende lee machalo nyang' odake. Kendo Homa Bay kaendi wasebedo kwa kelo ripode mathoth ahinya kaluwore kod kwand jolupo mathoth ma yudo masira e nam ka yudo ka ahinya to e kar chung' bura ma Suba North, Suba South kaachiel kod Homa Bay Sub County kod kar chung' bura ma Karachuonyo. Wasenene masiche mathoth ahinya ma ikelo kod lee modak e pi ka jolupo mathoth mokalo waseyudo ripodgi ka rao monjogi kendo nitie ma kwan mathoth ahinya ma rao osenego e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo e nam. Ka bende nyang' be osebedo ka monjo ji ahinya to aora Kuja kaachiel kod aoche mamoko kod dho wedhe mopogore opogore ma bende nyang' osebedo ka kele masira ne jogo eko ma odhi e chenro mag lupo kaachiel kod jogo madhi nyime kod chenro mapile e dho wedhe kamoting'o jogo maluoko kaachiel kod jogo matimo chenro mag pur machiegni kod kuonde mopogore opogore ma sani koro gidhi e nyime. Homa Bay kaendi Cleophas, an kaachiel kod jakom dho wedhe ma Suba South, William Onditi, ma en achiel kuom jokombe mag dho wedhe county kaendi, mosebedo ka chiwo ne jofwamb weche ripode mathoth ahinya mag jolupo mage kaachiel kod jogo eko madhi kod chenro mopogore opogore e dho wedhe ma Suba South ma osewito ngimagi kaluwore kod monj mag lee modak e pi kamoting'o nyang' kod rao, kaachiel kod bende kwan mathoth mokalo mag jogo eko moseyudo hinyruok kaluwore kod monj ma itimone kod lee modak e pi. Bende gisebedo ka gigolo ywak margi ni ripode mag jogegi ma ihinyo kaachiel kod mago maeko ma imonjo kod repe kaachiel kod nyang' modak e pi, gisebedo ka gichiwo ng'ur margi ne migawo mochung'ne rito lee mag bunge KWS mondo ong'i kaka inyalo kony e duoko piny masiche ma kamago, kata mondo omi tim chudo makende ne jogo eko ma jogegi lee modak e pi onego, kata jogo eko ma oyudo hinyruok kaluwore kod monj mag lee modak e pi. To gisebedo ka ging'ur ni thothne pok iyudo ka migawo mar Kenya KWS osebedo ka chwalo kony mowinjore ne jogo eko ma rawo kata nyang' ohinyo e pi, kaachiel kod bende kawo ting' mar thiedho jogo eko mowuok kod hinyruok bang' ka osetim monj ma kamano. Achiel kachiel an ka kod jakom dho wedhe ma Suba South William Onditi, ma bende ong'ere gi nying ni Farao. Ibiro nyisowa ni in achiel kuom jokombe mag dho wedhe Homa Bay County kaendi mosebedo ka chiwo ng'ur margi kaluwore kod monj mag repe, kendo anyalo paro ni ok nyal kawo dwe achiel kapok itudri kodwa kaluwore kod monj mowuok e thoth dho wedhe mantie Suba South mikelo kod repe kaachiel kod lee modak, lee machalo nyang' mantie pi. Ok ang'e ni un kaka jolupo mantiere dho wedhe ma koni endi, ere kaka usebedo ka udak kata usebedo ka ugwenyoru kod lee manie pi gi sama udhi nyime kod chenro magu mag pile mag nam usebedo kutimo e dho wedhe mopogore Homa Bay County kaendi? Erokamano ahinya Ali ne Ramogi. An William Onditi ma ong'ere ni Farao Pologo ma Nebukadneza. An jakom mar dho wedhe e Suba South Sub County, kendo sani to an e ofis mar Governor Gladys Wanga kaka jatud weche mag lupo kod ofis mar county government ma Homa Bay. Wachno ok en wach mawendo kuomwa kaka jolupo, kendo wasebedo gi ywak mathoth ahinya. Emomiyo ripode wasebedo kwachiwo mang'eny ahinya mondo nyakalondo mar Ramogi omeny ne piny kaka chandruok ma jolupo nitie godo e kindgi kod lee modakie pi. Lee mag nam machalo rao kod nyang' osehinyo jowa mathoth. Ji mang'eny osewito ngimagi, ji mang'eny ohinyore, kendo gidong' ka gin gi ng'ol ma ok ginyal tiyo tijegi mapile kaka ne gitimo. Nyadi mang'eny gin masirni mabiro kuom jowa modhi mana omo pi e nam, kata joma nie weche mag lupo. Kaka Suba South osebedo kod chandruok mang'eny ahinya. Nitie ng'at ma rao nonego e dho wath miluongo ni Rasira. Rao nokayo mong'ado iye ariyo, en notho, chudo mare pok oyudi kuom sirkal. Kanyo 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 secretary mar Asira ne rao nokayo bade modong' gi ng'ol nyaka kawuono, kata kinene ok onyal timo gigene e yo mowinjore nikech alama ma entiere godo manoyudo e wi dongo. Nyandiwa Beach, rao nokayo nyathi ma ja klas 12 kosetuomo pi wuotho, kendo rao nolawe gi kang'eye manomake nokaye monege nyathi manyako. Mano report mantiere e obi mar Kenya Wildlife ma Homa Bay ka. Nitie jaduong' Dudi Wayoga, rao nokayo nyathine kodhi omo pi mana godhiambo e dho nam kama iluongo ni Kapaka Nyandiwa. Mago duto te nitie. Cases machalo kamago nyocha e kara onego jalupo moro Roho Beach ei Kaksingri, ma bende nyocha nwaiko mana ne shida achiel moro mar chandruok e kind jolupo gi weche mag lee mag bungu. Mano en shida mang'eny ahinya kata mana e dho wedhe ma Mbita e sub county ma Suba North. Gitimore mathoth kata mana sani nyicha e kara onego ng'ato do Karachuonyo. Mano nyicha ne rao onego Alum Beach Karachuonyo ka rao osenege ng'ato. Ging'eny saidi ma an gi list marabora ma kopo nochiw to ok inyal amini ni mago gin gik ma lee manie nam kae motimo. Omiyo wan gi chandruok ahinya kaka jolupo, kaka wagwenyore kod lee modak e pigi ma KWF nyaka wuogie gi kod chenro moro ma ginyalo ng'iyo kaka gikonyo ji, kata ka en mana yor chielo kuonde minyalo tuomie pi e dho wedhe, kuonde mobedo designated ni mano en kar tuomo pi to chiele gi sing'enge ma kata ka nyathi odhi tuomo pi to tuomo ma ok obed gi luoro ni gimoro wuok e nam kacha kabiro hinye. To bende sani rewe mantie sani gin rewe mosechecho kabisa nikech en rawo ma ok nyal buok kata itim ang'o ok onyal buok. Nyicha omera moro nopuro watermelon machiegni gi dho nam Alum. Namiye toch maduong' monyalo menyogo rawo gotieno to nokona ni tojno ema nomiye sida nikech ka nomenyo rawo to rewego biro kochome tir ma ok gidog chien kata matin. Kendo koro dhano oluor e tie nam kabisa nikech gin rewe ma wang'gi tek ma ok gin rewe machon. Gin rawo ma kata kogo lisasi to kuma lisasi owuoke ne ma gichomo. Ok wang'eyo chandruok mosebedo kata ka gibedo trend kendo. Ichiwo ranyisi kwa kod jolupo ma osewito ngima kata mago mosehiny kaluwore kod monj mag repe sama gidhi nyime kod chenro mag lupo e nam. Bende migepe migawo mar KW osebedo ka wacho ni nitiere samoro ma jolupo ema dhi kinyo rawo kama gintiere kata kama ginyuole ma ikano nyithindgi tiyudo ka jolupo dhi chike gogo margi sama gidhi nyime kod chenro mag lupo. Dipo ni maendi bende achiel kuom gigo eko mosemiyo okind jogo eko ma jolupo ma imonjo kod repe medo nikech gidonjo kuonde ma repe gi eki okano nyithindgi kata kuonde go eko ma owe mondo gikwaye to jolupo bende donjore ka gidhi nyime kod chenro mag lupo. Adier mar wachni ni kanye? Erokamano ahinya Ali, mano ok wanyal wacho ni en miriambo nikech rawo en gima wuotho to kendo samoro kaka onime bwo pino inyalo yudo ka ikalo kama ne ok inene sama idhi nam to kiduogo ikalo kokipo kopor kendo osetuomo yieyi oloki to sa asaya ma rawo osetuomo gimoro ohakikisha ni gino oketho kendo odunye matindo tindo tindo. Mano ema osekelo chandruok ma yie moro amora ma rawo otuomo nyaka bed kod incident mar tho kata mar hinyo ng'ato. E beaches magu kaka Suba South wase anyalo paro kaka wasebedo kwa report incidences mathoth kabisa ahinya to kar chung' bura ma Suba South ma bende telone kaka jakom ma Suba South kono endo to waseneno ka family ma samoro jogegi rawo nego e pi osebedo ka golo ywak margi ni kata giter report gi ne migawo mar sirikal to kawo muda mang'eny kabisa mondo tim chudo makende ne jogo eko modong' bang' ka wedegi manodhi menye nam ngima gidong' e nam kaluwore kod monj mag nam. Ok ang'e ni kaka telo mar dho wedhe kaunti ma Homa Bay kaendi bende okawo okang' mar wuotho ir migepe mag sirikal mondo kony familia ma wedegi oyudo chandruok kata mago mohiny kaluwore kod monj mitimo e nam sama gin e chenro magi mapile. En adier kendo wasebedo ka wawuotho e offices wa mawa makagi ma nyadi mang'eny inyisowa ni budget mar wildlife pod ok owuok oko mondo mi okony jowago. To kata mana sani ji mang'eny ni piny ma rawo ohinyo, ma nyang'o ohinyo to ok ginyal yudo kaka gikonyore to wasik wawuotho e offices gi tiwachonwa ni pesa pok owuok, pesa pok owuok, pesa pok owuok. Ne nitie ne ginyisowa ni chudo mogik notim 2014 ni mane kama notiekie chudo mag joma nohinyore chien kanyo ero. To tok mano dhano osebedo gi shida ma nyaka sani en aena rawo hinyi to en aena wuoth midhi e ofis kanyo barupe mitero kel ma kel ma kel ma kel ma to kiseloso gi ma gibet e file kuro onge chudo mosedhi maber e Homa Bay County ka sani e weche mag chandruok ma lee mag nam kelo. Ere kaka inyalo dwoki kaka in achiel kuom joge ne jolupo magi osebedo ka timo chenro mag lupo pile pile to ka be e kama repe gi odake ok jolupo ok nyalo we lupo nikech repe manie pi. Ere yo makare minyalo neno ka inyalo duogo chien monj ma kinde ka kinde mosebedo ka yoko jolupo kaachiel kod jogo eko matimo chenro mopogore mago maluok e dho nam madhi tumo pi e dho nam kaachiel kod le modak e pi. Ere kaka inyalo duok chien monj ma kinde ka kinde mondo kwan jogo eko ma repe gi nego kata kwan jogo eko mayudo hinyruok kaluwore kod monj gi eki odog chien e dho wedhe te mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi? Namba achiel ni osebiro kaluwore kod oro mosebedo mang'eny. Oro osebedo ma kata bunge mane nie tie nam mane rawo nyalo ponde mago orumo te. To nitie moko motim gi dhano kaka sani tie nam no ji okawo jomoko ng'iewo tie nam motieko te maonge kama rawo nyalo wuok kata ka kwaye. Chon ne nitie chik mar 100 meters. 100 meters no kanyo ne dong' kama lee nyalo kwaye. To sani kuondgo ochiel ma sing'enge opong'o dho nam ka maonge kaka rawo nyalo wuotho mondo mi odhi ochiem e tok sing'enge. Mano kelo ka rawo neni sani to neno mani in e tipo modhi yweye kendo mano ema miyo gitimo chandruok maduong' kata ne gik mopidhi machiegni gi dho nam nikech kuond mane gichieme okethi, kuond mane ginyalo riere gibayo bende koro onge. Koro jalupo ni emodong' ema gikedogo. Ma jalupo koro ema olokore bungu ma rawo yweyo e tiende. Wach mari mogik kwatieko ne jolupo mantiere e dho wedhe ma Homa Bay kaendi kaachiel kod jogo ma samoro yuto margi bende otenore kod nam to gin jolupo to bende gineno chandruok sama gidhi e nam kaluwore kod monj mosebedo ma kinde mikelo kod nyang' kod repe modak e pi. O sani nyaka jowa bed vigilant kabisa ka gidhi e nam. Nyaka ging'i ni ging'iyo kuonde ma rewe nitie mondo gihepi nikech repe osebedo ka ok yud chiemo maber kendo sani koro gibedo mager ma koro dhano ema gidwa ni gicham. Omiyo sani ngimani ichako rito in owuon. Anyalo nyiso jolupo ni kapok iwuok kidhiro yie, ng'i ni tang'o matimore e bathi koni gi koni. Nikech rawo ni mana gi e dho nam kama thany thany ka to dier nam oonge. Ng'i kaka iepo kes kaka kuond machalo Kananga, Ndhuru, kuond machalo kaka Lum gini, gin kuond ma rawo ni oko kanyo nikech kuondgo giyudo ka pod nitie gi bunge moko matin tin. Koro kuond mosebedo spotted ni ka rawo nitie, jalupo obed mabor gi kuonde machalo kamago. Kamano. Cleophas Oluoch, mano ne wan achiel kachiel kod jakom marito dho wedhe te mantiere kar chund bura ma Suba South, William Onditi. Iwinjo kopakore kanyo ni Farao en achiel kuom jakombe mag dho wedhe Homa Bay kaendi mosebedo ka chiwo ripode mathoth ahinya kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma itimo ne jolupo kaachiel kod jogo eko ma bende yuto margi otenore kod chenro ma pile ka pile mitimo e dho wedhe ma Homa Bay kaendi. Iwinjo kotigo kanyo kokwayo jolupo matiyo kod dho wedhe Homa Bay ka mondo obed motang' kendo gine ni kuondego eko ma samoro we mondo repe kwaye kik gidonjre mar konyo e duoko piny monj ma kinde ka kinde ma wathoro neno e dho wedhe ma Homa Bay kaendi ka rawo kaachiel kod nyang' monjo kendo nego jolupo kaachiel kod jogo eko ma bende dhi e nam mar yudo chenro magi mapile mondo gikonyre godo e miechgi. Ka ok kamano, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay kaendi aduoke e studio mondo nyawadwa Cleophas Oluoch odhi nyime kod twak e Ramogi TV e chenro mar Mbaka Oromo ma kawuono wang'iyo kit monj kaachiel kod lwenje mosebedo e kind le mag pi kaachiel kod oganda mosemedore mokalo e kor gwenge ma pacho kaendi. Cleophas Oluoch. Agoni erokamano ahinya Ali Abich, ripot obiro e yo makare, wawinjo twak. Gigo monego bed ni itimo, iwacho kanyo maler ni bedo rawo e pi ok demon jolupo chopo e pi kacha. En gimoro ma bende oganda nyaka dhi nyime mana yudo yutogi ma pile ka pile. Kata kamano, lweny e kind le kod dhano nyaka tieki kata nyaka duok piny. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Wan gi thuolo moro machuok ahinya to ang' wakawo yueyo machielo. Sani wadhi e kaunti ma Kisumu. Japuonj Johnson Apuko ka intiere e kaunti ma Kisumu. Wadwani mondo mi watudre kodi bende achiel kachiel mondo mi ikonwa ni nyaka sani gik mage ma ponono kiwinjo twak mowuok e kaunti ma Homa Bay nitiere kanyo wechego mag medruok mag kwan oganda yuto bende nyaka ji dhi nyime mondo mi oyud yuto. Pachi mapiyo e wi kaka oganda onego bed ni dak gi lee ma kamagi. Moko bende loso e weche mag restrictions mag wuoth mag lee ma kamae ka wuok e nam kata ka giwuok kuonde motwegie. Magi nyalore koso gin mana kwayo ma ponono bende osetim e kinde mokalo. Japuonj. Japuonj kinyalo winjo achiel kachiel ka in e kaunti ma Kisumu. Nitiere mano ma bende walose okinyi ma kawuono ka iwinjo paro mowuok e kaunti ma Homa Bay kama bende wasebedo kacha ka wayudo twak achiel kachiel kokelwa kod jafwambo marwa Ali Abich. Chenro mag gayo le ma kamagi mondo mi kik monj gigo mag dhano oloso kaachiel koda ka dhano owuon. Inyalo timgi e yo machalo nade? Medruok mag kwan dhano bende nyalo bedo achiel kuom gigo mamedo nyoro le gi kama gintiere, koso? Hello? Awinji e yo makare japuonj. Inyalo mana dhi nyime. Erokamano kuom penjno. To kalero maber, en ni gima kelo chandruok en ni waketho nam. Nam waketho nikech tut mar nam koro nam thany thany. To thany thany nikech gik mwaketo, yugi duto mwaketo madhi e nam, lo duto maa e piny madhi e nam, to magi en bi nikech en dhano momedore to gi chenro mar pur miluongo ni soil conservation koro miyo ok dhi nyime e yo maber. Koro iyudo ka erosion ma oting'o lo dhi e nam to mano kelo nam mondo obed mathany thany mondo obed mathany thany koro pi duogo kuma dhano odake. To ma timore ok onyal bedo mayot ahinya mar rite to mana ka dhano ochako chenro miluongo ni soil conservation mondo giritgo kuonde ma gipure, alwora ma gidake, mondo lowo mang'eny madhi e nam, mondo chafu mang'eny madhi e nam kik odhi e nam, mondo tut mar nam wa maintain. To ka ok wa maintain tut mar nam, to gi population mamedore ni, to pod wan mana gi yor miluongo ni disaster nikech gigi ok waloso. Mar ariyo, gima miyo lee gi wuok oko en ni pi kano liet to gole mos mos moloyo oko. Koro lee gi ka giseyudo ka environment margi ma gidake mar picha koro liet ng'enye molo oko, gibiro biro oko moloyo, gibiro biro oko mondo giyud environment man gitie gi ng'ich matin matin nikech oko gi pi opogore. Pi iluongo ni specific heat. Specific heat mar pi, mar pi ni malo moloyo gimoro amora man e piny kae. To emomiyo iyudo ka koro lee yudo liet. Lee koro ok nigi gi yo maber ma gidago ei pi, ma gidago ei pi. Koro emomiyo lee gi biro oko. Koro gima wanyalo timo maber mondo waduok temperature, waduok liet mar piny en niya, watem bedo gi yien mang'eny, watem bedo gi yien mang'eny kwapidho yien, kwapidho yien to biro mako carbon dioxide. Gimomiyo carbon dioxide to gi water vapor moa e pi ni to gi gimiluongo ni nitrogen oxide gin gik ma muhimu ahinya makelo liet. Matiende ni ka pi ka liet oa malo e chieng' to moko bedo ka bounce back to the sky. Koro ka gi bounce back to wan gi carbon dioxide moko obedo captured e it yien. Ok obedo captured e it yien. Wan gi water vapor. Koro temperature bedo malo kabisa. And ka wapidho yien mang'eny kaka jopiny to wabiro reduce global warming. And mano be nyalo miyo lee dake environment mare mar pi. Wetland awinjo ka ja Homa Bay moro wuoyo ni ji ong'ado lowo, chielo lowo. Mano bende en conflict kendo kelo miyo lee iye wang' mowuog oko. Ka koro wan gi wetland, to wetland gi wapuro gi kendo wang'ado gi mwachielo gi. Koro winu paro ni rawo biro dak kanye? To lee ma bende ni madwaro mondo ywe kama koro ng'ich nitiere molo pi kuma liet nitiere cha biro dhi kanye? Nyaka gibed mana gi wetland margi ma kuonde mang'ich or kuonde miwacho ni mang'ich moluoro nam ma ginyalo bede. Koro gigi nyaka wang'igi e yo mabor. Mokwongo adwa nyiso niya, nam mar Lolwe ni oluore gi pinje machiegni 4, oluore gi Tanzania, to oluore gi Kenya, to oluore gi Uganda, to oluore gi Rwanda. To pinje gi te wan ema waonjo yugi, wan ema waonjo chafu, gik moko moloyo pinje gi moloyo Uganda, moloyo koriw Uganda, oriw Tanzania, oriw Rwanda. Marwa ni ema lich ahinya kendo ni malo ahinya. Emomiyo nambwa ni moluwo mar Kenya kani, mar bath mar Kenya kani, en gi chandruok mang'eny nikech yugi mwaonjo e nam gin yugi mang'eny. Par ane ni kata mana e Luoland ka, taonde te kata urban centers gin mana along the lake. Gin luoro ma lake. Kidhi Kindu along the lake, kidhi Homa Bay along the lake, kidhi Mbita along the lake, kidhi Bondo along the lake. To jogi te gin gichako yugi gi to gionje nam. Emomiyo nam ochako reduce. Koro ka gik moko osebedo mang'eny to koro obedo mathany thany to koro pi biro oko, pi biro oko kawo kama ne waluongo ni wetland. To wan bende nikech wuochwa to gi population mamedore ni koro wachako dwaro lowo. Koro ji dhi e dho nam chako chako kawo lowo e dho nam. Koro mano en mismanagement ma wan ema watimo nikech population marwa medore to bende chan chenro maber ma wan go mar choko yugi gi mondo watreat gi mondo kik gidhi e nam onge. Koro iyudo ka nam en gimoro amora mitime. Inyalo wuothe, inyalo keto boat miringe, inyalo onje yugi te, inyalo kete waste moro amora moa e odi te. Koro mago emomiyo nam ni bedo ga problem. But ka summarize, en niya, pi kano liet. To kosekano liet, osekano liet, to iyudo ka global warming ma iluongo ni climate change ni. Koro gik mane nam bedo stress. Koro giwuok oko kuma bet okwe okwe ma ok ginyal bedo stress. To ka gisebiro to in bende ibiro idwa dhi e dho nam. Nyaka gikayi nikech kuma giaye cha igi owang' nikech environment meche gidake cha. Koro ok en predictable. Koro en gima ok predictable to them. Koro nyaka gibe igi nyaka wang' ma kata kach be ginyalo kayi. Gimoro amora miwang'o iye nyaka react. Koro mano koka an achung' ne science mane koka pare ni en gima chendo e piny ka. Erokamano. Erokamano ahinya japuonj. Ilere e yo makare ahinya jalony e wechego mag science kaachiel koda ka rito lerno mar alwora in e mbalariany no ma Maseno University. Wantiere kar kanyo koro mogi jwang' ote pod medo donjo kar ka. Pod aparo ni wantiere ka kod Francis Orao e studio mar Kisumu korka koni wantiere kod Tobias Odhacha. Wako yo masani ka waduogo ote mawuoro kawuok e gwenge maboyo gi machiegni kod buo Nairobi kar ka jogo man Kajiado Kitengela bende oro ote magi ka jogo man Sangorota bende nie twak ka jogo man Alego Usonga jogo mantie kuonde mopogore opogore nitie jogo ma Ambita maneno achiel kachiel jogo man Rusinga bende wagonu erokamano ahinya waduogo gi ote gi ka wadhi nyime kod twak nimar tielo mabiro en tielo ma koro watieko godo nyaka twak ma wantiere godo okinyi ma kawuono kik idhi mabor kete mana kar ka. Bihan bi koni mondine, koni, bine bine, bihane, echabom. Ne koro kaka nyathino oling', imake ae to oling'. To an gadier ni en sani oparo ni in min gi. Nanyisi nang'o? Ang'o momiyo ok idiyo button makwarni? An ok an Sankar. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial star 334 hash. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Ndio utume Airtel to Airtel for free. Aki, pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instantly. Noma ikihappen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya third party injury. Jishikie Boda Insurance leo na ni so tano tu. Finya star 487 star 4 hash ujishikie bima boda. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza star 811 star 416 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Koro moke jong waseduogo yweyo wakawo mana matin to wadhi nyime mondo mi wasom ote mantiere kar kae. Waranga ne ote mantiere e Facebook kar kacha koro achiel kachiel ni giwache nade. Facebook mar Ramogi TV kaachiel koda ka SMS line mano koni ni koro wayawo en 2 3 6 0 0. Facebook kacha uwacho nade? Nitie ote mantiere kar ka wasom gi asoma achiel kachiel ka gintiere kar kanyo. Wacho ma Eric Onim owacho ni an e chenro nyaka giko to mana wanyalo tieko godo le machendo en le ma osewuok mager mondo onegowa kaka jonyakach. Le mar rao owacho ni osechandowa kabisa to pok waneno gima sirkal osetime. Owacho ni Tina Daniels mar Thurdi Buoro, erokamano ahinya. Mano ote mari ochopo. Fredrick Nyandusi wacho kanyo ni awinjo yo makare Cleophas. Ma en Fredrick Nyandusi nyakwar nyimbele mar Gaena Nikolok. To owacho ni ka en Ndhiwa, le mag bunge to sando ji sana and this is caused by insecurity. Owacho ero chochni mag arita kwe e gwengegi. Erokamano ahinya Fredrick Nyandusi. Erokamano. Emily wacho ni mbaka oromo. Ong'eche otamo wang'wa gi miala Umiru. Owacho ni ok wanyal pidho olembe ma wauso. Owacho ni mago mag agribusiness. Koro ong'eche ketowa e dhier. Oduma bende ok giwe. Ong'eche mayala. Ka dibed ni giwinjo wach, de giwinjowa. Wereuru gi olembe ji. Aya, Emily erokamano. Monica Osea, ong'eche biro nyaka e dhoudi yawa. Gichamo nyaka cham ma wamoyo e dhoot, nyaka koni. Konywa uru. Jo KWS maneno gini kata Tobias Odhacha ka owuok nikech en to thoro romo kod jogi. Otere ote machalo kama gi mowuok e Ramogi TV. Ne watemo manyo jo KWS kata kamano ok wayudogi, wadhi nyime mar manyogi kata e chenro mabiro. Elvis Onyango Awaga. Welo man Kisumu kaachiel koda man Nairobi ka penjo gi bende ang' biro iru koro ang' umako gi mana achiel kachiel ka ang' wadhi kodgi nyime kendo ka ang' watieko twak bang' somogi. Elvis Onyango Owaga wacho ni Ong'er otamowa pidho cham Alego Usonga kae kamoro ni Nyakongo. Aya, erokamano kuom ote mari. Jaki Nyar Modi mbaka oromo. Owacho ni penjna ja wildlife ni kinde duto kata nyoro ne wawinjo ni lee mag bungu mago ne ohinyo oganda, ka oganda ose raise alarm yet action kawo kinde only after the worst had happened. Ang'o momiyo magi timore ga? Mago gigo mabende nitiere kacha ni temo lero. Wacho ni they only act ka lee osehinyo, nego kata ketho gig ji. Jackie Nyar Modi pod dhi nyime kowacho niya, nitiere jok ma repe kod crocodiles osenego e nam Lolwe kae. Do they give compensation to the families? Compensation gitemo giga yo machalo nade? Mano bende ja beach unit, jako mar beach unit ma Sango Road ang' ikonwa Francis Orao penjo ma Jackie Nyar Modi nitiere ka ka watieko twak okinyi ma kawuono. Otieko kanyo kowacho ni kata kodhi nyime, ere kaka lee mag pi gi inyalo geng'? Is there a way ma ginyalo keto marking in ni ka en no like nitiere crocodiles kata hippos? Mano bende nitiere, onyalore koso ooyo? Mano ang' imiwa pachi kanyo mogik. Aya, mano penjo moor kanyo ne welo bende. Wacho ni Joseph Obura wacho ni watching live, an awuok ka jo KWS to gima anyalo wacho ni jopiny seche moko ema kelo tabu gi. They encroach so much to the wild territories, leaving the animals. Wacho ni gidonjo ahinya e gweng' ma lee ma kamagi bende odake, kendo koro giwe lee gi ka onge gimoro amora ma ginyalo timo. Kendo wacho kanyo ni hippos when you block their route, mago repe mopogore opogore, kigeng'o negi ndara monego bed ni giluwo to nyaka koro okal kodi nikech ndara monego okal cha in be koro iging'one. Mane kaka owache kar kanyo. Owacho ni route ma kamagi bende onego bed ni bedo marked. Erokamano ahinya. In monego irangi kama onego ichope. Perez Adhiambo owacho ni mano gweng'wa Sangorota. Aya, rao ne biro nyaka dalawa mano ka jaduong' Festo Owiti gotieno. Gini en adier. Erokamano ahinya. Ote ochopo kanyo e yo iwacho ni weche gi thoth. Sa to koro bende osekalo mana dakika 41. Wan e dakika 15 kende to watieko twak okinyi ma kawuono. Achak kodi Tobias. Nitiere weche mathoth ma bende wasewinjo ka timore kar ka. Kuom ote ma waoro, twak mowuok Homa Bay e gweng'u, riwgie, ine ane ywak mar jopiny gi. Ginyalo chopo kanye? Inyalo tiekgi kanye? Medruok mag kwan oganda gi gik mathoth ma bende ne olose. Inyalo tiekgi e yo machalo nade mondo oganda odag e yo moro makare kod lee bende mane mag bunge kopogore kata gi mag rao. Kamano eko. Awinjo ywak mar jothurwa. Kendo dakwong wacho ni lee to osenego dhano mang'eny. Higa mokadho kende gimoro ji 300 gimoro 80 notho kaluwore gi weche mek lee. To compensation to kawo thuolo mang'eny ma sani king'iyo nitie backlog madhi nyaka gimoro mana 2014 kucha ma amount to gimoro 2.7 billion. To higa mokadho kata higa mokadho iyudo ka mana higani mana gimoro 600 million kende moketi manyalo compensate jogi eki. Mano tiende niya, nitie jok moko mok dhi yudo pesa mar cases mane gitero ka. To awinjo ywak kaka ma Homa Bay iyudo ka nitie ng'at manopidho watermelon afuoto but nam. Jo Kajulu be ywago ong'eche. Nyakach be iyudo ka nitie ong'eche gi. Cham kata nitie gik ma ka ng'ato opidho to in ema chal ka gima iluongo gine, iluongo Iluongo lego. Iluongo lego e puothi. Koro kipidho watermelon to mokwongo ipidhe machiegni gi nam nikech bende watermelon be dwa pi mang'eny. To wan kaka jok modak e dho nam iyudo ka seche moko wagoga pi nikech bende borehole be tin kocha cha. Koro iyudo ka ng'ato odhi opidho watermelon to ok ochielo puothe maber. Seche moko rit to idhi rito ndio lakini ok ichiel puothi maber. Nikech bende nitie seche moko okunyo nyaka mtaro. Kanyo idhi report case to jo KWS obiro fwenyo ni in mano ok itimo rito puothi maber obiro mondo ochuli. Jok ma ong'eche dhi e puothegi ng'enyne wa advice ga ji ni kaber to pinje matinde ga kata ber onego bed ni puro ka ndalo pur to ji te bet mopuro. Koro iyudo ka lee kaka kende seche moko iyudo ka in puro koro bende ni puothi kendo nitie chiemo. Koro ma e bungu cha chiemo gibiro biro te. To ka iyudo ka jopur te kanyakla season achiel to iyudo ka bet mayot nikech at least ji te ka en rito to ji riembo gi ji riwo lwedo to riembo kata ka ong'eche gi. Though ong'er to kochamo puothi to mano to onge compensation. Lee moko ema nitie, nitie lee ma kochamo puothi, koketho puothi ama konego ng'ato to nitie compensation. Mago mage? Mago machalo nade? Kata, to nyaka gicham chiemo maromo nade mondo mi kaka iyud yuto kata kowuok kuom bad migawono kata duol mar KWS? Gimoro amora to tek ni giketho mwanduni ama ginego ng'ato. Ka onego ng'ato to en gimoro 5 million, up to 5 million. Ka ohinyo ng'ato ma koro in ok inyal kabisa, en nyaka gimoro milion 3. Koro gidok adoka piny kamano. Mwandu to luwore gi kaka jogo biro biro nyaka e puothi. Ng'i mokwongo ni be nitemo rito mwanduni ka en puodho kata ka en lee. Be nitemo ritogi mondo kik lee obi ochamgi. Koso in iweyo aweya nikech mine jomoko be iyudo ka jomoko be wega aweya. Oweyo en koro mano emoloko chal ka gima en business. Though dhano be at least ka ng'ato owito mwandune nyaka embe en gima lit. Lakini in be onego bed ni itemo irito mwanduni. To ok ni ikawo chik e lweti ni idhi nego lee. Kamano. Inyalo temo to olal kod ngimani bende. In be inyalo lal gi ngimani ama seche moko in be dipo ka imedo dhi asara moko kendo. Kamano. Adani mak paro ni kanyo ka waduogo, aduogo mondo mi warang chenro mopogore opogore. Wach mari mogik nyalo bedo mane bang' ka waseduogo sani. Wadhi e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu adani mondo achak kod jakom mar Beach Unit ma Sangorota. Iwinjo nyaka jogo ywak ma gintiere godo ong'eche pod nitiere kar kacha ka githeko. Iwacho ni ywak ma gin godo gin ywak moro mathoth ahinya mago mantiere e gwenge mag Sangorota. Ong'eche, rawo ni kacha, gin lee mag pi gi moko bende man oko. Wach mari nyalo bedo mane? To kwayo mari koro sani ema koro inyalo chwale. Kwayo mari ne sirkal mar kaunti kaachiel koda mano bende mar sirkal mamalo. Mano e bwo dakika 2. Inyalo kawo thuolo mondo imiwa ikonwa weche gi duto. Arwaki ni machiegni. Francis Orwa, Orawo machiegni. Erokamano. Mokwongo adwa nakwer wach mar ni human o encroach so much emomiyo koro conflict wuok. Encroachment asewacho ni nam omawa lo sani chiegni 300 meters away kokalo kuma ne entiere chon. Koro nyiso ni sechegi wan ema wa claim, wan ema onego bed ni wadayo pi. Lopewa manie ei nam. Koro encroachment no obiro to ok obi e yo maber. Mano emomiyo nawacho ni nitiere gima sirkal onego otim. Nikech mano biro kaluwore ni chike mane olosi mag environment nolosgi chon and review dwarore. Nikech ka nam songo biro oko, tiwacho ni kamochak ogikeno ni emichako kwan godo meters away. Koro ok ng'i lope mane osekawo ka. Mano sheria mwadwaro ni kaber onego bende review mar sheria mar environment mondo otim mondo mi okonywa gi lee kata gi sirikal bende. Francis, Asewacho ni wan gi wang'adi. sida e conflict mar use of resource yiena ma mondo en pi. ang'adi mondo ilernwa mana kumoro kamatin atimo mos kuom ng'adi tiwacho ni chenro gi duto jalony e weche mag arita mag alwora bende ni mana buti kanyo mano japuonj mar mbalariany ma Maseno iwinjo kata kowacho ni medruok mar pi luwore kod tim marach mar dhano, tim marach mar dhano ma opuro to gigo ma lowo mantie kacha ka donjo e pi to ka pi oseting'ore malo nam bedo mathany thany. Magi gik moko miwacho ni dhano ema timogi kendo ka dhano ema otimogi ma gik ma kamagi oneno ere kaka magi bende chak idhi loki nikech kuom wacho adier kata samoro iwacho ni beach ma Sango Road aponono kata higni mabiro ponono kata ka ok obi bedo kaluwore gi tim marach mar dhano. Ng'ama onego lok pache? Dhano koso sirkal ema olok pache nikech bende ka omedo bedo kanyo monj ma kamagi ponono pod wabiro neno gi e kinde mabiro. Lokruok mar paro ni wuok kanye? Koro kanye emichak kae tang' dhi nyime kama ichope. Exactly. Dhano be onego lok, wan kaka community dhano onego walok pachwa nikech environmental degradation mane makelo sida mane japuonj owacho biro kaluwore gi activities magwa mwatimo koa e wi got malo nyaka e piny dho nam ka. Ema kelo gimiluongo ni siltation mamiyo nam bugore kaso nam bedo mathany thany to mi pi obiro oko. Human activities ma wan kaka dhano ok pachwa kanyo. Kama wuoye en ni kar encroachment ja wildlife ae wacho ni wan ema encroach to awacho ni nitiere chik ma o protect environment ahinya ma koro wan wechewa ok ng'i ahinya mamiyo nam sudo oko to ok wanyal claim lopewa ma nam kawo ka. E seche mwawuoye ni in the last 2 3 5 years nam obiro oko gi 300 meters away manyiso ni jowa mobedo deprived omayo lopegi modonjo ei nam mano ni kanyo. Alafu gima dang' awachi kata madang' okonywa gi dhano gi sirikal to kod lee gi Ka imedo wach mari mogik. en ni adwa ni mondo kaber to sirikal ong'i yo manyalo konyowago mondo wabed gi aquatic plants around the lake region. This one can be done through financing. Organizations mang'eny moko chon ne timo kaka Ecovic. Ecovic ne timo gini ne finance organizations kendo ne gi plant trees gi reeds kata mana plants mamoko mag aquatic gi alwora mar nam Lolwe kendo ma ne konyo kata owuok e pi to chamo gigi ma koro ok odhi e puothe mag ji oko. Koro planting of aquatic plants nyalo konyo e solution mar problem madhi mbele sani. To kendo wan kaka jo Sango Rota kata mana alwora mamoko wadwa ni mondo sirikal oketnwa substation mondo mi lee obed control closely gi jogi ma jo wildlife. Ginyalo mana monitor gi ma ka gin kodgi machiegni. To station man Kisumu bor kabisa ma ka wayudo accident to wachiwo report, it takes time before they come. So we want them close and that station ma Sango Rota no biro serve nyaka part of Homa Bay sub county kaka Rachuonyo and other sub counties ma neighboring. Kamano. Water wells wadwa ni mondo wayud bed gi water points ma konyowa ma koro joma ni machiegni gi aora kata gi nam ok chuno ni nyaka gidhi e nam eka giyud pi. Ginyalo tiyo gi those points mondo mi giti gi pi ka ok gidhi e nam mondo bed conflict obed reduced. Koro Mondo watieko. wakony thoe kata injuries. Wagoni erokamano. Then compensation. Mano ema bedo Compensation mogik ka ka is now watieko. the Dong. problem. Compensation is now the problem. Miyudo ka ng'ato osehinyore kata ng'ato tho. To ng'ani dwa rito pesa mar compensation ni ma ng'ama the beneficiary bende chak tho ma wayud ni koro pesa ni idhi kaw gi ng'at moro mane ok oyudo tabu. Omiyo wadwaro kata wakwayo sirikal mondo gi review the process of compensation mondo obed machuok kabisa mondo jowa oyud compensation in good time mondo gi benefit ma ok ni pesa dwa rito kata higa 10 20 kapok wuon go oyude. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano Francis Orao ka en e kaunti ma Kisumu. Ada winj pach japuonj mogik. Japuonj Francis koro okawo dakika ni moro achiel. Koro amedi achiel kanyo gi nus. Koro ka intiere kanyo japuonj miwa mana pachi mogik. Mano japuonj Johnson Apuko ka intiere e kaunti ma Kisumu. Jalony e weche mag arita mag aluora. Miwa ne wach mari mogik kotenore kod twak ma wan godo odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Adwa mana wacho matin gimonego watim to gi kaka wanyalo move. Lee en gima dak e alwora mare. Awinjo ka ji ywak nong'er chamo gik moko. To ng'er en gima dak e bungu machamo fruits man e bungu. Ka watieko bungwa gi te, to koro ng'er nyaka bi e puothwa. Kata kidwa control, awinjo ka ja talam mar lee owacho ni nyaka giritre. Ritruok bedo matek ne jopiny nikech bungu ma lee gi dake onge. Koro jo wildlife, kete uru program moro munyalo supply go wananchi kata jopiny gi seeds mag forest mondo forest obede mondo climate global warming climate ma change ni odog piny. To problem ma gin go ni gin gidich mana gi security mar lee to gidich gi security mar dhano. Kade unyalo to utimo social responsibility ni ukaw usupply tree seedlings mag tree to ji pidho gino reduce. Mar ariyo, soil erosion index ma gwengewa gi moluoro Lolwe moluwo county wagi obed Kisii, obed Nandi, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Migori. Nitie ja-agriculture chon ne nigi program moro mar soil conservation mane ji loso terraces ma koro kata kipuro to kipur matir mar got, ipuro ka iriwo kore mar got ni. Gini onge koro miyo gine te lope te kite te moa e counties wagi dhi mana e nam mar Lolwe kato mano keto nam bedo mathany thany kato lee biro oko. Koro akwayo counties wagi ni temeuru mondo uwuo gi ja agricultural staff state extension ma un go mondo gitem puonjo ji kaka itimo soil conservation mondo wa reduce load mwaketo e nembegi. Mar adek, mana kwatieko koro wan counties moluoro nam Lolwe ni bende wan gi chenro maber kata program maber mar treat waste mwagolo urban centers wagi. Be nitie kama gidhiye to gibedo treated kaeto ok gidhi e nam. Imagine niya, ka ja makanika otiyo, pigeno dhi mana e nam. Pigeno gik ma oil gini go, ka koth obiro to dhi mana e nam. Sani wan gi problem kendo machielo ni apiko koro ng'eny ang'enya piny to apiko en dangerous nikech en two-stroke engine. Two-stroke engine combustion mare kata wang' mar fuel mare en ni piny moloyo kata four-stroke engine machalo mitokini. Koro mano bende gine kelo gine pollution mar along the lake kama wantie ni. Kendo along the lake marwa ni yamo miluongo ni wind. Yamo miluongo ni wind. To wind wawacho niya, wind en yamo ma move horizontally to kalauso cha to en yamo ma move vertically. Koro e lake, along lake region kae, wind miluongo ni yamo ni piny, speed mare ni piny. Koro pollutants drop mana piny nikech pollutant mondo obed mondo oriwgi mondo gikere ok kere. Koro miyo nyaka kane beto reduce a number of gik magolo hydrocarbon gi madhi e nam, mamiyo le modak e nam bedo gi ok bed gi kwe, manyiso ni koro gin stress, koro ginyalo react, koro ginyalo dhawo gi ng'ato ang'ata. Koro gigo nyaka watim koka dhano modak along the lake. Population samoro ok control, but wa control yore mwanyalo duokogo gik matero gik moko e nam gi, mabe yore matero gik moko e nam gi, nikech population biro medore. Biro medo. To bende kata king'iyo population four East African countries moluoro nam Loleni, wan ema wan gi population mamalo along the lake moloyo piny moro amora. Waloyo Uganda, waloyo Tanzania, waloyo Rwanda. Koro wan nyaka wa step up chenro marwa mar rito alwora mar nambwa ni. Mane duoko na mogik. Agoni erokamano ahinya japuonj e mbalariany ma Maseno, mano Johnson Apuko, ma bende en jalony e wechego mag alwora kata wechego mag environmental science. Agoni erokamano ahinya, ichwalo ote ne jogo duto mane department ne e mbalariany ma Maseno kuom thuolo bende mar chopo e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamachielo bende Francis Orao, erokamano ahinya, iwuoyo makare bende lo jo beach management mano Masangorota, wagoni erokamano ahinya. Studio ma Nairobi, Tobias Odacha. Odiochieng' machielo pod wabiro thuolo mondo twak ma kama odhi nyime, ma ok en giko mare. Agoni erokamano ahinya. Nyakoro Ramogi Jwang' in bende kama intiere kar kacha, mioro ote mwasomo, ote meki moko bende mok wasomo, kaka machalo kae ma wacho kanyo ni Fred Meyer Kikuno owacho kanyo ni nitie gik mopogore opogore kanyo molose e pache, ochiwo kanyo kaka inyalo tiek conflict, koso wach mosebedo kanyo ka keto chiemo, keto ketho chiemo, gik mopogore opogore. Wacho ni environmental behavior change onego bed ni kacha ng'eny mar oganda increase in both human pollution population kaachiel koda wildlife population bende osegoyo okenge machalo kamano. Collins bende mar Ruma Kaksikri Kaksingri erokamano ahinya. Otieno Rosemary kawuok Awendo, ote mari ochopo. Iwacho ni ong'eche bende otamo wang'i ka untiere e gweng'o ma Awendo, erokamano ahinya. Mbaka oromo. Sina John Olwendo owacho ni mara Alego Nyasita, erokamano ahinya kuom ote mari bende mayoro kar kae. An Pamela kawuok Imbo Bar Kanyango, Otoyo tiekonwa diek kod rombe. Gik ma kamagi pod timore nyakwa Ramogi Jwang'. In kama intiere, ere kaka iluwogi mondo irang ni adieri ibet e yo makare. Beatrice Nyapoko kawuok Kajulu Ong'adi owacho ni ong'er oromowa. Nyinga Cleophas Oluoch, elo Sharon Ong'ao, Joyce Oduor, director, jomak duol, jomak picha, jogo duto manoketo chero biro ni yo makare, wagoni erokamano. Oriti masani, Nyasaye mondo oriti kiny saa 12 nyaka saa 5 mar onyango. Watimo gima watimo kawuono e yo ma opogore nikech koro kiny kacha en Happy New Month. Dwe mar 3 chaka yango odiochieng' ma kiny. Oriti dwe mar 2 ka en tarik 28. Nyasaye mondo oriti korita kiny ne waradi. Trusted us for another year. You have crowned us. You have put us at the top with you. Royal Media Services thanks you, our esteemed viewers and listeners, for choosing us as the most trusted media organization in Kenya, according to the media survey done by the Media Council of Kenya. Citizen TV and Radio Citizen top the list as the most watched TV station and the most listened to radio station, respectively. respectively, while Citizen Digital, Kenya's leading digital app, tops the list. You are the reason we are number one. We say asante sana for tuning in and making us number one. I got into the national team in 2005 in the 15s aside first, my first ever tour with the 15s aside. After that, I was called up. I was called up to the sevens team. I always knew that, of course, there will reach a point that I will have to stop, and I've always said that I will know, and my body will definitely tell me. You can't plan for it. I think it's just something you start feeling. It's a decision that has a lot of emotional baggage with it. I just decided, let me just call it and move on to other things. Of course, the kids are happy. Now they know that Diesel will always be around. Breaking the try-scoring record that was there when I started playing the game, I think just getting to that 231 mark when I broke the long-standing record, it was... I think that will always stick with me. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo.